Auchiel ma sani timonegi thieth kendo ariyo kuomgi nie kar thieth mar ji ma ohewore. Jafwambo marwa Judith Omondi nikod lerno. Luoro medo donjo ne jopiny ewi nyangi ma itere nyithindo ma yawuoyi. Ka nyaka sani kwan mar nyithindo ma oseyangi ni oyudo midhiero bang' timo nyangu ochopo 18. Ma bang' jata tije osiptal maduong' ma Moi golo oboke manyiso ni giseyudo lipot mar nyithindo 16 mamoko ariyo oketi e od thieth mar joma ohewore. Achiel e osiptalno ma Moi, kamoro to ni e osiptal machielo. Bende lipodno oyango ni wuoyi achiel ne owito ngimane ka mamoko to yudo thieth kendo igologi mos mos ka gidok pacho. Nyathi machielo ma jahigni 13 pod onindo kod rem e osiptal maduong' ma Kenyatta. Ma bang' ne oyudo midhiero bang' timo nyango e klinik ma St Kate's Medical Center e kaunti ma Kajiado. Katwa ni kama ilibaki 1 inch. Alafu na hospitali nayo nikasikia walisema vile walikata kutoka hapa ati haingestahili waende warudishe ile kitu ndiye ishonwe. Kama wangeiwacha hivyo mtoto angesaidika. Anthony Garushi ma osebedo ka timo nyango e klinik no kaluwore kod jodak makanyo, kata kamano ne oringo kendo pod imanye kod obila mag okwach kich. Sikia alitayarisha watoto wengi. Sasa hatujui kama hii ilikuwa ni bahati mbaya kwa huyo ndiye akaenda, saa ingine matatizo ikamkuta kinyumbani ama ni vipi. Na vile mlitoka hapa hajafungua, hatujamuona tena. E kaunti ma Bungoma, rawera ma jahiga 11 makelo kwan mar nyithindo ma oseyudo hinyruok bang' nyangi nyaka 18 bende koro pod yudo thieth bang' timne nyango e osiptal maduong' ma Bungoma Referral. Leka katika hospitali ya rufaa ya Bungoma tarehe 28 akiwa anaenda kutairiwa, walikuwa watoto wawili. Kisha nikaona mtoto kutembea kwake anatembea kwa uchungu, wakati analala kula anakolala, wakati mwingine unasikia kuna harufu. Ndio nikaona ya kwamba niangalie mtoto, kuja kutazama mtoto nikapata ako na crack mwisho wa kile kiungo, na pia ngozi yake ilikuwa nyeusi kabisa. Sasa daktari sasa aliyefanya upasuaji baada ya siku 3 aniambie kulikuwa kumetokea nini. Ndio akanipa maelezo ya kwamba aliyefanya circumcision ni kama hakufanya vizuri, alitoa ngozi yote kisha akagundua ya kwamba kulikuwa na makosa, akaregesha, alafu akashona upande wa mbele. Sasa huku nyuma kulikuwa kunazidi kuoza. Jonyuol rawerani bende ywak ni laktar mane otimo nyange ne nyathigi kuom koso timo tije e yo makare ne nyathino. Wach ma gikoni osemiyo koro gitiyo kod pesa mathoth mokalo. Lakini naomba tu ya kwamba na wakati mwingine madaktari kama umesomea hiyo kazi wawe watu wenye wanafanya kazi kwa ustaarabu, kwa sababu sasa vile walifanyia huyu mtoto wangu, najua nimefanya hata nimepoteza imani nao. Babu kufikia sasa na bado tunagharamika, tayari imepita shilingi 1,150, na kule tunakoenda hatujui itakuwa gharama gani, kwa sababu tunaambiwa kama ni labda specialized attention huenda labda afanye nini, atatolewe nje ya nchi, hatujui nayo itatugharimu pesa ngapi. Lipodi ya tatije osiptal maduong' ma Moi Teaching and Referral yango ni higani lipode ma kama omedore mokalo kendo gitiyo machiegni kod tend counties mopogore opogore e manyo yore mar tieko hinyruok ma kamagi chuth, ahinya to e counties ma Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho medo keto okenge mag kedo kod rochruok mag arita kwe e gwenge ma pachoka ka ranyisi en e kaunti ma Laikipia. Koloso e boma ma Nanyuki e kinde alam mar goyo erokamano, Ruto bende osingo ndiko jopuonje manyien 300 mar siro somb sekondar ma Adundo kaachiel kod kunyo yewni kaka yor jiwo weche pur kendo neno ni jopiny obedo gi chiemo moromo. E odiechieng' mogik mar romb jotend migepe ma osebedo kadhi nyime Nanyuki e kaunti ma Laikipia, jatend piny William Ruto ne oyuoro e alam mar goyo erokamano ne jodak makono ka bende osingonegi ngima makare. Kaka yo mar rido arita kwe ma osebedo kombekni e gwenge makono e kinde mokalo, jatend piny osingo mar ndiko obila mag kicha 300 manyien mondo okony e jiwo arita kwe ka bende okwayo weg lope madongo ma idendo ni ranches mondo ochiel lopego kaka yo mar tieko wandruok ma osebedo e kindgi kod jopith jamni. Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360 wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao pia, tupangane na wao, kila rancher afanye fencing. Osingo bende mar neno ni jodak makono yudo bok mag lowo kaka yor nyayo kwe. Deputy President atakuja hapa kutoa hati miliki za hapa Likia na zile za kule Maina. He will be coming here in the month of March kwa sababu tumeweka kasi hiyo mambo ya kutoa title deeds. Wakati tunatoa title deeds zingine za sehemu tofauti tofauti za taifa letu la Kenya. Kaka okang' mar chopo lek mar bedo kod chiemo moromo kod kedo gi kech e pacho ka. Jatend piny osingo mar kunyo yewni mag pi mondo okony e weche mag pur kod pith mag jamni. Tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu na vile vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Jatend piny bende okoni odhi neno ni apaya ma josiasa osebedo ka tiyo godo e manyo ombulu e gwenge makono losi e kinde ma iloso apeyni mamoko ma thurka. Ile barabara ya kwenda Ngenia pale, hiyo barabara tumesema sana, hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni, na hizi zingine zote, na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti, ndio muweze kuendelea na kazi zenu. E wi weche mag somo, Ruto oluwo ni piny owacho dhi ndiko jopuonj 300 e gwenge ma Laikipia mondo ochop kare dwaro mar somo mar sekondar madundo. Kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri waalimu wapya hapa Laikipia, waalimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. Kogoyo erokamano ne jodak ma Laikipia kuom ne gonegi ombulu. Jatend piny mane oten kod jotelo mamoko madito mag piny owacho osingo ni gidhi tiyo matek mondo kik gikuod wi oganda jo Kenya. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, nataka pia niwahakikishie ya kwamba sehemu yetu kama viongozi, Mungu atatujalia, tutafanya bidii ili tuweze kutimiza sehemu yetu. E kinde ma jatend piny medo keto singo e wi okenge ma piny owacho dhi kawo, geno mar jopiny en ni okengego biro konyo e chopo lek mar jo-Kenya e yore mag dongruok. Mano lipot ma bende okelnwa kanyo kod jafwambo marwa Georgia Bati, erokamano ahinya. Ogai mar Azimio la Umoja migosi Raila Odinga koni jatend piny Kenya William Ruto sani temo keto e tim moko kuom chike mane gichuogo e chenro mar BBI kata obedo ni ne okwede e thuolo mokalo. Raila mane loso Mombasa bang' yuoro e alam mar Jumapil e kanisa ma jo Anglican mar ACK Mombasa Memorial Cathedral bende okwedo rumbi ni pogruok osechako nyiedhore e tend riwruok mar Azimio la Umoja. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga ne oyuoro e alam ma Jumapil e kanisa jo Anglican Mombasa. Raila mane owuotho gi gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir kind jotelo mamoko ne ojiwo jo Kenya mondo mi odem mana nyuok to chutho kaluwore gi midhieche mokwako pacho ka kokoni gin kod geno ni lokruok biro bedo. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba Wahenga walisema ati baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya, na nyinyi mzidi kuambia sisi, sisi tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu. Our children can be able to coexist and learn that we can have our differences in religion, in tribe, in color, but at the end of the day, in the eyes of God, in the eyes of other humans, we are one thing. Kane oloso bang' alamno, Raila okoni en ayanga ni sani jatend piny Kenya William Ruto temo keto e tim moko kuom paro mane gin godo e chenro mar BBI kata obedo ni ne okwede e kinde mane gichuoge. If you want to have a position of prime minister, it is in the Building Bridges Initiative. Where do you call him? chief prime or prime cabinet secretary. Call him a prime minister and give him a proper portfolio. Actually, I am very sorry for Honorable Musalia Mudavadi. Okwedo paro mar jatend piny Kenya dwaro loko chik machiwo thuolo ne jood bura dayo dho jotend migepe e od bura gino mokoni ok nyalre nyaka nywandi e pach jopiny. Mr. Ruto knows that everything he's proposing is there in the Building Bridges Initiative document. If you want us to talk, let us start from there. You cannot bring ministers into parliament by changing standing orders. Nobody will allow you to do that, because that's a very fundamental departure from the structure of government that we have today. It has to be debated extensively by the people of Kenya. Okoni dwaro nitiere mar timo nonro matut ewi gino mokoni rochruok mag chenro mag yiero mokalo e Bomas mondo mi jo Kenya oyud ratichgi. Because there will be no point in Kenya going again in 2027 to vote if at the end of the day you end up in such a charade and chaotic situation. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Where was he for the last 80 years when he disappeared? And where did he get the results that he announced? To kaluwore gi rumbi mawachore ni pogruok koro nyiedhore e riwruog Azimio la Umoja, Raila oramo ni pod gintiere e wang' achiel. We work together very closely with Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We're all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. You're going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition. Dai mar riwruog Azimio la Umoja migosi Raila Odinga oramo ni riwruogno pod nitiere makare ka jogo makone sani gikere keyo mana propaganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja omedo ke gi jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua gi josiasa mamoko maseyo kit telo mare. Sakaja wacho ni kit telo ma Nairobi ok owinjore donjruok godo gi piny owacho mamalo. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Sakaja bende ogolo chik mondo mi chak ywe taka ma e kar dak ma South B to kod gedo mar moko kuom apeyni makono. E kinde lam makende kanisa mar Pefa Bade ma South B Nairobi. Lam mane okelo kanyakla jodito tend kaunti ma Nairobi, kama Gavana Johnson Sakaja otiyo kod thuolono mar golo chung' mare motegno ne ok obi dok chien ngang' chano boma ma Nairobi, gino manenore kaka men mar siasa e kinde kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. There are those who are trying to create a tiff, a storm in a teacup, as it were. I have a lot of respect for all leaders. You'll never hear me speaking ill about any leader, about the president or the deputy president. We speak privately. And there are those who are trying to take advantage, you know, and especially coming from other parties, from other parts of the country. Let them leave our issues to us. We'll continue working properly with the national government. Jatelo no koni pogruok malach nitiere kind piny owacho mamalo kod mano mar county. Kendo koni biro tiyo ne oganda gi luor kendo ka nitiere dwaro mar loso gi piny owacho mamalo. To owinjore otime yorno ma ok pog oganda. Two levels of government, there's a national government and there's a county government. In fact, the constitution goes further and says that the capital city will have a special relationship with the national government. It's a relationship that is respectful, but also that recognizes the difference of our roles. I'm very happy. The president and the national government has really supported Nairobi. Kopogore gi siasa, Sakaja ogolo chik ne jatend migawo mar alwora mondo ochak choko oko taka e kar dak ma South B kod alwora mare e kaka yor lero boma. Najua hapa South B kuna maneno mengi. Hapa Kayaba, hapa South B, nimesikia kuna mambo ya drainage, mambo ya siwa. Tayari nimeongea na MD wa Nairobi Water, kesho hako hapa yeye mwenyewe kuangalia hiyo maneno. Kuna mambo ya health centers inafaa kuwa expanded. Zamani ile dispensary kwa area yako ndo unatibiwa na mambo inakuwa sawa. Siku hizi unapata hakuna madawa, hakuna madaktari. Imechukua muda lakini finally nimesettle na tuko na serikali yetu. Kane otene kod jalupne James Njoroge, Sakaja bende ogolo chik mondo otiek gedo mar apaya matudo kar dak ma Kayaba kod alwora mage. Pia nasikia kuna barabara ya Likoni Link Road ambayo ilikwama. Kazi ilianza ikakwama 2020. Na nimeuliza uliza nikaambiwa kuna contractor anaitwa Elite Limited, alishindwa kulipa milioni 11, hajalipwa. I will pay him next week, arudi site amalize barabara. Jatelno koro dwaro ni rowere motiyo maber to nikod pek e yor chulo school fees mondo oyud sir kawuok e apisi mar gavana kaka yor chiwo sir makende ahinya to ni nyithindo morieny kod maksi 300 kadhi nyime. Ideally ambao walipata zaidi ya 350, kama hata hawako wale wako ndo tutakaa nao, tutawapatia basari ya governor for the next 4 years. Mzazi asisumbuke na school fees, mzazi asisumbuke na school fees, hata mambo ya uniform. Kazi yako tu ni kupatia mtoto wako discipline, mawaidha na kumwombea. Ingine wachia governor. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar somo ochano chako nono skunde mag piny owacho kod mago mag ji giwegi chakre odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 20 dweni kaka yo mar timo ikruok motelo ne chako chenro mag sekondar madundo e skunde primar. Bende liekore ni jopuonjre mag sekondar madundo biro rwako uniform ma opogore kod mag jopuonjre mamoko. Judith Omondi miyowa ler mathoth. Tarik 30 dweni e odiochieng' ma jopuonjre mohewo milion 1.2 mane otimo penj mar grade mar 6 biro chako ayanga somo margi mar grade mar 7 e junior secondary. Liekore ni jopuonjrego biro rwako uniform ma opogore kod mag jopuonjre mamoko manie skunde primar, ka bende gibiro bedo kod board margi mar skul ma opogore kod mano mar skund primar. Board ma jagoro mare biro bedo jopuonj madongo mag primar. Jopuonj madongo go bende pod biro tiyo kaka jopuonj madongo mag skunde mag junior secondary nyaka giko higani e kinde ma pod itimo lokruoge mopogore opogore. Magi gin moko kuom yore ma piny owacho tiyogo mondo mi okel pogruok e kind skund primar kod mago mag junior secondary, kata bed ni gibiro betie e alwora achiel. Migawo mar somo e lipot mane gigolo olero ni gidhi chako wuotho mar nono skunde duto mag primar manie pacho ka mondo mi girang ikruok kod rem ma gin godo. Wuoth machal kod ma chakore ayanga odiochieng' ma kiny kendo rumo tarik 20 mar dweni. Moko kuom gik ma idhi rangi kinde nono gin chal mar skul kirango kit chwech mar jopuonjre, kopo ni en skul ma idakie koso jopuonjre biro to dok dala, kwan mar jopuonjre masomo e skundno, ndikruok mar skul kod NEMIS, rang'iny mar somo mar japuonj maduong' mar skul ka skul, kwan mar jopuonje e skul kaluwore gi somo ma gipuonjo, kit gedo mar klese, chal mar mbui, kwan mar masinde mantie kaka kompyuta e kind mamoko. Skunde duto ibiro keti rang'iny 3 mag nono. Magi gin skunde mabeyo ma ibiro mi 75% nyaka 100, skunde manie diere kod 50% nyaka 74, kaachiel kod mago mani piny mogik ma ibiro mi matin ne 50%. Skunde mabiro yudo matin ne 50% ok bi dhi nyime kod chiwo somo mag junior secondary. Duol mandiko jopuonj TSC bende ne ogolo rang'iny kendo okenge ma idhi ndikgo jopuonj mag junior secondary. Jopuonje ma osebedo ka tiyo e kojol e skunde sekondar ibiro duok mar puonjo jopuonjre mag junior secondary bang' yudo tich mar puonj ayanga. Jopuonje gi nyaka bed ni ne oyudo grade mar C+ kadhi nyime e penj mar klas 12, ka bende nyaka bed ni gin kod grade mar C+ e somo 2 ma gigombo puonjo. Chudo mar jopuonjegi biro luwore kod okang' margi mar tich kata job groups. Grade mar C2 biro yudo sara mar 34,955 nyaka 43,694, ka mago manie grade mar C3 to biro yudo sara mar 43,154 nyaka 53,943. Omenda ma balang' mamoko ma gibiro yudo riwo michiwo ne weche wuoth 5,000, michiwo ne weche chulo ot 7,500 kod mago mag dakie chandruok kata hardship allowance ma en 10,900. Jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo e twak kod jofwambo nokoni jopuonjre pod nyalo tiyo kod klese kod laboratori mag skunde sekondar machiegni e kinde ma pod gichano gero laboratories kod klese mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji 3 owito ngimagi otieno manyoro ka mamoko 33 oyudo hinyruok bang' bas manyori kowuok Uganda ka ochomo Nairobi yudo masira e gwenge ma Lwahahae, kaunti ma Busia. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, ji ma owito ngimagi nyorik nitiere e wi apiko. Lwasi mar kuyo okwako gweng' ma Lwakaka bang' tho mapoya mane okel gi masira mar apaya. Kaluwore gi Roger Simiyu ma en jaod miyo gi nyathi ma jahigni 2 mane owito ngimagi e masirano. Nyamburkono ne owuok dakika 10 bang' saa 1 otieno ka dereba gi jakonyne ne rik obedo gi gwandruok, to bang' dakika 5 wach ne ochoponegi ni nyamburkono opodho. Walitoka Uganda wakiwa mazungumzo na kondakta, ni kama hawakuwa wanaelewana, walikuwa wanagombana, na walipoondoka gari lilitoka kwa kasi. Basi ilipofika pale kwa Daraja Junction na Mundi ilikosa control. So wa pikipiki alipoona kwamba pikipiki gari imekosa control, alijaribu kupaki kwa mtaro, lakini gari iliegemea na ikawalalia. Mama alijaribu kutupa kando mtoto, huenda labda aokoe mtoto, lakini ikashindikana. Giywak ne derepe mag geche mag kambino kuom mer e kinde mag tich kendo kwayo obila e piny ma Uganda mondo odonjre gi weche kuong'o motiap e loka mar Uganda. Tungeomba serikali tupe uangalifu zaidi barabarani, kwa sababu napata driver hawa alikuwa amelewa. Jotelo e alworano bende ochiwo ywak ne migawo mar weche wuoth kod apaya mondo oyar apaya ma Lwakaka, Sirisia kod Chwele kendo ogol geche mag trela matiyo gi apayano kawuok e piny ma Uganda kendo chiwo ndalo 7 ka ok kamano to gibiro lore. Kwa siri tunakupatia wiki moja, come yourself and sit with your own eyes, la sivyo we will tutasimamisha matrakta, matrela na tutasimamisha hii barabara, haitapitika mpaka muiweke kwa standard. OCPD ma Bungoma Central David Kandie opodho wachno e yor sime kendo kwayo derepe mondo obed akicha ndalo duto ka giluwo chike apaya. Ne owacho ni ringre ji 3 go okane kar kano ringre joma otho mayudre kar thieth maduong' ma Bungoma ka ji 33 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth. James Okoth, Ramogi TV. Obila e kaunti ma Uasin Gishu omako achije mamoko 3 ma itudo gi nek mar jatim tuke mag piem mar dusruok Edwin Chiloba. Obila olero ni meko mar achijego obiro bang' ka achich maduong' Jackton Odhiambo nyo osemaki. Achich mabende yangore ni nyocha ni machiegni kaka osiep Chiloba. Chiloba nyocha okwany ka ofundi ringre mare ei sanduk moro mar lewni kendo ma ojwang'i e gwenge ma Kipkeyo e boma ma Eldoret. Obila okoni ji ma osemakigo konyogi e timo nonro. To kapod wantiere wechego mabende otudore kod lit kaachiel kod kuyo, en ni obila ma Teso South e kaunti ma Busia ochako nonro ewi tho mar jago moro ma jahigni 66 mayangore ni onegi gi wuod owadgi kaluwore gi ywaruok ewi wach mar lowo. Ringre jagono nyo okwany e geng' apaya machiegni gi dalane bang' nek mare ma sani itudo godo rawerano ma jahigni 22. Komanda mar obila ma Teso South Stephen Kimunya wacho ni ringre jagono osetere kar kano ringre ma Alupe Sub-County Hospital mochari ka irito nonro matut. Ni mauaji ya kinyama na ni huzuni zaidi kwa sababu sijawahi ona kisanga kama hii. Tunaarifiwa ya kwamba kijana mmoja ambaye ametoroka amekatakata baba yake, ndugu wa baba yake, kwa sababu ya mambo ya shamba. Nadhani ofisi zetu za kitawala zikihusishwa, sidhani kama jambo hili limetokea. Kwa hivyo nasihi tu wananchi kwamba kama kuna mzozo ya aina yoyote, hakuna haja ya kuchukua sheria mkononi, ni kufuata sheria ambazo zimewekwa. Wantiere kod geno ni jogo mabende onegi e yore ma ok owinjore obila biro timo nonro makare mar mondo mi familia margi oyud ratiro margi e yo makare kaluwore kod thoe mopogore opogore mabende itimo e yo ma ok ni kare. Ka jogo mabende osewito ngimagi e yore ma ok owinjore, wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chunygi kama okwe. E weche mamoko en ni jopur mag rabuon e sub-county ma Kuria West e county ma Migori dwaro mondo piny owacho mar county no oket kambi mar rabuon mar Getonganya ochak tich mondo giyud chiro makare. Jopurgo ywak ewi deko mar kambino chako tiyo kata odoko ni koro to higa koro kalo nyaka ne yawe. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachno. Tarik 28 mar dwe mar adek mar higa mokalo, kambino mar rabuon mar Ngetonganya mayudore e sub-county ma Kuria West ne oyawo ayanga e nyasi mane otele kod jatend migawo machon Eugene Wamalwa. Yepo mar kambini mane omuonyo omenda maromo milion 107 ne okelo mor ne jopurgo mag rabuon e kaunti ma Migori. Kata kamano, mor mar jopurni ok ne okawo kata ndalo wer ni nyaka ne yaw kambini nyaka sani koro pok ochako tich. Sisi tuna hamu sana watufungulie hii kiwanda tuendelee kulima chakula, maana tumeng'ang'ana kupeleka chakula mbali. Kama cooperative ya viazi ya Mengo, tuna ujumbe kwa gavana kwamba hii kiwanda ianze kazi as soon as possible ikiwezekana. Tulisikia basi vizuri kabisa. Sasa tunashindwa, imekaa sana bila kuanza kazi, tunashindwa ni nini shida. Jopur mag rabuon mabende ne omedo pur mag rabuon kane gin kod geno ni kambini dhi konyogi koro osebedo ka goyo wang'gi e rangach mar kambini. Kata kamano gido mana ka olore. Tulijua ya kuwa sasa kusoma magunia ya viazi tutakuwa tunapata fedha kutoka hapo. Wale gavana wetu amekaa atusikize kilio, wananchi wamelia sana hapa nje. Sisi ndio tunafika kwao kila siku, wanakuja mpaka wakiwa na hizo product za sweet potato, wakisema tunapeleka wapi? Jopur gi wacho ni ne gimedo pur mar rabuon ka gintie kod geno ne gidhi yudo chiro ka owuok kuom kambini. Kata kamano chiro ni koro pod onge. Ile mambo tulikuwa tukitegemea samani kama hiyo tobaki iliisha, sasa tunategemea tu viazi. Kwa hivyo viazi najua kwamba tunalima season 2 kwa mwaka. Tunashukuru sana kwa sababu ya mradi huu. Kama ingewezekana, kwa mfano kama mimi wakati nimekuja, mimi nimepewa namba 2017. Nimepewa nani mbegu kwamba 2017 niwe tayari kupanda. Lakini mpaka wa leo hii hatujawahi jua ni nini kinaendelea. Giwacho ni pod giuso rabuon e nengo mapiny mokalo ne johala mowuok e counties mamoko kaka mano ma Nairobi. Brokers wanachukua viazi kwa gunia ile ambayo inaunganishwa zinakuwa kama gunia 2, lakini mkulima anauza hata kwa shilingi 2000 depending on the season. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni oseketo omenda maromo milion 11 ma igeno ni kod idhi tigo e yawo kambini mar rabuon. 11 million that was allocated to the factory. I will want that the governor and the team do review on how they're going to do marketing part of it. E seche ma jopur girito mondo koro yaw kambini mar rabuon, bende komachielo gidwaro mondo koro piny owacho koro jolgi e yor pur ka gimiyogi kothe mabeyo. Pia mbegu kama inaweza patikana watuongezee. I will want a situation whereby our farmers, as they come, let them be given more seedlings and even the farm inputs. Kaunti ni ma Migori nyalo golo rabuon maromo tons 94,000 kuom higa ka higa, ka kambini mar rabuon nyalo rego rabuon maromo tons 4 kuom sa ka sa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi lipot mabende okelnwa kanyo kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ema wachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Moko kuomu bende aneno kondikonwa e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono, kaluwore ni ma e chenro marwa mokwongo mar Rupiny e higani mar 2023. Eric Okeyo Kizito wacho ni Happy New Year, oketo kanyo hashtag Rupiny. John Apidi wacho noneno e yo makare, Embakasi wachiew maber. Lin Wangwe wacho ni Nakuru oru makare. Dadi Jastima wacho ni awinjo habari maler kantiere Kisumu Karateng' Lela kae, wacho ni en Dadi Jastima. Oduka Shabana Franco bende wacho ni oneno ka entiere Mombasa, Mombasa oru e yo makare. Nyaka Ramogi Ajwang' med mana bedo kodwa e chenro ni mar Rupiny, kaluwore ni pod waikoni mathoth e chenrowa mamoko. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo, tok yueyo marwa matin, jafwambo marwa Cleophas Oluoch biro donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore. Nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. Here she comes. Look out. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, ZT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. The USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project biro bedo gi twak makende wuok tich tarik 9 ewi chanjo mar COVID-19 kendo medo jiwo dwaro mar chanjo ni. Tudri kodwa e Ramogi TV chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 7. Kik bayi. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Ti ni jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chieng'. To sani ma koro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nang'eyo maber ahinya kaka in ikendo Thapki e yo ma miriambo, to koro sani in idwa ketho ngima mar Sankar marach, donge? Bihan, an bende akwayi mondo iketa mondo abed jaodi mar adier. Nikech mano e gima an chunya dwaro. An akia nang'o momiyo awinjo marach nikech wechegi te, nikech ok adwa neno ka Bihan kale lit gi te. Koro chak ng'iyo gi wachno Thapki. Nyakwara Mogajwang' iwacho ni mae nonro mag gazet kata gazet ma kawuono mabiro ni e tielo mokwongo higani mar 2023. Higani osebedo e yo machalo nade? Gazet ineno mana gibiro ka e yore mopogore opogore. Kibiro ka iyudo gazet mar The Standard, koni iyudo gazet mar Daily Nation, e mbui koni bende ka warango wantie kod gazet no mar People Daily. Higani ochako ni yo machalo nade? Gazet bende isenyiewo kama intiere kacha. Kata ok inyiewe, watiere kodi ka. Kawuono da mana ledhe mana mos mos. Ka warango ni magi manya bedo ka wamiyo pek odiochieng' ma kawuono, magi bende madhi bedo ka ok wami pek. Moko bende wacho ni pach jondiko gi pach josomo nyalo bedo ni opogore. Kata kamano, ka nitiere weche siasa, nitiere wechego mag ngima, nitiere wechego mag tuke, nitiere weche mag ohala, Nitiere weche mamoko bende motenore kod wechego mag somo. Iwacho kacha ni sani kalenda mar skul kosewuok, ere kaka sikunde sekondar ma Adundo dhi bedo kacha e sikunde mag primar. Loko uniform kacha ere kaka odhi bedo gi pogruok mopogore opogore. Arwakni machiegni mar mago moko madhi bedo ka warango ni odiochieng' ma kawuono. Ka itudi kodwa e Facebook moro mar Ramogi TV, tudi kodwa achiel kachiel kacha. Ote ioro ka ikonowa ni iyudowa e yo machalo nade. Koro sani wachako to mana kaka pile, ma en chenro ma koro bende wapuonj gigo mantiere kacha. Jofwambo timoga gigi nang'o? Mano e gima wantiere ka pile pile. Okinyi gokinyi wabedo kod jofwambo mopogore opogore. Okinyi ma kawuono en mor mara mar bedo kae kod jafwambo wa matuklu mar Ramogi TV, mano Walter Nyambaga. Walter Nyambaga, Happy New Year. Happy New Year, Cleophas. Yawe makare. Yawe makare no ka lew dhiang' odonjo kuomi mokalo. Mopogno. Aneno ka ing'ip. Kata kamano okinyi ma kawuono in makare? An makare atek e pap. Atek e pap kabisa. Ka wantiere ka kod gazet ariyo, ma e thuoloni mokwongo midhi bedo kisomo gazet e higa manyien ni koso isebedo kikale moko kata- Oboke, oboke nyo asebedo kalidho alidha. Ng'ama osebedo kadoko kalim, alidho oboke koro ayudo go weche moko manyalo pimo ne oganda ka ok abedo gi to kata matin. Koro oboke ang'ama osebedo ka ajasomo. Aya, koro Ramogi Ajwang' koro okinyi ma kawuono wadhi bedo gi pach jondiko kaachiel koda pach josomo mana kaka oketgi e gazet mar The Standard, Daily Nation kod mano bende mar People Daily. Koro okinyi machiegni wuoth kod achiel kachiel sani ka ikonowa e Facebook kacha ni idwa yo machalo nade en Ramogi TV kacha kama itudri kod achiel kachiel. Wachako mana gi gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard jakwa Ramogi Ajwang' ite mokwongo. Aoda ranga ranga kanyo no chal nade. Ite mokwongo chalo kama. Nyabedo ni opogore e kaunti ma Kisumu, opogore e kaunti ma Mombasa, kata kamano mano e kaka gazet ma kawuono chalo. Ma oboke no mara The Standard. Ineno kanyo wach momi pek. Mano winjo wacho kanyo weche motenore kod jatend piny Kenya mane osedhi retire Uhuru Kenyatta kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Ma achiel kuom wechego ma wadhi bedo ka warango odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. Bende ka iluwowa mano mana tung' kanyo bende kaka ondike iyudo kanyo ni Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Bende koro wacho kanyo ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod nitiere e riwruog siasa no mano mar Azimio la Umoja. Mano tiende nang'o? Koro warango piny kanyo bende mapiyo. Ma mana ite mokwongo ka wadarango mana gigo duto mondiki. Gik mage mantiere kar kacha. Wadarango piny kanyo pichano mar jatend piny Kenya kane nitiere romo mane dhi nyime odira mokalo, juma mokalo kanyo kane nitiere Nanyuki. Jatend piny Kenya kanyo kod jotelo mamoko mantiere kanyo nyoro kane nitiere gwenge ma Laikipia, pichane bende oket kanyo kaachiel koda ka jotelo mamoko. Mago kane nitiere Nanyuki Stadium odiochieng' manyoro kama nobag alam moro makende. Ka irango gigo ma opogore opogore ka gintiere ka nek makoch bende matimore e kaunti ma Kisii omi pek kar kanyo. Ka irango kanyo ni kaunti ma Kisii kod Nyamira bende osebedo kod achiedh nade ma kae kod kacha. Mago duto wadhi bedo ka warango odiochieng' ma kawuono ka wakelo ni gazet mopogore opogore. Koro sani wada mana rango Walter Nyambaga ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen kama ka wantiere kar ka. Gik mage mwanyalo bedo ni ponono omako wang'i. Mago bende momi pek e ite mokwongo kacha ka intiere e gazeti mar The Standard ite mar ang'wen. Oh, koro wewa mondo wamoke e ite mokwongo kaendi gi mar ang'wen nyaka ang' wagik e ite ne mogik Kamano. nikech gimoro amora nyaka bed gi it ma seche moko ohewo achiel unless ni ochode oko. It oboke mokwongo kaendi kaka iwacho ni Raila chal ka gima pod oywa iye ni riwruok mar Azimio la Umoja ongirore mak mana ni maling'ling' ing'e ni pile pile Charles Odhiambo nowacho ni jafwambo miyi ma ok owachi kata ma ok one gi sano. Adieri ni achiedh nade nitiere Azimio la Umoja One Kenya Alliance kit kaka josiasa kete. Ineno ka kweth mar Kenya Kwanza tuo ni Azimio biro wuo kaluwore gi kit kaka chung' margi obet. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga iyudo koloso e gwenge mag dho wadh nam chumbi kocha chonde to chung' motegno ni gin kanyakla. Gitiyo kanyakla gi jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka. Gitiyo kanyakla gi jatend NARC Kenya Martha Karua. Gitiyo kanyakla kod jatend KANU. Gitiyo kanyakla kod riwruok mar duond bura mano mar Jubilee ma bende jodito mage gi seche gi endi ineno ka en kanyo gi ruodh goro mare, en kanyo gi jok momake motegno machalo ka Jeremiah Kione gini, Sabina Chege. To ber king'e ni jakom mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. Maling'ling' moko osebedo ka fuong'o ni nitiere barua moro moyiedhi mar gwe tawo kowuok e riwruok mar Azimio la Umoja. Ler ne ing'e ni ng'ama ong'eyo timre nade? Pondo. Onge. En gino mopondo. Ok osekete ayanga to ok mak mana. Maling'ling' leronwa niya, mane en jatend piny koro dwa ni mondo oket maino mage e siasa mag, ma, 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 mar kelo kwe piny mangima. Inyalo paro nitiere lemo moro manopodne kod jatend piny William Ruto. Kamano, Mana mago mar makelo kelo kwe kwe e pinyno mar Ethiopia kod mano mar DRC. Kod mano mar DRC. Kendo osebedo gi rombe mopogore opogore gi jodito kaachiel kod jolony mar pedho kwe e kind pinje gi endi. Koro neno ni maino mage koro winjo bed ni oketo e demokrasia kaachiel kod kelo kwe e pinje ma oko. Kimake gi kanyo, nitiere gima iwacho ni koro jatend piny Kenya mano ose retire, Uhuru Kenyatta koling'. Mano tiende nang'o? Kineno kae, ka in e gazet ite mar 4, mano mar gazet mar The Standard. Ka nitiere jaod bura mogwel, inyalo nene kanyo sani, mano woman rep machon, mano ma Murang'a, Sabina Chege bende koro nitiere. Owacho ni ling' mar jatend piny Kenya, Uhuru Kenyatta, nyalo kelo achiedh nade e riwruok kata e duond bura mare mar mano mar Jubilee. Mano gima nitiere kar kanyo. Kaka machielo bende Jeremiah Kioni ma bende jafwambo marwa Chris Owino noyudo thuolo mar twak kode e odira mane wantiere kar kae chieng' ngeso. Kendo ka koro wach ma koro oketo kar ka, owacho ni twak mar Raila Odinga bende koro okelo ko ochiwo ler. En gimoro ma jopiny bende osebedo ka rito ahinya. Mano e ite mar 4. Magi jotelo ma jodito e duond burano mar Jubilee motelne koda Uhuru Kenyatta. Wuok oko e lela kendo wacho ni ling' mar jatende ok en gimoro makare. To nitie gima chik bende wacho ni nyaka obed tenge mondo mi koko cham aeri mane mar bedo kaka jatend piny Kenya. Pension cha koro mondo mi oyudi nyaka owuog e gino miluongo ni active politics. Nyadi mang'eny mit kuru ichamo mana kosechiek. Kineno ka wich goloro luchore kendo gidhi gidhodhe. To pile pile mondo mi koro jatelo ni ne yud gima iluongo ni moko kuom balang' mowinjo bed ni ichwalone, to ok obed motegno e siasa. Chal ka gima koro dwa ni mondo obed monur kamaendi, to bedo ne monur ni osehinyo duond buche. Bed king'eyo ni duond buche mar Jubilee en duond bura mosetayo piny Kenya kuom thuolo mar higni 10. Tiende ni bedo ni koro jatelo ni ok osebedo kod mbi, to mondo mi koro ochak lombo moko kuom josiasa mane nyalo dwaro chung' kata dwaro donjo e duond bura ni endi, bedo matin. E samoling', pek mar duond bura mare bedo mandhim dhim, kendo onge ng'ama nyalo gombo ni mondo othurre e duond bura no endo. To ma koro nyiso nyawo mar duond bura, emomiyo kineno ka jagoro oseywak, to moko kuom iluongo ni jogo kisungu luongo ni die hard mage, tiende ni jok ma osiepe mangita gi del mag party, moyie chodore ne party, osewacho ni chal ka gima sama okebe ni oling', to maling' ling' moko nitiere mok wang'eyo. To kapok odeko, gi sechegi to nyalo wacho maber kendo gi chir ni jatelo no chal ka gima osethichore. To diri makar kende inyalo mana neno kendo Cleophas ibiro neno kit teko kaachiel kod mbi ma jatend piny mosedhi yweyo nitiere godo e yiero mabiro. To ling' ne gi sechegi endi to osekelo midhiero mathoth. Ma nyiso ang'o? E sama osebedo kaka jakom mar riwruogni endi, to ok ne kochwalo tijene mar keto piny owacho tesre kata mana mar golo riekni moko kaachiel kod oledhi moko mag siasa minyal ket godo Kenya Kwanza e nyong'ong'. Ma kelo johera mage kaachiel kod bedo gi iluongo ni chuny mag okibi kibi. Ni to bende kiny nyalo bedo maber koso nyalo bedo marach. To ewi mano, ywak koro nyalo betie kendo kata mana riwruogni endi onyalo ruombore. To jok mosebedo kong'eyo siasa wacho niya, sasa molos riwruok en mar yombe yiero. To ka ok oyombe yiero, dong koro dhi dum Nyaka buru. ubed gi paro mopogore opogore. Kinde kaka gintiere, Walter Nyambaga, en ang'o miyo wach ma kama nyalo bedo ni okete mana e ite mokwongo, mano mar gazet. Iwacho ni ite mokwongo ka pek mar wach, sani higa koka chako. Ang'o miyo ji rango mana siasa ni mokwongo? Kapok mana ka higa ochako achaka kama. Pile ka pile, wach man kod mbi gi pek nyaka bawe wang' oboke ma koponi ni kalo gi chien to ineno ni ma dong Raila Odinga to ma bende Uhuru Kenyatta. Onyalo ywayo. Giduto nyocha gin koda pek achiel kod uma malach e yiero mokalo. Donge koro wachuo wang'e oboke ni mondo ing'i nena nena ji ariyo gi endi tichak ineno kendo jatend piny gi seche gi endi ka buonjo e romo mane gintiere godo moselombo wang'i. Kare momiyo ing'ong'e wang' oboke kanyo endo mondo ing'ama dwa kalo kata gi chien kopo ni gise mana matis tibed gi siso mar dwaro mari koro idol go chongi e agaja ikol maiye. Aya nyakoro Mwijang, sama idolo chongi kanyo ki watemo koloni maiye kanyo watemo mana rango bende ni ite ma kar kae. Mano kirango chenro mantiere ka mopogore opogore, ite mar 6 mano mano mar gazet no mar The Standard. Nitiere wechego mag budget. Iwacho ni koro sani, mana kaka nolieke mana e kinde mokwongo. Iwacho ni koro sani en ad reality facing Kenya Kwanza. Iwacho ni sani koro gin gi gik mopogore opogore wich bar koro osechako mienjo kotenore gi wechego mag budget. Budget ma nyaka sani ka inya rango mana kae trillion maromo auchiel 3.6. Mano ka kuome kanyo iko omenda mar 2023 2024 mano kaka ondike kar ka ineno ni trillion 2.2 idhi tigo mana e chulo jogi mantiere e migepe mopogore opogore mag sirkal nikech nyaka sani nitiere momedore nitiere iwacho lemo mopogore opogore bende mantiere e sirkal manyien. Mano en adier, ibiro yudo ka dwaro nitiere pech, nitiere jotich, nyineno ka jatend piny wacho ni gitiyo gomenda malach kabisa kuom chulo jotich mag piny owacho. To nyadi mang'eny e kinde ma sirikal machielo chakore, nitiere jok moko mawuok e apisi, moko dhi e rutaya, moko bende iteng'o lwetgi mogo, to nyadi mang'eny nyaka chulgi nikech gimiluongo ni chik matayo weche mag ndiko mag tich pacho kaendi nitiere wang'e madwaro ni mondo ng'at maket kod mano no ng'i ratiche e yono makare. Kata kopogore gi mano, nitie dwaro makende mar chulo moko kuom gope ma piny owacho nitiere godo machalo kaka jok mokelo mwandu ma piny owacho tiyo godo nyaka migi omenda margi. To kata kopogore gi mano, dwaro nitiere mar keto moko kuom lai mag kwan mag jopuonj e tich. Ma koro miyo nyaka piny owacho go wiye kendo go chandi nyadiriyo mondo mi ong'i ni to omenda ma koro wadhi dwaro e ik omenda ni endi dhi bedo machalo nade. Inyalo paro kanyo ni piny owacho mar county ma bende dho liech luongo ni county government ni osebedo ka sundo piny owacho mondo mi ochokane omenda moko mondo ochwalnegi. Bed king'eyo ni moko kuom jotije pok ochul, nyiso ka lakteche osechako go tiklo, gidwa gigiya giya mondo gibi e ndara, tiende ni gidwa jwang'o tijgi nikech nitiere kaka winjruok moko pok oketi e tim, to magi duto mulo omenda. Dwaro nitiere mar yaro bad migepe mag thieth. To kata mana ma koro kelo pek ahinya to en bad migawo mar somo. Cleophas inyalo paro kanyo ni chenro mar CBC owinjo bed ni gwe ng'wech. To kogwe ng'wech biro dwaro ni mondo klese manyocha igero tieki. Moko kuom jopuonj mapok oyudo tiegruok e rang'iny mar rakruok kod chenro mar CB mar chenro mar iluongo ni somo manyasani madundo, CBC e yo machiek nyaka koro migi tiegruok makare, kasto bende nyaka med kwan mag jopuonj gi ni mondo gichopi. Koro budget maket kod singo mag jo Kenya Kwanza mane giwacho ni jopuonj bende onego bed ni medo mana adier e sirkal ahinya e higa ma koro wachako. To bende kapok wiye owil, gisebedo ka gichiwo kit fuong'ruok ne bad migawo mar obila ma nyaka chop sechegi ma ling'ling' moko timo oseyangore ni ok ne gidago ngima moro malong'o. Omiyo nyaka koro many kaka inyalo losnegi lwasi mag yudo ute moko mabet kofuong'ore, ng'iyo chenro margi kata mar medo gi balang' moko mowinjo bed ni gibiro osachgi kanyo endo. Nyineno kolos kamiti moro ma koro dhi rango lwasi margi, ma bende aparo ni kata mana David Kanani Maraga achiel kuom kamiti no endo. Koro ma keto budget mar higa ma koro jatend piny William Ruto dhi somo kuom thuolo mokwongo kata mana piny owacho mare mar Kenya Kwanza juol kogik trillion 3.6 to kendo ma koro dhi inyo japiny nikech nyaka koro giduok lwetgi ofuko mondo mi gichak iluongo ni ging'wenyre kendo giwinj ni to mondo mi economy ni koro losi ochumi manyasani nyaka idwok lweti yo kang'e. To ma biro dhi kelo ywak ka kendo biro dhi neno ka kweth maketo piny owacho tesre wacho ni to mar ang'o kendo uchak uketowa gi ochumi mapek kama to ne uwacho ni ubiro long'onwa ngima. Aya, nyakoro moke jwang' mago kod mathoth bende yudo mana e gazet mar The Standard. Ka koro sani ka waserango ite no mar 4, ite mar 6, koro sani wanyarango ite no mar 10. Koro nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kanyo, kata bende kirango kaka Kupere osebedo ka ywak, nitiere picha mar Akelo Misori kanyo e ite no mar 7. Ka gidonjo iye kanyo wechego mag teko, kambi mar Kengen bende ma sitima keyo teko mopogore opogore pacho ka bende nitiere kar kanyo ka koro bende nigi chenro gi mag neno ni mag keyo teko achiel koda modhi ma pacho ka bende ochopo e yo moro makare. Nitiere wach ma warango to nitiere gazet mar Daily Nation, mano wach mar Sakaja. Mano kane olose weche motenore kod daro matatu ma pacho kae, ang' wamule kaachiel koda duoko kwe makare. e boma ma Nairobi. Cleophas ito boke mar 10. Kamano. E mudho mandiwa mano oimo ataro mang'ongo e gwenge mag Kisii. Mano mantiere e kaunti ma Kisii mana kaka bende nondike entiere ite mar 10 kanyo. Kaunti ma Kisii go mano bende ma Nyamira. Juma mokalo ka. Gi jumbe mokalo. Kan sani Osebedo ng'eni kodwa kopo ni ithinyori kichomo yo Migori kocha kigik kono endo to dirise idwa mana ni mondo iywa. Nitie gik moko ma seche moko weyo ka pi wang' chwer ka bobni aboba kendo familia winjo matek. Inyalo paro nyathi matin nyocha olodh wang'e kanyo endo, miyo moro be nyocha ochodo duong' ng'ama dichuo. Moko lit nek moko ma oyaye bende pod timore kaendi. Nitie wuoro mano onego nyithinde 2. Yes, koro biro chuno piny owacho kaachiel ahinya to bad migawo mar obila mondo oa kodgi fwa. Tim nonro mojing' kendo kaber to duoko yudre. To ahinya maduong' maduong' to aparo ni koro jodolo kae ma koro ineno ka koro jodolo thinyore oko kendo wuok ka miend Jakawino mondo obil wach gobong'o nyakalaga jachwech mar otit. Mondo olamne counties gi endi. To kata mana county ma 2 gi kende nyaka lam alama motegno ne piny Kenya kech magi gin moko kuom gigo ma jadwen wacho ni ranyisi mag giko. To ranyisi mag giko kaendi weche seche moko nyalo betie matek. Omiyo county ni mosebedo katimore ok en gino mamoro oganda kendo chiwo kuyo mapek. Ageno ni kata mana jatend piny osebedo ka wacho ni ok owinjo bed ni ng'ato inego ahoyaye. Emomiyo inyalo paro kacha ka chieng' oloso gi ute mag fwambo ni e piny owacho mare owinjo bed ni koro bad migawo matimo nonro malach okawo chenro maket kod mani mondo mi koro rang malong'o e yor timo nonro, nikech nitiere moko kuom njore moko mag wang' teko kaachiel kod agoko mowinjo bed ni irakruok godo e yorno malong'o. Haya, nyokoro moke jwang' kirango mago mantiere kata kaachiel kod weche mopogore opogore kanyo, mano ka riwruok mag iwacho mano WHO kama entiere kar kata koro keto county ma Kisii e thuolo mar 3 mano bang' Murang'a kod county ma Kiambu. Mano ka otenore kod weche go bende mag jogo makawo ngimagi kata mano ma suicide, mano entie thuolo mar 3 e counties duto ma pacho ka. Kamano achiel kuom weche mamoko bende mosebedo kamako counties mamoko. Iyudo ja higni 10 iwacho ni okunyo mana bugo moro matin wacho mar pidho rabolo. Kanyo wacho ni koro odhi okawo ngimane kata odere e ot mondo mi oike e bur mane okunyo ka. Mano nene county ma Murang'a jumbe mokalo mana kane waloko higa kar ka. Sani koro Kisii nitiere thuolo mar 3 mano ka entiere kind counties. Ok wegi kama ber, inyalo paro kata kopogore gi Kisii mana ma pod liet, iwacho ni ma pod liet. Nitiere okebe moro ma bende oyud ka ngimane okengi kama endi mo kasto so e sanduk. Ma kelo lit kabisa e chuny oganda. Taparapara ni biro gik kumoro ma maliet bende nyalo kwe. Sani waonde e county mag Kisii, Nyamira, Uasin Gishu bende nyalo paro kanyo. To Cleophas, nitiere tipo moro ma osebedo ka dhi nyime wang' mbui kaendi kama miyo moro mawuok alwora mar dho wadh nam Lolwe oketo min wuode gi bokarao. Oolo kuome onwa nwoya, oolo bo kuome onwa nwoya ni wuode osebedo ka madho gimiluongo ni yath. Njaga to luongo ni yath. Koro nyo chwadogo kabisa kendo nyo chwade maleche wuok mana kuome. Aparo ni ma achiel kuom puonj makare owinjo bed ni jonyuol koro kawo. Mano wach kanyo ni En mane nokwongo twene nyathicha nikech nyathicha nyalo a kode ka le. Ni okwongo twene go maber koko lose go lando. Nyakwar Moga Jwang' ka yath tiyo to wacho ni nyaka gai agaya. Gik mathoth nyalo bedo kanyo kawuok. Kata kamano yudo gazet mar Daily Nation, gazet mar The Standard kae mondo mi isom ing'e gigo matut matimore kar kae. Kantie jal machielo mano mantiere county ma Kakamega ma bende koro oyudo twech mar higni 50 e jela. Mano ka entiere kar twech kanyo mano bang' bambo kendo mecho. Iwacho ni nobambo miyo moro kanyo mano ite mar 10 kanyo mar gazet mar The Standard kanyo watieko kendo mae mana siling 350. Mano ka entiere kar chung' burano ma Lurambi mano mantiere county ma Kakamega higa mokalo dwe mar 2 tarik 19. Koro sani omiye higni 50 mondo obede e twech. Kichopo e gazet mar The Standard toke mogik kacha nitie weche mag tuke. Irango kanyo timno mar Crystal Palace kaachiel koda machielo mar Wolves Hampton kaachiel koda kaka ne gi draw gi Liverpool e tukego mag FA. Kapod wan mana e Mano tuke ma kanyo Ingeresa. Cleophas, Jo Chelsea da wach Chelsea to koro watim keto kando Kik matin. amule. En waseloso kamiti Mar rango wachno endo aparo ni wabiro kawo okang' ne jata tuke mar Chelsea mapiyo piyo En jata tuke kose en ng'ama kelo gigi. Kik uket ne Potter gik moko ma opogore opogore nikech injury be jo Chelsea nigo mathoth ahinya. Koro Ramogi Ajwang', gazet mar Daily Nation warakalo mana malo mapiyo piyo ka sani warango mana ite mokwongo nimar ok ang' thuolo manene kata kaka one gazet ma kawuono gino ma wayudo mana kamae nitiere lemo kata tije makoro jatend piny Kenya ne opogo ne jodito ge kacha oting'o Attorney General ma pacho ka jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kaachiel koda jalupne mano Rigathi Gachagua. Ka sani koro ineno tijego Walter Nyambaga. Ka wada mana rango man mapiyo, wendo osechopo ka saa achiel oseromo. Ka watieke, wadonjo mana e chenro ma kaka chenro twak mokwongo. Mana chenro adier. mar piny. Ito oboke mar The Daily Nation kama iwacho maber ni teko kaachiel kod tugo mano koloke gi dholuo machwiny. Ber king'eyo ni jatend piny William Ruto nopogo ne ng'ato ka ng'ato lemo. Ni neno ka wach moro owuok romo manyo ne nitiere ahinya to masawa mar Kenya kama jalup jatend piny Rigathi Gachagua nokonogi maber ni ber king'eyo ni jogi endi jogi pogo negi lemo to mak mana an kodi wan wanyalo duoko penjo kuom jo Kenya. Ma koni wach mane? Tiende ni jogi miyo tich inyalo gwe inyalo gwe gi oko to bende nyaka koro ging'e ni nyaka gitim tijgi ma onge lewo. To ma koro kelo seche moko miluongo ni koso winjo ni to kopo ni ogo firimbi to aring kadok kon mane koso aring kadok kon mane. Tiende ni kiringo marach to iringo e line ng'at machielo. Ng'ato ka ng'ato opogne kit kaka owinjo bed no tich motimo ma kopo ni odhi ataro mar tich motimo ni kata osudo matin to tuomore gi nyawadgi e tijene. Koro jatend piny ochung' kar tiende wacho ni ng'ato ng'ato owinjo bed ni time nade? Luwo tije. Kama ng'ato ng'ato timo tije, nitie jodito gi duto Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi kod JB Muturi ma bende dhi bedo kata ka tiyo kod bede sirkal mopogore opogore, bede piny owacho mopogore opogore. Ka ineno Rigathi Gachagua koro omi kaka onyalo tudo sirkal mamalo kod mago mag kor gwenge, mago mag counties duto 47 kod 7 kama gintiere kacha. Musalia Mudavadi bende dhi rango kacha winjruok e kind sirkal kaachiel koda mago To jolos od chike, bura. jood bura mopogore opogore entiere kar kacha. Ka sani bende JB Muturi dhi rango ni doho to tiyo machal nade Kod kod piny bede owacho. sirkal mopogore opogore kata piny owacho. Mano adier. Rango gi kama gintiere kar kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' yudo mano kaachiel koda mamoko. Ito oboke mar 5 aneno kanyo ka jatend piny biro nyalo timo dhi timo limbe e gwenge mag Siaya kocha chonde. Mano e nyasino ma idhi bedo kanyo ka ibago e gwenge ma Asembo, Rarieda constituency. Mano tarik 14 dweni ma mar achiel. Dwe mar Januar ka nitie gik mathoth mabedo katimore Dhano dhi ahinya. ng'iyo ni to rwak chalo nade. Tiwacho ni nyaka sani Eliud Owalo jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok bende osebedo ka oling' aling'a e wachni kowacho mana ni odhi bedo mana gi party odhi bedo mana gi nyasi madhi bedo mana dalane kacha kata nyaka sani maling'ling' mawuok e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere bo Nairobi kawacho ni jatend piny Kenya dhi chopo kacha kendo jogo madhi rwake gin jodito kendo jotelo mag ODM Ito oboke mantiere e ito oboke gwengego mar ma 10 Siaya. wach moro kanyo nitie chik ombeki ni weche mag ria ka owinjo bed ni jatenda Ken Munga owinjo bed ni koro kedo ne wakeini kaachiel kod joma iluongo ni yawuowi mondo mi rid chike gi endi. Mago kotenore gi chikego bende mantiere kacha e mbui kaka itiyo kodgi Kaka ere kaka itiyo irango kodgi. nitie mana ma machielo ma bende kirango ite mar 14 machinglo koro ka ang' watieke teka kanyo mondo orang gazet mar People Daily e yo moro mapiyo iwacho kanyo ni en ang'o ma nya bedo ni luorore manyo service delivery chiwo tije kata chwalo singo mane gichiwo ne oganda to en mana dhoot moro maluorore kijadonjo e bengi mopogore Donge inya donjo tiwuok Gi, ineno machinglo ni endi mokwongo gima japiny owinjo bed ni kuongo ng'eyo ni machinglo ni endi kit ng'at ma oket kaendi en ng'at moro ma wiye nigi adhunje adhunje moko to en gi lwedo mabet ka seche moko oyarore kasto en gi oboke moro maduong' moting'o gik mowinjo bed ni ichwalo ne jopiny to entiere dhoot moro mar kiyo mar glass Ma maluorore to osechiedho ka ma kata king'iyo mbong tiende chal ka gima wuoche chal ka gima dwa ni mondo orum tiende ni koro e yo machuok kasto bende orwako law ajamba moro ma ket gi longne kasto en gi wuor maduong' kabisa it bende en gi it moywayore kamaendi koro en gi weche moko kaendi koro gima mit en niya weche gi endi gin weche mowacho piny maruka Nyasaye pile ka pile koro jopiny rito niya to karang'o ma weche gi bi ketie tim to ok gine ka weche gi chopo negi To kembe ni pod dhi adhiya mbele gi wacho gigi endi kumoro amora mochiedhe counties 47 tiende ni oluorore e piny Kenya duto te kowacho wechegi. Koro jopiny chal ka gima jopiny pod rito. Mano ema chiglo mantiere kaendi. Nyakwara Moke Jwang' wadhi e gazet mar People Daily ka ang' watieko kae gazet mar People Daily mondo mi odonji e twakwa mokwongo koro ka wantiere kar kae mae thuond wach mantiere kar kae. Koro irango kanyo ni uh, Junior Secondary School ni ere kaka gi weche dhi bedo kacha mopogore opogore. Waranga mana ka ite mokwongo ni kaka chenro mopogore opogore bende osebed kanyo ka iloko. Ka tung' kacha bende ineno jal machielo ma bende ne owito ngimane. En mar ang' wabire kanyo ite mar aboro. Ang' warange mana mos mos ka entiere kar ka. Koro warang aranga kaka entie kar kae. Sekta mar somo ere kaka odhi bedo e nyime kanyo. Kiwacho kanyo sani bende koro nitiere ni nitiere mean score. Iwacho ni minimum score ma skul nyaka chopi mondo omiye kaka orang kata kodhi bedo kata kochiwo kata kimiye iwacho ni ochopo e curriculum no mar junior secondary school. Ma dhi bedo lokruoge mopogore opogore e sekta mar uh, mar somo ma bende dhi kelo pogruok kaka waseneno sekta mar somo e kinde mokalo ahinya nyithindo manotimo penjno mar grade auchiel. Yes, adieri makar kende en ni nyaka gibed ga atamalo 50. Ineno kanyo ka en akita atamalo moro ma ok, ok, ok olach ahinya. Tiende ni nyaka ibedie diere mar bedo kod gima iluongo ni rang'iny mar dwaro mondo mi koro ketie e kama owinjore. To gima duong' en ni to bende ikruok nitiere makare. Nyie neno kanyo ka anyalo wacho ni osego okang' nikech Cleophas inyalo paro chien rochru chenro makende kod mani ne chenro makare manochakore makare mak mana ni eh, midhusi mar korona noduoko uh, lai mane owinjo bed ni iketo yono, ma, eh, yono mong'ith mondo mi koro kik ng'ikruok moko betie. Kata kamano oh, loso mondo mi koro gibed kod uh, lai malong'o kata gino manyalo miyo koro gibed miluongo ni giman kod nengo omiyo gimi gichiwo agete moko koro kamiti mineno koro dhi rango chenro kata okenge mosego aparo ni lipot mane gichwalo jatend piny motelo to gi lipot ma koro gidhi chako chwalo kendo tok chiedho eh, skunde gi endi nyalo weyowa kumoro malong'o mwanyalo go wiwa ineno ka giketo kanyo ni moko kuom jotend skunde nyaka koro donjre kendo gin kod uh, gimiluongo ni gin kod uh, thuolo mamalo ahinya mar bedo e ong'ala manyime mar chwalo gi tekogi duto mondo mi ma ochop e yono makare mak mana ni nitiere dok chien moko mana matin mm -hmm. Osego okenge machalo nade? To ang'o momiyo osekawo thuolo malach? To bende omenda nitiere moromo? Cleophas, duoko adekgi kwaseyudo, wan makare. Haya, ka wan makare ite mar ang'wen kanyo to watiyo gazet mar Daily, uh, mar People Daily mondo mi kiyudo thuolo idhi rang kacha momori mondo mi inyiewe gazet mar Daily Nation Standard kod mano bende mar uh, People Daily. Wach mantiere kar kacha, jopuonjre e mbalariany mopogore opogore koro dwa romo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi gilos e weche mag eh, tieko HELB. Walter Nyambaga, HELB ni en pesa moro ma ka nyithi skul oyude, Ah. ang'e ni wendo mabiro sama chielo mang' chako ka saa achiel koro twak masechopo e nyime kae kod eh, Sharon Ong'awo. Aseyudo aseyudo thuolo mar go mbaka kod moko kuom jopuonjre e mbalariany mopogore opogore. E, nyocha ayudo thuolo mar go mbaka kod eh, ja, iluongo ni president gi kisungu mar eh, Kenyatta University Ted, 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 Ted Odhiambo. Achako go mbaka kod moko kuom uh, uh, nyithindo mantie mbalariany ma University of Nairobi kuma oting'o Evans gini uh, gi thoth moko bende mag Zetech University. Tiende ni kit kaka iwinjo ka giwuoyo to nitiere dwaro makende mar kata mana juolo omenda mar HELB ni endi nikech atamalo mimiyogi giwacho malong'o ni seche moko ok chop dwaro margi. To bedo ni koro idwa dhi nuse kata nitiere lai moro midwa keti nikech piny owacho bende wacho niya, kopo ni janyuolni nyalo nyalo to nitiere janyuol moro ma bende ok nyal nyalo. Koro ok nyal timruok nade chwal kony ne jogi maromre. Koro dwaro nitiere mar ng'iyo kit kaka seche moko kupogo omenda ni endi. Mak mana ni kopo ni onduse oko kata obedo maonge to ywaruok nyiseche moko nyalo bedo nikech comrade bende seche moko ok nyal somo ka iye ni nono. Mana kaka iwacho kamano, comrade bende nyalo bedo kata ni nyaka oyud gimoro e iye. Koro ywak ma giywak to en ywak moro madieri, nyaka Ramogi Jwang' nyaka kanye ma koro bende ang' watieko go gazet mano mar Uh, nonro mar gazet ka wantie e gazet ma kawuono kane warango mana kanyo ni nyaka sani magi manyalo bedo kacha ni uh, tucho e counties mopogore opogore. Walter Nyambaga kapok awedhi wach mane ma ponono dhi bedo ni iluwo kawuono mondo mi ang' wabed ka warito odiochieng' ma kono weche manyien ma Odiochieng' ma kawuono uh, iluongo ni idwa ni mondo moko kuom jotend migepe kata cabinet secretaries ochopie od bura mondo mi gichak dwoko penjo kachiel kachiel kawuok kuom jo od bura giendi. Wadwa ng'iyo ni to Ma timore kuom thuolo mokwongo koso timore kuom thuolo mar ariyo? En gi ber mage kata gin gi rach mage? To ang'o momiyo otimore gie sani? To gin olemo mage monyalo nyuolo? To gin chenro mage minyalo luw mondo mi ketie tim nikech gi seche gi endi to chik moro mongirore mosechwal moketie moket malong'o to pok oketi. Koro gin ang'o? Gin lai mage minyalo luw mondo mi koro obed kaka chik ma kopo ni jatend migawo moro olewo mok ochopo e od bura to nitie okang' moro minyal kawne. Aya, mano ang' iluwna kendo ka inkele e yo makare e weche manyien ang' wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuoloni ka wanono gazet mopogore opogore kaachiel koda jonenowa mag Ramogi TV. Eh, wachna mogik. Awero tiyo wach wach mogik ne josiasa uchop ga e yo makare. Nyakwa Ramogi Ajwang' nyaka kanyo koro ang' iyienwa mondo mi ka watieko wach to koro watieko mana gi kae weche mag nono mag gazet wagoni erokamano ahinya. Ote masebedo kacha kioronwa e Facebook mara Warren Misumbu wacho ni amor ahinya kod osiepa Nyambaga twak ber ahinya kowuok Migori. Warren Misumbu bende pod nitiere kanyo. Dennis Otieno amor ahinya kod Ail wacho ni rupiny koro ochakore e higa manyien mar 2023. Rupiny ahero ndi. Cleophas Oluoch, Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor bagonwa budho e yo makare. Chayo walos chayo waliso to wang'o wawang'a to pod wadhi mana nyime. Ero owache kanyo kaka ne entiere no bende nyaka sani Winnie Nyar Kisumo oneno chenro e yo makare. Achieng' Morin powerful niko ndani mano be bot Luo boy niko ndani hadi tamati wacho ni Rongo well represented. Erokamano nyamin Zonia bende Eric Okeo Kizito bende nitiere ka Lewis Wuod Awasi Boda bende ni kodwa. En thuolo mano ayudo mar twak kodi e nonro mag gazet okinyi ma kawuono ikete mana kar ka. Mabiro twak mokwongo jalony e weche mag telo bende osechopo kar ka ginono mana siasa kod Sharon Ong'awo e thuolo mabiro mana bang' yueyo ma okawo sani. Orite masani nyinga Cleophas Oluoch. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pwani Oil, Unilever, and Optica. Dial star 487 star 5 hash or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. The USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project biro bedo gi twak makende wuok tich tarik 9 ewi chanjo mar COVID-19 kendo medo jiwo dwaro mar chanjo ni. Tudri kodwa e Ramogi TV chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 7. Kik bayi. Dial star 860 star 419 hash to get Oyo Daktari. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono ma nigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'-gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Ka en diel ma dende ber ema biro miyi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramogi Wanga dakika en 19 tok saa achiel mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwaki e yo makende ni machiegni. Ma en twakwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Kamoro amora mintiere bende isedok kata mana e tich nyakwa Ramogi Wanga. Ang'e ni mae juma makende ma bende thoth oganda biro bedo kadok e tije maggi. Mano bang' nyasi mar sikukuu ma bende nwabedo godo, mano mar New Year, nibedo kanyo gi Christmas. Sani koro waloko higa, kawuono en chieng' tarik 9. Kamoro amora mintiere nyakwa Ramogi Wanga, arwaki ni machiegni. Ma en twakwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Twak ma bende dwaro bedo kwapore wach. Ahinya ahinya kaluwore gi chal mar piny Kenya. Nyaka sani piny Kenya wasewuok e sikuku wachopo kanye. Ahinya ahinya kaluwore gi weche mag siasa. Par ni kamna kaka pile inyalo tudri kodwa kokalo e yor mbui. Facebook yudowa Ramogi TV, yudowa achiel kachiel kacha. Be inyalo tudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Bende lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Be inyalo mana poronwa wach kaluwore gi twak ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Mana ka nasesingoni e chakruok mar chenro ma kama saa 12 mar okinyi. Okinyi ma kawuono wantiere gi jalony e weche mag telo mano Boaz Waruku ma bende osechopo e studio. Waruku, warwaki ni machiegni. Erokamano Sharon, kendo erokamano ne oganda duto mag Luo ma koro winjowa e twak mar Ramogi TV. Nichako higa nade koso higa osedhi? Sani be Higa ochak New osedhi, Year. seche moko ti kaka wawuok e 2022 wakone Nyasaye erokamano. Kato 2023 ni higa ni aneno ka ok ochakore marach ahinya ka higa mokalo. To nikech bende ka wang'iye ting'e ni higa bende kisedhi mikete lwet Nyasaye ni gik moko duto timre kaka dwarone nenore. Ok ane ka tabu mapek ahinya nyalo bedo. To gima duong' monego bed ni koro sani koro wachako chapni go nikech ing'e ni mae higa kaka wachake for the first time. Wachako January ka nyithindo pod nitiere mana dala. Gidwa rito gin chiegni gidwa bedo nyaka tarik 23 kuchocho. Nyithindo mag primary gi secondary. Nikech mag colleges to ng'enygi osechako dok. Kendo sani bichako yudo ni seche mwachako higa ne wachako higa ka jo Kenya bende pod oketo chik otego itgi gikoni ya to piny nikech ma koro e higa ma koro mokwongo malong'o e sirikal manyien. Koro jo Kenya dwa ng'e ni to sirikendwa ni odwa tayowa nikech wan e nam. Apaka ni dwa gowa matek koso en aena meli ni dwa ringo maber. Kik bed ni wachopo dier nam kato ikoni to motangni ni biniona ni ka wadirie nam rech omuonyi. To bende kata mana kiwacho ni sirikal bende ineno kata mana ka ka gisechako loso odgi ineno kata mana ka jatend piny Kenya bende nobedo gi romo makende kod jotend migepe mage. Higani bende kik wiwa wil kaka nisewacho ni opogre gi higa mokalo. Opogre. Higani bende nwachako gi koth. Sani bwachako gi koth, koth be wuon chiemo. To wachako bende ka emomiyo adwa kwano ni nyaka kar jopur sero isetelo. Nikech adier adier Asekalo ni ng'wech. Sa asaya ma koro ng'ato nindo teri tiwinjo ka kodh ajiki cha osechako biro, ichako koni ae dong' ma higa ma bende mbolea moko nokonwa ni biro. Kothe manokonwa ni ikelo e bei moro mapiny to kasani to nikech ji nowuok kama pek ahinya onego bed ni sirikal ng'iyo ni to wayudo gi nade kata nono mondo mi eka chiemo oyudre kuro nikech ng'eni kani kigolo subsidy e ng'iewo mogo to ikoni ikete e kodhi koro kodhi no chiwa chiwa mondo mi yawa mondo mi opidhe. En geno mara ni higani ahinya ahinya gi koth mabende osebedo kata mana ka chwe e kor gwenge mopogore opogore joneno magwa kata mana manenowa biro kawo thuolo mar pidho chiemo nikech neno kata mana higa mokalo kaluwore gi kor lwasi kaka dobedo chal mar kor lwasi nineno kata mana kaka oro bende nomako gwenge magwa mag Kaluo. Kata mana kamano kopogore gi mano dong wadonje kata mana e weche mag siasa matin to ang'e ni kata mana siasa bende ochomo kanye. Odiochieng' manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya mano William Ruto kanyakla gi jalupne kanyakla gi jotelo mamoko na nitiere e gwenge mago mag Nanyuki kama na gintiere alam makende ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga to nantiere e gwenge mag Mombasa. Akendo nwachak mana gi Kenya Kwanza ka ahinya ahinya seche ma bende gipango odgi. Na nitiere romo mano cabinet secretaries mago romo mag jotend migepe Nanyuki, mano ma bende nobagi e gwenge mago mag Sagana State kama bende chakre chieng' tarik 5 nyaka chieng' tarik 8 dong' Sagana State to nitiere e gwenge mag Nyeri. Yes, Sagana State Lodge to retreat margi nochakore Nanyuki koni Mount Kenya Safari Club. But iluomo gi kamano gima adwa mondo mi nikech ikoni mae mwachako godo higa. Dakwaye ni higa ni kik wakete siasa malo ahinya. Nawaa e siasa mar yiero. Jopiny bende to siasa mane waaye no ng'e ni en siasa machiegni nyicha goye chakre 2017. Kata ineno ka wachopo kama koro samoro wantiere bugo ting'e ni koni jok mosomo buk ahinya koni ni koponi ni kunyo tipo ma ka in e bugo in ing'ama nade ma pod inyalo na medo kunyo nikech ikia ni seche kidhi ni tobo ni to kare kata pi nyalo wuok maumi. Matiende ni an dakoni mokwongo wang'iye ni siasa mwadwa tero sani obed siasa mar riwo oganda, siasa mar gero piny, to gi siasa ma seche ma koro iriwo oganda ni to siasa jopiny ema onego koro make mondo mi giket go gima iluongo ni accountability. Accountability Koro giket jo kata mana josiasa tesre jotelo ma ya bende giket giyiero. giket gi ewi tiend e kok ti- e, e, e kok ewi tiendgi mondo mi gik ma gin mane giwacho nikech sani ema koro jopiny koro bedo piny ka giwacho ni nwawacho niwacho ni biro timonwa 1 2 3 4 Gigi ibiro timonwa gi bang' ndalo mage ndalo 100 ka nosekalo wang'iyo ni ndalo 100 nikonwa 1 2 3 to ero itim 1 kata itim 2 modong' gi kidwa ketonwa nang'o apani mane tesre monego bed ni jopiny koro chako timo but kwadhi kar jatelo mar sirikal maduong' national executive nikech wan gi sirikande 48 ang'e ni Sharon ing'e mano maber kata governors wago be ng'iyo kaka gipango to kwadhi e sirikal maduong' jatelo ineno ka nosekawo joge okoni we wabed anego piny mondo mi waket chenro mar tich. Kata iyiero siasa mare kata ok iyiero to gima jatelo no timo no e gima onego bed ni timore. Nikech ka ok ikelo jotelo jok miseyiero mondo okonyi tich mondo ubed godo piny ting'e ni ng'ato biro bedo mana ka en ogo bunde kochomo kocha moro bende kalapapla kochomo koni. To kata mana kaka iwachono mano bende nonyiedhore ayanga e romo ma bende ne gintiere godo. Niwinjo kanyo kata mana ka Ruto bende nawacho koro ni jotend migepe mage ting' koro en margi mar neno ni gichopo singo ne oganda ma pacho kaende ahinya ahinya to tije. Mano bende wan wawinj kata mana kaka Ruto bende notwak e kinde mabiro. Kamano, kamano. Emomiyo ka gisebedo piny na gipango mano sechego eka koro jotelo mag migepe nikech gimbe gisebedo e ofis no giseneno kama wuoche diyogo ji ahinya. Apani achiel kuom gik onego bed ni na gisefwenyo ma koro mpangilio margi kata chenro margi no nadhigo mbele en ni ka osebedo kaka indie mwayudie ng'ikruok walose nade kata wagole nade to gi tudruok mar ogendni kata mag migepegi. Nikech osebedo ka samoro iyudo ka migawo achiel kaka kawo ni migawo mar somo. Migawo mar somo en migawo motudore gi migepe mang'eny. Nikech kanyo nitiere afya, nitiere migepe mag thieth, kanyo nitiere mag pi, kanyo nitiere mag security. Koro gitudore mang'eny matiende ni ka jatelo mochung' ne migawo mar somo ka ofwenyo ni kare onego bed ni nitie kaka gitiyo matiende ni an paro manyalo bedogo kopo ni gi develop a common mechanism ma gidwa tiyogo ka gitagodo loch ma gin go ka gidhi mbele. Ibiro yudo ka gibiro develop kata gibiro dhi mbele maber moloyo kaka osebedo ka chenro ni chien. Otherwise ibiro yudo ka samoro jatelo mar pi en okoni an adwa chiwo pi gwenge ma kamagi kamagi. Ting'e ni samoro to jatelo mar skul to nosefwenyo ni nitiere sikunde ma kata nyaka sani ka nyithindo osedonjo ni to kata kuma nyithindo yude pi mag modho pod onge. Kato migepego bende gima nochako aneno ka berna ne giluongo nyaka the Council of Governors. Matiende ni sirikande moko mag 47 ka bende obiro koro matiende ni gimbe gidhi bedo piny ma giwachi ni adier adieri kare kamae kaka onego bed ni koro waloso. Koro nitiere gin shared functions, yani migepe mopogi ne sirikal mamalo to gi sirikal mar counties. Koro migepe mopogi go onego bed ni sani yawa mane kaka gipango mane ero oluong-gi kendo gibedo kanyakla gi the cabinet mano governors gi cabinet gi ker. Koro kane gibedo piny iyudo ka mano bedo ga motegno sana nikech an gima neno apani siasa na giduoko piny matin. To bende iparo kata mana ni romo ma kamani bende biro e sama owinjore nikech kawuono ka en chieng' tarik 9 to romo ma kamano gibedo godo chakre chieng' tarik 5 nyaka chieng' tarik 8. Kokamano we wawinj ane gima na William Ruto mano jatend piny Kenya olose ahinya ahinya kaluwore koda tije mago mag jotend migepe mage kaka owinjo onego bed ni gitiyo. It is my expectation that each and every one of us must work beyond their village and their county. It is my expectation that we will see PSS in Turkana, CSS in Vanga, and all manner of places appreciate Kenya. Many people that I know have not traveled beyond their village or their county. Yeah? Each and everybody here you must appreciate what Kenya looks like, because you are the PS for every corner of Kenya. You are the CS for every corner of Kenya. And your service must reflect the national responsibility that has been assigned to all of us and to you. Nyakoro Mgajwang' mano jatend piny Kenya William Ruto kane oloso e romo mano ma bende noyawo jotend migepe bagi winjo kanyo ka bende wacho ni sani koro jatelo ka jatelo nego bed ni tiyo e yo makare. Winjo kanyo mana ka wacho ni nego bed ni gitiyo beyond their villages. Koro nego bed ni gichoro kata mana ngalaba nyime mar nyiso tich makare ne oganda ma pacho kae. Penjo ma bende napenjo bende iparo ni romo ma kama bende obiro e sama owinjore. Wachako mana higa gin bende gichako gi romo margi mar loso odgi kaka nego bed ni gitiyo. Erokamano Sharon. Gima Ker Ruto nowachono adier adier ing'iyo ka ng'enyne ka jotend migepe osebedo kiyiero To ng'ato ka ng'ato moyier ineno kokwongo ringo dok dala ni mi mondo mi ang'iye kaka gini dwa chalo. Kato jodala bende ikoni nyaki kinego le nyaka iring iterane dala ikoni we obilane sup mar kata kate kaka chalo. Koro apani achiel kuom gik kanowacho kanokone jogo ni kik ibed abeda ni in koro iluorori mana e alworau matin kanyo mar village county nikech iyudo ka ka in cabinet secretary ok in cabinet secretary mar Elgeyo Marakwet in cabinet secretary mar Kenya to kodok iyudo ka ma, seche ma koro kar bura kata kar riwruok mane giluongo matin ni okete kamano mondo mi omi yawago thuolo mondo mi gimbe ng'ato ka ng'ato gi dwache moneno ka gima dhi hinye to ang'e ni gima duong' monego bed ni wachak wachomego nikech ing'e ni sani ma budget process budget mar 2023-2024 ma kachopo dwe mar auchiel to koro rumb dwe mar auchiel tarik 1 dwe mar 7 2023 to koro en emochako tich budget no process no ing'e ni mane madhi nyiso mfano kaka koro sirikal manyien endi en sirikal dwa ni mondo mi oti machalo nade. Mar ariyo seche ma koro budget process no dwa chakore kamano madwa dhi mbele kopo ni ok gibedo gi tudruok kata nyanonro moro manyalo konyogi e ng'eyo ni to deficits okay, ng'ikruok mane Kata mana rem, kata rem rem ni mane ma gisebedo ka gin go giwuok kanye kopo ni mae thuolo ma giyudo mondo mi ging'i mano so apani kaka gichake ni gichake maber to onego bed ni gichake gi koni gi objective ma ok ni wang'iye ni koro wadwa chake mondo mi wan ema wabergo komachielo mondo mi wawego jok mamoko oko. Adwa duokie kama ineno kwang'iyo chenro kaka yor planning gi kaka budget osebed kiketo. Samoro ka jatelo kata kit telo moro donjo ma en telo mana mang'iyo ni ma sirikanda koro gimichako ng'iyo mana kaka samoro iwacho ni yaw kik waket ni wan waluorore mana e village to be samoro inyalo bedo ni ok iluorri e village kuro lakini mpangilio magi chenro gi duto to mana ma e village kanyo koro kik wakidog chien kaka ne chon cha chalo ing'e ni ndalo ker Moi nokoni siasa mbaya maisha mbaya ka ok igone ombulu to koru ok dongi ok onego bed ni mano koro timore sani nikech mokwongo wan gi counties go onego bed ni mako rapur motegno kata kwer ma gichuoyo malong'o ma mondo mi gipur kaluwore gi functions gi but sirikal mamalo be onego bed ni chiwo pogo gipogo mwandu mag piny equitably yani ne ji kuonde duto te kaluwore gi kaka needs margi dwaro sani ema onego bed ni wach machielo manyalo kendo chuoyo iye ni nyaka wabed gi katiba manyien 2010 maendi en 2013 2023 2023. matiende ni ma wadonjo e higa mar 13 to nitiere gimoro mane oket kacha ni equalization fund ma equalization fund no odong' gi higni 7 kende kata wach ni onego bed ni koro osetieko gimonomiyo nokete mondo mi okony kuonde manowe chien kaluwore gi siasa mane ok maber adier adier an dagombo ni jotendwa mantiere bunge nikech gin ema gidhi puodho budget gimoro amora matimore onego bed ni gimak gini motegno mondo gitimo atima survey and sampling ma gikoni yawa ka koro idwa kawo nikech nitie ndalo moko kaendi lenses na wiyo Mos wil ahinya, nikech kawuono chiegni ahinya, kata mana ni angolo, kata mana iwe yes kanye. I'm used to that omiyo bane Mos ahinya. agwenyora kode mana e gari piny ka. Ko emomiyo akoni seche ma sani equalization fund no is very very important en important nikech en ema nokelo dongruok kata kuonde manowe chien wasebedo gi planning processes mane wacho ni high potential areas kata ni kuonde ma ineno ka miyo maber ahinya ni emiterie gik moko mang'eny mondo ka kuro koro olosore maber ni to koro inyal chiemo nyalo wuok kuro mondo mi opidh kuonde mamoko ka tiyudo ka planning aina no osebedo ka hinyo piny emomiyo equalization fund ni nokelo yudo ka Chenro kata planning aina no nomiyo kuonde moko iyudo ka gin kata na gimiluongo ni ndara mar lam achiel ni pok ne gineno nyaka ne piny chakre. Onge dongruok moro Onge amora. dongruok moro amora. Kata osiptal kama mana michuoye ji sandan kata miyude aspirin gin pok ne gineno. Equalization fund chaendi nokaw ni mondo mi o bridge gap mar kuma onge completely no gi jok mani malo ahinya mondo mi bang' higni 20 koro kata ka koro redistribution mar wealth kata mar mwandu piny koro dhi ne oganda to koro itimo ka onge ng'ama koni wan nyicha owewa chien ahinya. Erokamano ahinya Bwana. Aneno ka sa ringo mapiyo nikech ing'e ni onego bed ni twak ma kama otieko sa 2 kapok chenro mar kaka wanene odonjo. Kok kamano, kopogre gi romo mano mar jatend piny Kenya gi jodito mamoko kata mana e gwenge mag Danyuki. Dong' wadonje kata mana e kweth mapingo piny owacho. Raila Odinga. Emomiyo akoni nikech ikoro ikelo gi ariyo. Iwacho mar ker ma koro tiyo piny ma en Ruto mano koro mane mare osetieko. Mar Raila Odinga en be ing'e ni kaka en leader mar Azimio. Adier adier sani be ma koro otemo winjo gi jodito duto mag Azimio ni to ang'o motimore kata ang'o momiyo ng'ikruok cha nobedonwa. Kato ing'e ni ikoni kata kopo ni iringo to tol ng'ato yombigo kamano to ok ibedie e tie tolno ni koro in iywak aywaka. Ineno ka e Kenya kaendi chik nosekal ni wan gi a multi-party democratic state. Matiende ni party kata ma nitie telo kata party maonge telo, party manie loch kata party ma ok nie loch. Onego bed ni moro ka moro temo mondo mi otwe okanda ne motegno mondo mi ging'i kata ka seche ma sirikal pango mage to ging'iyo ni to gik ma sirikal pango we gin gik adieri manyalo bedo ni dhi konyowa. Ineno ka achiel kuom weche mane baba apani jo Kenya duto oyie ni en baba onge ng'ama nyalo pingi ni koro iwacho mano mopogore. En mana ni naneno kata mana e gazet mar The Standard ka niyudo thuolo nitiere machinglo cartoon moro ma koro wanine. Mano be ang' nwang'e but ing'eni seche ma koro embe obedo mondo mi ong'i ni to ere kaka Azimio ni. Azimio nikech Azimio king'iyo adier adier kaka yiero nyicha odhi na ok en galamoro kata na ok en tudruok matin. Na en tudruok mapek mineno ka kuonde te koni gi To kata koni niwinjo kidhi kata mana gi Raila Odinga gima nowacho ka be nowacho ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati nego bed ni to itere doho maduong' mar piny mangima mano mar ICC kaluwore kaka nobago kata mana yiero. Mar Chebukati ineno ka nowacho to gi kata mar attempt kata paro ma ker Ruto nigo ni mondo mi olok chik pend chik. Nukoni nitie Mano kaluwore gi apis mano mar opposition. Kaluwore gi apis mar opposition, kaluwore nitiere barua moro mane rais ma Kenya sani Ruto ndiko ne parliament, ondiko ne Senate speaker to gi National Assembly speaker kokonegi ni mondo mi ging'i ane wechego. Achiel kuom weche manokonegi nong'i ni mondo mi ofis apis mar opposition nokonegi ni kendo ung'i ane ni to ere kaka 2/3 gender rule ni wadhi yudo. Nokonegi ni mondo mi ging'i nitie weche moko mapani ok anyal recall gi very very fast but ariyo mokwongo mochopo na e mbele go apis mar opposition to gi mar 2/3 gender rule matiende ni wasebedo kwayiero to kwasetieko yiero ni tiyudo ka jo mi kata mikae Joma mine. Joma mine kombe ma joma mine ochopo godo kanyo gi thin ma ok gichop atamalo 33 kaka pend chik dwaro. Koro ineno achiel kuom gik mane ondik e barua no en ni odwaro ni mondo mi mago mondo mi ong'i. En na ni idhi yudo ka gigi seche moko gidhi bedo matek matin. Bedo matek nikech jo Kenya ing'e ni kaka sani jo Kenya wacho ni to donge wach mar loko chikno ema nyicha wasekoni wawe ane tenge matin. Koro ere kaka dang' wachak tich mana gi wach loko chike gi. Ema anto kanyo mane kama ambe pacha nitiere Kama nichako kodgi. godo kata mana kiwacho ni siasa ma wang'ni nego bede kata mana gi pogruok matin, Onego obede bede gi mar pogruok. dongruok manyalo kata mana kelo lokruok ne oganda ma Ne pacho oganda. ka. Kok kamano nitiere wach ma bende ugai mar Azimio Raila Odinga nowacho ahinya nyaka luwore gi jotelo ma josiasa mawuok e kweth mar Azimio onego bed ni tiyo kod piny owacho, wach ma bende nokelo paro mopogore opogore. Kok kamano we wawinj ane, bang'e biro winjo pachi kaluwore gi wach ma kamano. There's nothing like a power struggle within Azimio. We work together very closely with Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition to make it strong. Uhuru is very much member and part and parcel of Azimio leadership. Mano jatend kweth mar Azimio la Umoja winjo kanyo kata mana kowacho kata mana ni riwruok mar Azimio bende nitie kata mana kaka gipango odgi, onge gimoro kaka ywaruok mar weche mag telo ahinya ahinya kaluwore gi propaganda kata mana weche ma bende osebedo kata mana kawachore. Wang'iyo kata mana chung' mar Raila Odinga kata mana kanene e romo mar Mombasa kanyo bende nowacho ni Uhuru Kenyatta ma bende en jakom mar Azimio pok nowuok e riwruogno kaka jomoko samoro kata mana nawacho jotelo mamoko. Achiel kuom gik mane jatelo mar Azimio Baba Raila Odinga owacho en adieri, nikech Kenjowa ka ing'e ni ka iloso an infrastructure kaka Azimio ni kata ochopo kama jo Kenya to ng'iyo ni oh, nikech baba ne ok obedo president, gin giwe ni Azimio koro kethre. Nikech Azimio kata king'iyo sani counties ma ene gi governors gin tara. Kichak ing'iyo counties bende ma entiere gi senators gin counties mang'eny. Counties ma gin gi majority leadership, nikech senate ka ting'e ni senate majority to nitiere Kenya Kwanza. Koro iyudo ka kare seche ma siasa dwa chako donje mana mondo mi okoni oh, ni kare ok un kanyakla, ker ma koro osedhi e yweyo Uhuru Kenyatta ok ni kodu. Ineno ka kuonde mamoko jomoko be nawacho ni oh, ni koro Uhuru obolo Raila. Tigeng gimomiyo ji Gin wacho gin kamano siasa kata mana waruku inyalo kata mana paro riwruok mar Jubilee, mano duond bura mar Jubilee. Yes. Ne gibiro oko ka bende giwacho ni sani koro jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta gi sani koro obed mos kata mana koro owe weche goeko mag siasa, ka bende gi sani koro odwaro mar mondo mi concentrate kata mana odhi ahinya ka, mar mondo mi ojiw weche mag kwe ahinya ahinya e pinje mag Afrika. Gin weche ma bende ne giwacho samoro koro ginyalo wacho ni leaders gi contradict kata mana giwacho weche mopogore. Gima timore, we mondo amiyi example mar America. America parties nitiere ariyo ma gin motegno sana. Nitiere Republicans, nitie gi Democrats. Ibiro yudo ni ker kata president mosebedo ka oyier e lo Republicans kaka George Bush gini, kaka George Bush ema pod nitie kono. Kobiro ka Democrats to pod nitie gi Bill Clinton, Obama pod nitiere kanyo. Iyudo ka gin ok ni gibedo chien ni koro gikoni a ni mano wawe. Matiende ni ka in gadieri, ing'e ni siasa ka in gi ikoni ideological orientation. Matiende ni kaka anyalo wacho gi dholuo ni kaluwore gi dwaro kopo ni in ema iyudo loch, ni in koro ema itelo ne loch, onego bed ni wache mag uchumi idhiro nade, weche mag somo idhiro nade, weche mag pur idhiro nade, weche mag thieth idhiro nade. Omiyo kata mag Amerika ka ibiro yudo ka giwacho kia Obama care mopogore opogore. Omiyo ng'at manyalo kone Uhuru ma koka noa mana e loch E kom. nyoro e kom nyoro ni in dhi adhi iywe ma wiyi wil. Ah, mano ok kaka siasa idhiro. Nitiere ideas moko ma Uhuru no, nikech en ema nyocha obedo e kom kanyo, ong'e kaka dhiro sirikal ok yot. Nitiere weche moko ming'e ni en ema nyaka koro miyo sum ma kata na ker masani matiyo ni kopo ni ni ok nyal yudo thuolo mondo mi otudre kode openje achiel ariyo, to ker ni biro yudo ka ok, kata na sirikande be ok bi bedo motegno ahinya. Omiyo moko jo Kenya onego wawinjre kendo wayiere en adieri, kik bed ni ng'at mosetieko ni koro en osetieko mare ni kone ni in koro dhi adhiya dala ni koro iywe, kik ok wadwa winjo kata Gin duondi. wach ma kamano bende biro ka koro bende jomoko bende kata mana josiasa bende mosebedo kata mana ka penjo iwinjo wadhi winjo gi kata mana ka giloso ni chung' mag duond buche mamoko gi e kweth mar Azimio, chung' mar Wiper, chung' mar duond bura mar KANU, chung' mar duond bura mar Jubilee gi mamoko gin kanye. Ndiwinjo kata mana ka jatend kweth mar Wiper mano Kalonzo Musyoka bende noloso. Ipenjo mago nikech onego bed ni gitegno seche te, ok onego bed ni gitegno chieng' e ndalo yiero kende. Apa ni jo-Kenya nigi ratiro mondo mi gipenji nikech ng'eny jo-Kenya kidhi e ofis apis mar Registrar of Political Parties gibiro koni ni oh, Wiper Democratic nigi membership maromo kama, ODM nigi kama kama. Ting'e ni mondo mi ibed kamano onego bed ni gi participate gitegno in achiel kuom jochama go to utiyo seche te mondo mi chama uno obed motegno. Omiyo kaka koro gin ikone ute ei Azimio ka ok onego bed ni ng'enygi koro dok chien ka gitemo mana mondo mi giriti ni mondo mi wang'i ane ni to ka yiero chopo to pod wadhi bedo ka koso wadhi ringo oko. Gero ot en gimoro ma osiko. Igere itieke kawuono to kiny ibiro yudo ka kata cracks moro kata na rangi ema dwa chako kethore nade ikoni we wachak wamed wi en a continuous process monego bed ni ka jasiasa mosedonjo e political party mikoni achiel kuom gik mwadwa ni mondo watim en ni wateg party wa mondo kapo ni yiero machielo biro to wan ema koro wadhi loso sirikal. Onego bed ni ok gilok ng'egi. Jo Kenya nyalo penjo nikech ng'enygi ka yiero oserumo ni tiyudo ka kendo gichak gidok konegi otho kama tiang'. Ok onego bed ni mano timore. Omiyo apani gima baba Raila Amolo Odinga owacho ni gin kanyakla gi jogi achiel kuom gima Azimio onego bed ni keto ne jopiny kendo miyo jopiny chako bedo ng'eyo en ni to gin be gin gi mpango aina mane. Mpango ma gin go ni to en okete sigingi mane yani pillars mage nikech Jomsingi kata mana ka giloso ka giwacho ni gidwa keto piny owacho tesre gisebedo kata mana ka giseyo piny owacho kaluwore gi dongruoge ma bende gisebedo ka gichwalo. Onego bed ni kuonde ma gintiere kwachako gi county governments kuonde ma gintiere e minority onego bed ni giketo sirikal mar county no tesre kabisa nikech kuro iyudo ka ng'eny gik ma jopiny dwa ni mondo mi otim county government onego bed ni temo ahinya. To onego bed ni seche ma gitimo mano to gitudore gi Azimio leadership margi ma e national mondo mi sirikal mar Ruto bende ma national ni bende giketo tesre ma kopo ni nitiere gik modwa timo ma gineno ka samoro ni oko mar chik kata oko mar katiba to gikone ni a duogi e line ka nikech kopo ni ikone driver mar riembo gari kubedo abeda ni un oling' ni kuma gari terou ipo ma ka un e nam kata un e thim. Omiyo nyaka ubed tesre nikech adier adieri dwaro mane gin go ni mondo migi thuolo mondo giti ne jo Kenya cha. Ok apar ni dwaro no koro osewuok e pachgi. Dwaro neno sani koko onego bed motegno ahinya mondo mi ong'e ni jo Kenya kik hinyre ahinya. Gitimo mano mondo mi jo Kenya kik hinyre ahinya nikech kopo ni gibed iluongo ni backseat ni wan koro we wawenegi mondo mi gitim kaka gihero. Tinyalo po ka Kenya ok odhi odongo maber kaka onego bed ni Erokamano dwaro. ahinya Bwadha. Aneno ka sa bende ringo matek. Wadong' mana gi dakika 10 kende kapok watieko kata mana twak ma kama nyakwar Ramogi Ajwang'. Aneno ote magi, meda meda oro ote. Aneno ka moko kuomu bende pod nyisowa Happy New Year ka ok rach nikech mae e chenro mokwongo mano mar higani. Bwaz bende ok wanyal tieko twak ma kama kapok waloso ahinya ahinya kaluwore gi pogruok mar paro mantiere e kind jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kanyakla kod gavana e kaunti ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Sakaja ni winjo odiochieng' manyoro kata mana kana wacho ni kata mana koseyo jotelo ma bende osebedo kata mana kaloso ahinya ahinya kaluwore koda wach ma koro mako gi en kanyakla koda Rigathi Gachagua kaluwore gi daro mtokni mago mating'o jowuoth kawuok e chuny boma ma Nairobi nyaka Green Park Terminus. Wach ma bende koro osebedo kata mana ka kelo pogruok mang'eny ahinya ahinya kuom jotelo ma bende koro Sakaja bende nacho ni bende koro gidwaro lunge ahinya mano mar kelo sigu e kindgi. Erokamano. Mokwongo koni magi jotelo ma jopiny nomiyo lwedo. Nairobi nyicho yiero Sakaja gavana. Apani samoro wat kaka giwuoyo gi deputy president nikech Gachagua tineno ka ne osebedo ka siko kone ni wan ema nyicha wayieri. Wan ema nomiyi oyie. Samoro apani onego gibedie piny kamoro ma jopiny ok nen gi, ma ok wanen gi kendo ok wawinjgi. Giloro alora dhoot mondo ging'ire wang' gi wang' giwach ane ni to en ang'o ma dipo ni nyalo chako bedo marach. Nikech adier adieri kata nabed mana awach mana ni kata ne an ema ne gimiya certificate no moyiera mondo mi adhi to kosemiyi moseyieri kama kaka iriembo ofis no nitiere chikene. Kaka iriembo gimoro amora nitiere chikene. Omiyo kata iyudo ka okoni the authority mar riembo tichno oket kaka mar county en mar governor. Nikech kopo ni governor ok otiyo maber, en ema ibi koni ni ok itiyo maber. Kendo iyudo ka jopiny biro miye chwat mager ahinya. Omiyo adier adier an gima naneno ka onego bed ni gitimo. Ok onego bed ni gi nitie wach weche mosebedo ka wuok ma ok ber ne jopiny. Kaka jo Nairobi ka nikech ka Nairobi siko mana ni governor no oyier gi jok Nairobi moa upande fulani kata moa e got kata moa e Rift Valley kata mano ok ter ok migi ndhadhu mar gima gidwa ni mondo mi otim. Gima jo Nairobi ang'e ni gombo kendo dwaro ni mondo mi otim en ni ng'iyo ni to sirikal marwa mar Nairobi higa awamu mokalo ineno ka ne gin gi Sonko to Sonko no be ogol e kore ka kata ka weche ne ok oriere ahinya. Ineno ka en aena tungni mang'eny modwa bedo kanyo. Ok onego bed ni jo Nairobi chako dok e mess kata tabu aina cha. Onego bed ni sani ema omiyo akoni gilor alora dhoot kama ginie kendgi. Bende iparo ni kaka in kaka ilonyo weche mag telo kama nego bed ni Sakaja ma en gavana e kaunti ma Nairobi nego bed kata mana ni osumo paro kapok okawo okang' moro amora mana kaka Rigathi Gachagua mane jalup jatend piny Kenya nowacho. Definitely. Sakaja nigi nyaka advisors. Ing'eni thuolo miye obedo gi omiye thuolo mondo mi obed gi at least 3 advisors. To advisors gegi be ok gin advisors ni kaka koro an wabedo ni mana pacha. En advisors ma gimoro amora kata decision ma governor dwa ni mondo mi otim to gimedo somo paro mang'eny kendo ging'iyo ni to ere ikone experience kata knowledge ma dipo ni onge machiegni kodgi. Gin gi thuolo kata mondo mi giluong jomoko ikoni okay gini machandowa ni kopo ni en transport system ginyalo koni kare wakaw anena a mixed team ma mondo waorane kama gini osebedo ka timore maber. Ok joma dhi e tour. A mixed team momigi terms of reference. Koni kik wabed gi ywaruok ka gini osebedo ka Johannesburg that city osebedo ka opangie maber, nitie public transport matiyo, nitie nyaka reru, nitie ere kaka margi cha tiyo manyalo boro matin. In other words, isumo kuonde miparo ni nitiere ber ma onego bedie. Omiyo paro mar sumo paro en gima jatelo moro amora nyaka tim. To bende samoro kopo ni osumo tineno kotime kaka en emoneno kosesumo mano koro paro ma koro ber. To in michako wacho ni onego bed ni samoro ok osumo ni ng'eni matiende ni idwa ni in mari no kende ma mondo mi otigo. Mano we kanyo there is a problem. So aneno ka Victor maka jomosedonjo e studio kama nyiso ni chenro mar kaka wanene onego bed ni chako sa asaya chakre sani. En mana ni ok onyal tieko twak ma kama kapok waloso ahinya ahinya kaluwore gi maling'ling' mantiere ni chieng' tarik 14 mano mar Januar chieng' ngeso mar jumani. Onego bed ni jatend piny Kenya William Ruto dhi rwako makare mano jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka Eliud Owalo. Nyasi ma bende ibiro bed ka itime e kaunti ma Siaya. To okang' ma kama bende biro bang' ogai mar Azimio Raila Odinga nyiso jotelo mopogore opogore ma ok e kweth mar Azimio mondo oti kod sirkal. Erokamano. Mokwongo kongole kata pongezi kata wasidho ni kondo Eliud Owalo. Eliud Owalo en wuoyi marandega ma Siaya. And an amor nikech kopo noyudo lemo, mano lemo en lemo ma any citizen of Kenya nyalo miyo inyalo miye kanyo. Omiyo koluongo budho maratipo modwa ni mondo mi odhi obed gi nyasi otudre gi jopiny to gi ok kata ni jo Siaya kende nikech en a national event. Ker biro dhi, ker mar Ruto biro dhi. Ang'e ni jotelo mopogore opogore. Ang'e ni kata aseneno ka kata na kuonde manosomo St Mary's Yala gini aneno ka wuoyo mukore mondo mi odhi obed kode kuro and all that. That is okay mondo mi uyie. Omiyo apani governor ma Siaya kata Jim gi Orengo gi ni senator gi leadership Ombaka gi ni the woman rep to gi MPs makanyo gi MCS te. En gima ber nikech ka Ka jatelo ma piny kobiro e kor gweng', adier adieri samoro nipo ni gik minyise e Nairobi kaendi ok one gi wang'e. To onego bed ni a gikawo thuolono mondo mi ginyise ni ok, sani wan e nyasi to ng'e ni nyasi ma wantiere ni projects moko nantiere ka kaka port wa ma Kisumu ni pok orumo ahinya onego bed ni tieke. Nitie ndarni moko manochakore kaendi mane pok watieko. Kato gi sani nitiere wan gi weche mag nam iluongo ni blue economy. Namno enie gold mantiere e region maduong' ahinya. Pok obedo exploited mondo mi yawa kata kaka wan mwadongo e kor piny kanyo. Iyudo ka konyruok mondo mi oyud nyithindo matindo mawuok kanyo mondo mi namno okonygi. Onego bed ni gin gi kata na 10 point agenda ma gikone ker ni ke magi project manyicha wasechako kendo Uhuru Kenyatta to noyie kendo ochako konyowa kik gigi wachak wajwang' wadhi kodgi mbele nikech magi na gin projects mag jopiny. Kopo ni ojwang' gi to dipo ka kare mano ijwang'o jopiny. Omiyo apani mago onego giketne giketie e mbelene. To I'm just wishing them the best. Nikech Eliud Owalo bende en achiel kuom joluo kata mana mawuok e oganda luo ma bende noyier mar mondo mi obed jatend migawo. Kokamano nyasi ma kama nyakwar Mgejwang' en chieng' tarik 14 ma bende ibiro tim Asembo Rarieda. Iwacho ni homecoming mar Eliud Owalo. Party, yeah. Kokamano wachni mogik Boaz waru kotieko chenro ma. Wach mogik to ing'e ni weche to ok rum. Adieri wach mogik anyalo wacho ni sani waketuru pachwa mokwe mondo mwadonjie pango kaka sirikal nyalo konyowa e tije mwadwa ni mondo mi otimre. Wadonjie pango kaka sani wang'e ni to e sirikal mantiere manie counties gi mantiere national thuolo mantiere kuondego manyalo konyo jowa moa kaka kaluo onego bed ni ok gin thuolo ma kodhi to paro mani en ng'at ma jaoko, yani en an outsider. Onego bed ni wan awana gi duol achiel mondo mi ka thuolo ainago nitiere to jopiny ma bende luola nikech gin be gisolo osuru, they are taxpayers. Koro moyudo thuolo kaka mar Eliud miwachono apani onego bed ni kik ging'iye gi yo mopogore. But gima duong' monego bed ni kik watim ni wachak higa ni wachako bare weche ma galagala ma samoro matusi moro wuok koni machielo mano biro duokowa chien. Onego bed ni ogai mar pinywa, ogai mar joluo nikech wan gi Council of Elders. Ng'eni baba to en ogai mar Kenya. To koni ogai mar piny, ogai mar joluo onego bed ni iketo wi jopinygo mondo mi obed piny gi gikwe wigi mondo mi watiuru kanyakla mondo mi dongruok mag oganda bende onenre. Kik higani kata higni mabiro ni koro wan mana gi lal seche te. Mano ema dabed nakwayo. To gi nyithindo ma bende sani nyithindo manotimo penj mar klas 6 ing'eni gin nyithindo an arado kodgi kuonde mang'eny nikech somo no bende ang'iyo ga ratiro mare ahinya. Gi sani pod gin gi paro ni to yaye mane watimo ni to okonwa ni pod wadok mana e primary school mane wantiere cha to koro idhi luongwa ni joseko. To wadhi dok gi uniform wa ka koso idhi miwa uniform manyien mopogore gi joka. Apani mago koro weche madwa dhi wuok mang'eny. Omiyo the working party mane ker oketo cha be akoni onego bed ni ging'i ane rieko mondo mi gi solve a few of the issues machando jogi. Penj no mane gitimo pok owuok. Onego bed ni kata ka koro sani inyiso gi gin be nikech ikoni to jok mane watimo go penj ni gin to giseyudo mekgi. Wan to pok wayudo mekwa. Kata mana bende noseyangnegi. Kokamano Boaz agoni erokamano kuom biro e twak odiochieng' ma kawuono. Mita intiere gi wach mogik samoro? An kanye madapo kawe wach ma kawuono nikech apani migawo mabiro mbele no pod wabiro bedo gi thuolo. Apani thuolo machielo kopo nobedo en mana mar ng'iyo ni to gika nwa poro ne jo Kenya. I mean the parties manoporo ni wan kwakawo loch to wadhi timo achiel ariyo adek. Kanye monego bed ni koro wachako mako motegno. Ute mag fwambo gi keyo, jopiny kuonde ma gintie onego wang'e akona accountability. You promised this, are you delivering? You promise this, are you delivering, or what is the challenge? Kata en en ng'ikruok mane apani kanyo monego koro wachom. Erokamano ahinya, agoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya, Sharon. Erokamano ahinya, nyakwar Mgajwang'. Mano na Boaz Waruku, jalony e weche mag telo, ma bende nwaporo godo wach ahinya ahinya chal mar piny Kenya. Kokamano aneno kanyo ka sa 2 oseromo mana kaka pile chieng' wuok tich. Chakre sa 2 nyaka sa 4 mar okinyi en chenro mar Kaka Waneno. Aneno jata chenro Victor Makajumo osedonjo ka. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin mabiro en chenro mar Kaka Wanene. Orituru masani. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'-gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro miyi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. The USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project biro bedo gi twak makende wuok tich tarik 9 ewi chanjo mar COVID-19 kendo medo jiwo dwaro mar chanjo ni. Tudri kodwa e Ramogi TV chakre sa 3 mar okinyi nyaka sa 7. Kik bayi. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwaro Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. kae matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro ochopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Onyalo bedo nyaminu, Osiepe oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Tarik en 9 dwe mokwongo mar chako higa manyien mar 2023 nyakwara Ramogi Ajwang'. Happy New Year kamoro amora ma entie ma doko chenro mokwongo tik tik mar higa manyien ni mar kaka wanene. Kaka pile chenro ma bende fuono weche mopogore opogore. Kaka pile wamedo kwayoni maber mar chako higa manyien kendo erokamano kuom chung' kodwa higa mokalo chien. Wasingo mar mi puonj magolo dok e iti, mi bedo kod ng'eyo weche ma oluori kaachiel kod weche mopogore opogore. Machiegni okinyi ma kawuono ma en chieng' wuok tich kaka wanene an jata chenro Victor Tino Makajuma. Kawuono wantie kod hawi mar bedo kod yawuot Luo ma wigi otimo jere mabiro konyowa fuono moko kuom weche madito ma bende waikoni okinyi ma kawuono. In mondo akaw thuolo makende mar rwako Senior J Bonyo. Oyawore. Oyawore VOJ. Wach mandalo. Antie Nyasaye orita. Amen. E, amor ka wachako higa maber. Kendo en mor mara mar kendo duogo. Okay. Mondo abed kodu e chenro mamit mar kaka wanene. Erokamano ahinya. Isemako badwa higni 2 mokalo chien. Kamano, kamano. E, kendo koro berna kabiro ka to kendo koro kayudo ka nyakwar Perez. Bende tindo chiek achieka chuth. Erokamano. Obore capsules. Gogweno, ogweno tamore ni ok en ogweno ma gavana ma Choka Republic. Kamano. Erokamano ahinya. Ken Muga, Happy New Year. Happy New Year. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' gombo winjo duondi kendo neni achiel kachiel. Pogruok e kind 2022 gi 2023 ng'e en ma dakika achiel kende. Koro tarik ema waloko. But apani pod wan mana kacha. Erokamano, erokamano ahinya. Fred. Victor. Happy New Year. Happy New Year. Erokamano ahinya. Aparo ni 2023 ni ochako maber nikech aneno ka kwaromo gi Jay to Jay kone piny wacha maber. Piny kuodhi. Jay kone oneno ka gavana ni aromo godo kata kachake gi Choka Republic. Akachoko piny abiro godo. Amor kuom Nyasaye konyowa ma wakalo waneno higa manyien. Ji mang'eny cha ne ochop ogombo neno higani. Erokamano. To kamoro gi hero mar Nyasaye ok gineno. To wan Nyasaye otelonwa kendo wachak wabetie kaka wanene e higa manyien. Koro aparo ni en gima ber yiena mondo mi akwa hawi maber bende ne nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere kawachonegi ni Happy New Year. Kuonde duto ma gintiere Nyasaye biro telonwa kendo wageno ni wabiro bedo koda kaka wanene e yo makare e higani to bende gi chenro mamoko ma bende nitiere e Ramogi ka. Erokamano. Magi te ok nyal bedo ka nitiere kionge kaka in janeno kod jawinjo marwa. Omiyo wageni mokalo kendo wan gi ikruok mar miyi chenro mabende biro puonji higani duto mabende biro miyi mor nikech ma e odwa kaka pile. Wiyi be kik wil ni ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. E kendo kaka asewacho ne nyakwar Ramogi Ajwang' ni wantiere kod weche buora mar chako higa manyien. Jai kapok wabulo ng'or, ma en chakruok mar higa manyien. Nyathi ma wendo onyuol higa mar 2021. Nyathini tiende osebedo motegno kendo kidhi e miech e mier, e mier madongo gi matindo mag piny Luo en nyathi ma ji te koro ong'eyo kite ma en Ramogi TV. Geno mane ma oganda jokanyanam nyaka bed go higani duto e yore mag miyogi chenro ma miyogi puonj, miyogi bedo gi ng'eyo? Erokamano VOJ. Mokwongo en mana erokamano kaka ne wawacho kane wakayo higa. Ne wago erokamano mathoth kabisa ne jowinjowa nikech gin emomiyo wan kae. To en singo marwa mana kaka pile ni Ramogi TV pod biro mana medo kelo negi chenro mabeyo kendo mamit. Chenro mamiyogi puonj, chenro mamiyogi gibedo gi dongruok kod paro mar dongruok. Mora ahinya kanyo awuotho e gweng' to kamoro amora ma intie tiwinjo ka ji wacho weche ma ginene weche manyien. Ji go mbak thapki. Nitie joma nyo okona mang'eny ni kadok Nairobi to amos negi e thapki. Nitie joma nyo okona amos negi e Nyakochia. Nitie ji bende mane okona ni amos negi e jolendowa mag weche manyien, reporters magwa gi ji duto mantie Ramogi TV kae. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni kaka Ramogi TV wasego okang' madongo mar bedo achiel kuom jowa ma wamiyogi weche to wapuonjogi to wamiyogi mor. Singowa en mana kaka mapile ni pod wabro medo tiyo negi matek to gibende gibedie e wengewa. Ka nitie gimoro amora motimore ma gidwa ni wamigi, ka nitiere wach moro amora ma gidwa ni wawachi, wan ka nikech gin. Gini ok watime ni koro en hechwa. Watime nikech nitiere kaka onego bed ni wakonyo jowa goyo mbaka makelo dongruok. Koro gibed ni kamoro amora ma gintie gi gimoro amora ma giparo ni onego wawachnegi, gibed thuolo, gibed machiegni kodwa mondo gimiwa wechegi, mondo wane kaka dwalokgi, mondo wakelnegi kaka gidwaro. Erokamano. Nyakwar Perez, e bwo dakika achiel kende, ang'e ni ibedo e mesa mar chungo weche ma gi kit dholuo ma bende watiyogo nikech ang'e ni puonj mar ng'eyo dholuo ni bende en achiel kuom gik miluomo sama walendo gi dhowa nikech wan wan wan. Ok ang'e ni en ang'o minyalo nyiso jowinjo gi joneno ka wachako higa manyien moloyo to ne chenro ma kaka wanene. Mana kaka Senior J osewache ni nitiere thuolo mar japiny bende wacho kaka onene. To gima duong' ni wan wakwongo wachungo mondo mi kata ka bed ni jopiny bende wacho kaka ginene, to being ni koro giketowa mbele ka, wakwongo wachungo wang'e ni a nitie maber, gima samoro ok ber, gima samoro nie diere, kaka pok wadhiro negi wach mondo ochopnegi. Gima duong' manitie en ni pod wabiro dhi nyime kod chungo gimoro amora ma watere yamo. Mondo mi kapo ni mama gi baba gi nyithinde obede e ot kacha, to gin gi thuolo mar neno Ramogi TV maonge luoro mar ni kacha cha samoro ji wuotho e duge walor. Ma en chenro madhi sama kama, ma en madhi sama kama, madhi sama kama. Magi duto emomiyo koro giketowa nyime ka. To an bende ka nawuotho e gweng', nawinjo ka mor nitie. Kendo anyalo wacho ni dongruok waseneno kata mana e utewa ma kaluo, ma koro sani kata mana gik machalo television mane ji ne onge go ka, koro sani ji ng'iewe. An ing'e ni kinde mokalo, yande ne samoro nitie nyawo moro mar keto kata ne jodala ka TV moro mondo gine. To sani koro nitiere ochuni ni koro nyaka make sure ni dala nigi stima, dala nigi TV, dala nigi radio be. Koro giwinjo Ramogi kacha to gineno TV bende. Koro nyisi ni dala osedok town nikech Ramogi TV odonjo. Piny yawore. Piny yawore. Nikech ing'e joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. E chakruok mar rieko. Koro nitiere weche mathoth. Wabro mana dhi nyime kod chungo gi mondo mi gima watero ne japiny obed gino ma nitie kod ndhadho, ni kod puonj kaachiel kod mit mowinjore bed ni chopone. Erokamano. Ne joma matindo matiyo gi yore mag tudruok manyasani mag oganda, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, wan kanyo te nyakwar Ramogi Ajwang', kendo wamedo kwayi ni kapok i-subscribe e YouTube channel mar Ramogi TV, donje kanyo nyakwar Ramogi mondo weche ma samoro nikech dich mari bayi neno, inyalo dok kocha inegi kendo iwinjgi gi tiende sama koro in iyweyo mana kar bedo. Fred, ang'e ni ma en nyathi ma wendo, dakika achiel kende, en chakruok mar higa manyien, achiel kuom joma osebedo go e chenro ma kaka wanene. En ang'o minyalo wacho ne janeno gi jawinjo marwa? Aparo ni en kinde maber ahinya Victor, mana kaka kama nyocha waweye godo e kama wakwanye godo. Ka nitiere jawinjo mane kamoro doyo puothe moro to kama ne oweye kecha cha ema odogo kwanye godo. En gima ber nikech sani neno opogore gi winjo kinde duto. Ka jawinjo nyalo neno gima timore nikech ing'eyo ni kinde mathoth nyicha ne ji winjo awinja to kamoro kawuono ji neno. Koro aparo ni e chenro mar kaka wanene waikore e yo makare, waduogo ka wan gi teko, waduogo ka wan koda mbi, waduogo ka wan koda ng'eyo kendo wan koda lony. To bende wang'eyo ni kata mana e chenro mamoko ma jowa geno kendo jowa winjo gin chenro mabiro bedo e yo mang'ith gi yo mokare nikech lony medore pile pile. Wan bende wan e puonjruok kaka watime kawuono kata kaka wanene kawuono. Kamoro ka kiny waduogo to wayudo ka Nyasaye ochako miyowa lony to bende gi buge mwasomo to bende gi interactions mwatimo wamedo bedo ka wabedo wago okang' odiochieng' kodiochieng'. Koro aparo ni Ramogi TV bende osegoyo okang' higa achiel en okang' bende kendo gi lony to gi experience bende. Samoro kaka nyo watimo gik moko nyoro nyalo pogore kaka koro wadhi time kawuono kaluwore gi experience ma wan godo. Erokamano. Nyakwar Mogajwang' onge madang' amed ewi gima jodito osewacho, gin weche mangima kendo weche makelo geno kuom oganda. Maduong' moloyo en goni erokamano kinde ka kinde ka wasingo ni bed kodwa, pod waikoni mathoth ka wabiro go kodi mbaka, wapuonjore weche makelo dongruok gi konyruok ne oganda jokanyanam e Kenya ka kod oko mar piny Kenya. Wachako twak marwa achiel kachiel Nyakwar Mogajwang' e sirikal manyien ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto mar Kenya Kwanza. Tinende nyo obedo kod romo gi apisa madito mag sirikal kamoting'o jotend migepe, jogoro mongirore kanyakla kod jong'ad rieko mage. Weche mathoth nyo owuok e bura ma kamano. Ma en achiel kuom gik ma oganda jo Kenya sani koro luwo ni to nengo mar ngima kidok dok chien, weche mag CBC to chalo nade, weche mag tiyo kendo nya achiel e sirikande dhi bedo nade. Achiel kuom gik mane awinjo ka ji goye mbaka Jay Bonyo en bedo ni jatend piny Kenya en ng'ama obiro gi kido manyien mar rito sa. Ma aneno ka jomoko manyo okia rito sa nyo ae gi rach. Joma bende nyo obiro gi jok moteno gi be nyo ae gi rach. Ma en chakruok mar sula manyien gi jatend piny Kenya manyien. Ing'e ni Ogweno gi Ken bro wacho ni in to kuondego ok idhiyega. Ni kuonde ma ji dhiyega gi samoro iwachoga ni jasoda kata jachae wang'e rieny. En gokinyi saa 11 to osechiewo kata nyo obudho nyaka saa adi. To apani en gino maber. Ahinya ahinya ne wan kaka joma fwambo weche. Ing'e ni e loch mokalo ninyalo chiki ni dhi saa 4 to saa 7 pok urado. Apani mokwongo en gima ber ka jatend piny rito sa. Nikech sirikal iwacho ni tiyo kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11. To ka jatend piny nyalo bedo ni en emokwongo mustari mokwongo, en emorito sa no okinyi saa 12:30 osechopo e ofis. Onge gima mono jogo matiyo kode mondo otim ang'owa mondo mondi. Koro nyiso ni jopiny biro yudo services ma gidwaro e sama owinjore gi kaka owinjore. Mano e gima berie mokwongo ma an adwa wacho ni aneno ka loch mar William Ruto biro kelo. Obiro kelo lokruok kaka ji tiyo e sirikal. Mar ariyo, gima gini biro bedo maber godo en ni dhano biro bedo kaneno nikech niwacho ni chal ka gima nitie gik mang'eny mabiro timore e sirikande. Tapani ndalo 100 koro gi bath nyaka nyochaki. Waseneno ka ng'eny gik moko itime madwa chalo ni gitime yor ler. Rombe kaka otimo jofwambo yienwa mondo wadhi wang'iye ni tang'a timore. Pok wabede gi kamoro ni koro nogol jofwambo ni aa koro ok onego tim ma. Romo duto motimo wayudo ka report wuokie. Kata ma bedie notimo kapok ne kata wan bende samoro wajolewo kapok wachopo to wayudo ka nitiere report mondiknwa ni noarado gi joma kama nwatimo kama kama. Apani mano gima ber moloyo nikech jogo duto te makoro tiyo e sirikal nyaka koro ng'e ni ofis idonje kapok oromo saa 2. Ma saa 2 koromo ni tip to weche ochakore. Nyi winjo ni nitiere kata jodito moko manyo oriembo kanyo obiro e bura molewo. Koro ng'ato matiyo kata ka koro wawach ni tiyo Harambee House kata tiyo Ardhi House. Ardhi House ka e. In ang'o midwa donjo ne ofis saa 4? Ka jatendi to saa 12:30 nosedonjo. Apani gino en gima ber moloyo. Nikech sirikal kae bende mosewache ni dhano donjo to keto koti to timo ang'o? To chako wuok. To chako wuok. Erokamano. Koro ng'ani kaka nyo loso mowacho kata ni jotend migepegi Onge gimoro ni kobiro ofisi to niyudo ka file opong'. Ni nyaka item ni odiochieng' achiel file duto mantie mbele ni nyaka itiyogo. En lai maber ma ka ji duto mantie e sirikal bro kawo patikno to VOJ abiro wachone ni jopiny bro mor nikech kidhi ofis ng'ato tiyudo ka gino midwaro kata bed ni ok okonyi ni iyude tiyudo ka ng'ama idwaro nitie to entie sama nuwinjrue kode to bet piny mowinji mineno kata ka desk neno gik manitiere ok opong'o nikech ofise sirikal ng'enyne kidhi to nitie cabinet moko mag chumbegi. Tiyudo ka cabinet opong' mochako luo moko e wiye to file bende ochido omako buru ang'ang'o. Koro kwanyalo bedo gi sirikal ma kidonjo ofis ng'ato to okoni ni saa 3 to saa 3 ni iyude ka entie. To okoni ni aa dhi icherri iduog e saa 4:30 ang' nwayud ka barupi ni waseyudo. To biro bedo gima ber moloyo nikech japiny dwa mana ni sirikal otine. Erokamano. To sirikal tiyoni ma kokwongo sirikal ema ong'e timo ang'owa? Ong'e rito sa. Erokamano. Jaibonyo mana kaduoki chien matin, ne bet achako sendo nyoyo kapok ochiek. En ang'o momiyo jatend piny noparo bedo gi burani? Nyiswa tie burani. Kaka nene en ni jatend piny en ng'ano ma otemoga wacho ni kaka otimo gige, otimo e yo mochanore. Nineno ka sirikal mokalo, buche aina gi nok wanyal neno mang'eny. Inya paro kata nitie ndalo moko manowach ni karibu dweche 8 cabinet no ok oromo. Gima William Samoei Ruto temo timo en ni otemo timo gigo mitime kembe ji giwegi. Odwa kele sirikal. Nikech higa mar 2023 VOJ ok inyal ran sirikal gi paro mane iran godo sirikal higa mar 1999 kana 96 kana timo KCPE. Higni oselokore. Jok ma sani dwaro services mag sirikal ng'enygi gin jok matindo. Nitiere kaka gitimo gik moko. To ng'enygi giwacho ni kembe mag ji giwegi kata private sector emoseringe kaka jogi dwa notimnegi gik moko. Sirikal serve ji mang'eny malich. To koro lokruok mar paro nyaka bedie emomiyo William Ruto bet gi jogegi mondo gigoye kwano gitime gimiluongo ni strategic plan mar sirikal. Ing'e ni sirikande mang'eny ok losga strategic plan. Ikoni nitie gimiluongo ni bureaucracy. Nitiere kaka sirikal tiyo. Ma ka sirikal Mabende nawinjo kowacho. Mabende nowacho nikech kata gimoro manyo owacho ni email ni berie moloyo kar ndiko barua. Gima pani biro timore en ni nyaka loke chike moro. Ndalo moko Eden Mohamed mane en waziri e sirikand Uhuru Kenyatta ne gonwa mbaka kaka chieng' moro kane odonjo e sirikal mokwongo 2013 to ng'ato biro to kone ni jatelo anto sirikandu ni gimoro achiel kende mathaga natimo supply to pok atimo ang'owa pok ochula ma ng'ano miye documents gi gimoro amora kaka no supply to koni en kaka en waziri owe ni en gi teko mar order ng'ani ni please pay to ndiko ne PS to PS bende okawo to ndiko ni please pay to oro ne under secretary moro kanyo. Under secretary okoni nokonegi ni jodito gini ok tim kama e. Sirikal nigi chik. Nitiere ng'ato miluongo ni ja stores ma nyaka ndiknwa ni okay proceed and pay. To ja store ni idhi iyude kuma ne ng'ani otere ang'owa e gigegi. Ma kok iyude to onge pesa moro amora manyalo wuok. Gini dhi ma nyaka chopi e accounts office ema nyalo pay kata ibed mana waziri. To barua mindiko no onge teko. Nikech sirikal chik mar ran sirikal en ni kogwene monego bed ni approve gimoro ka Ken pok o approve to gweno kok o approve to Ken ok nyal approve. So mano bende mindset kata paro ma nyaka otim ang'o nyaka oloki. En owacho ber ndi to kete tim. Koro romo ni to ne ber miyo sirikal bedo gi direction lakini paro ni owek no bede ni en PSS gi CSS kende. Ofise ma piny gi te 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 te. Nyaka lokruok ang' nobedie, nyaka luong gi makonegi ni koro wan sirikal. Ka VOJ oneno ni ondik nogweno email, to email no bende oromo aroma, ok en barua ma nyaka ang' obedie hierarchy moro ma nyaka obed ni please proceed, please approve. Please. Emomiyo ineno ka barupe mang'eny e sirikal en gi stamp to en gi signature, en gi stamp to en gi signature. Nikech nyaka obed procedural. Owuok ka e to odhi ofis ni to odhi ofis nyaka ang' obed kuma noa kuma itime gimoro. Koro mano ema nyaka oloki eka gik manye giwacho mabeyo gi biro bedie tim. Erokamano. Ken weche ma mili mili ndi nikech chal ka gima jatend piny kuom ndalo malawo 100 e bwo tende notemo iko gi chano sirikande reorganization of his government. Bedo ni ne wan gi lemo mamoko manyo onge kaka mar Musalia Mudavadi ni. Tie romo ni kod gik moko manyo wach ka mondo japiny manie kor gweng' lak nyiero gwasi owinj tie wachni malong'o en ang'o? Ing'e ni ka kane Senior J ochake ni jasoda Wang'e riek. Ma wang'e Wang'e riek. riek. Koro akwayo ni wadonjuru e soda jothurwa nikech uneno gima jatend piny timo sani nikech ng'wech kende mane odonjogo kacha cha Ken Muge itemo wacho ang'o kuom sirikal mane okalo cha? Oyo, wewe ng'adi. Awe tielo wach e Wan kaka dhogi. jodomni ka wang'eyo ni soda ber koro To ng'ama jadieri bende wacho ni japelo be jadieri. Japelo be jadieri. Sama osebelo to koro koro wan adieri te. Miriambo onge kata matin. Koro kanyo bang' nachako aduogo awuoyo e wach mar adieri kanyo. To maduong' moloyo ni waneno ni jatend piny ng'iyo wach mar sa. Ting'e ni gino waneno kata mana kinde campaign ma anya paro ka ne onyalo bedo gi campaign kata kuonde 5 odiochieng' achiel to odhi gi sa kaka onya chanogi ni ma sa 5, ma timore sa 6, ma timore sa 7. Apani kama ne gigwenyowa e sa en kama koro ne warito mondo miwa jalupne cha. Kama pod ne gigwere ei ot kucho mondo ging'e ni to en Gachagua koso en Ndindi Nyoro koso ng'a. Koro maka to ninyalo wacho. Koro sani to waneno ni nitiere chap chap moro mantiere kuome ma otemo nyiso joge ka. To ing'e ni obwogogi nikech thoth joma nie kacha cha yudo ka samoro ng'eny gin osiepegi. To samoro giseng'iyo ni ma to mano osiepna koro wanyalo mana donjo sama wadwaro, wanyalo yoro sama wadwaro. To apano nyisogi ni tich nyaka to koro ti nikech ing'e ni kong'iyo, ing'e ni afadhali iwit pesa to kik iwit sa. Nikech ing'e ni pesa inyalo duogo iloso bang'e. Sa ti ing'e ni kokadho to dhi kamano. Higni 5 be ing'e ni chiegni rumo. Koro kanyo to ne waneno ka rekni mone nitiere korka kore. Ma samoro nyalo biro keto jogi tesre ma bang' kacha cha to jatelo ka jatelo koro ng'eyo ni jatelo maduong' cha kane osewacho ni ei thuolo mar dweche 3 oyud ka wasekonyo joma chandore mantie kod oro. To ging'eyo ni ka in jatend migawo mochung' ne chenro mag pur, kata jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda, to e thuolo mar dweche 3 ni usetimo gik munyalo timo, e thuolo ma untie go gi teko ma untiere godo, maneno ni japiny oro ma osechande cha orumo. Kane owach ni mbolea onego bed ni chopo e thuolo mar dweche 2, ting'e ni kiparo apara jatendi gi ng'wech modhigo cha, tiparo apara ni ng'acha dhi nego, ng'acha dhi riembo kata e tich. Nikech sani winjo osechiwo thuolo ne od bura ni koro unyalo chako piedho jogi mondo uwinj ni to be gitiyo maber kata ooyo. En osiepni, koro ok onyal chomi samoro tir nikech ibona ni ing'ama ng'ata koro idwa timo ni koda nade. Koro othuwi gi sa, to othuwi gi japiny be, to chako othuwi gi od bura bende. Nikech ing'e ni kano campaign, achiel kuom gik mane owacho e agenda mare, en ni e bwo tende koyiere, ma bende oseyiere, ne jotend migepe ne dhi bedo kod thuolo madhi e plenary mar bunge mar penjo gi penjo mag sirikal mochuno. Mang'e ni mano be ang' wanalose. Ang' Ang' wanalose mbele wanalose. ka. To gima nitie sani ni osetemo nyiso ranyisi moro ne jogo ni kata bed ni wang'iyo na kau samoro ne watimo campaign kanyakla to tich to nyaka wati kama nikech kiwinjo gima ne onyisogi ni jopiny omiya tich. To tich ma gimiyano an bende akawe mondo atudra kodu kaka kanyakla mondo wami jopiny duoko. Koro nyaka to ji ti. Gimachielo ma samoro japiny biro penjore ni kech jopiny osebedo ka penjo ni jatend piny weche gi bedo ga mathoth kendo mamit. To samoro inyalo kwanyo adieri mana kuomgi kapo ni ineno achiel adek moko ma samoro timo. To thothgi samoro jopiny jawacho ni jatelo ni dhoge mit wuoyo kama to matin emotimo. Nyicha aneno ka ng'ato oketo kacha ka mbui kacha cartoon moro mar wuoch mathoth ni e dhoot. To ng'ato chung' kama yiero ni wuoche ma to gichal, wuoch go chal te to ging'eny. Oyiero ni to koro wuoche mane ma koda kawe kind ma nikech gichal te. Kata ondiko malo kanyo ni mano koro jatend piny manyo miriambo machielo modwa nyiso jopiny. Koro kapo ni weche mane owacho ka gitim mane waneno cha no ok en mana mar tipo kata kamera kata Ramogi TV mochopo kacha kata Citizen TV mochopo kacha mondo jopiny one. To kapo ni inyalo ketgi e dieri kata inyalo ketgi e tim, tapani wachomo kama ber. Orach mana kapo ni gin weche maga mag lombo wang', mag neno nyiso jopiny ni ka wadwa ringo ng'wech to samoro ng'wejno kumochope onge. Koro kanyo ema ng'e ni koro wan bende kaka koro joma ng'iyo kaka jofwambo, nyaka koro waket gi tesre ni tarik ma kama nowacho ni koro ka tudruok biro bedo ka nitiere kind migepe to be tudruok moro moko chuno ni nyaka ng'ato riti moboke ma kama wuogi chopo e ofis ma kama ma kaw juma achiel kapok ochopo. Obed gima inyalo go e simu to chopo. Koro kuon go ema iyudo koro wan kaka koro jofwambo mantie ka Waketo gi tesre ni ah, nowacho kama, kama ok otim, owacho kama, kama ok otim. Koro ting' chako duogo ne japiny, to ting' dong' ne jogo, jogo duto ma bende menyo ka gi gitayo chenrogo ma giwacho ka bende gidhi ketogi e tim kata ooyo. Erokamano ahinya. Nitiere rikni to gi rikni. Dholuo ariyo machalre to tiegi bende opogore, Opogore. kaka iwacho gi bende opogore. Wanaket wang'wa. Mopogore kod mano Ken gi Jay Bonya utemo fuono kanyo matut ndi. To jomoko bende nyalo wacho ni wechegi moko manyo wacho kidek tuono jomoko ohala. Bedo ni koro buche mag apisa madito mag sirikal koro kik tere magawa. Hospitality industry nyo obedo gi ng'ikruok ndalo mag COVID-19. To gi ote manyo wacho e romoni. Kapok kidek dhi go chuny jomoko. Kapok jowa okwanye. Gima nitie ka en ni sani japiny dwaro ni mondo one ni pesa nyalo bedo minyalo tim go achiel adek. Nikech sani ywak osebedo ka nitiere ni itiyo gi omenda marach e apise mag sirikal. Ji kodhi orado kamoro to ji dwa ni mondo mi miyogi omenda ma balang'. Omenda mar bedo abeda piny kiwinjo ka bura dhi nyime. Omenda mar wuoth. Omiyi tich mar winjo wach timichuli osara. Ichuli osara. Omenda mar jogi miwuothogo ma idhi chulo kacha ma en Jolwedo. jating' ndai mari, derepi, kia ng'awa ginego te. Omenda mana mari mar wuoth ma samoro fuel to be samoro ogoni gi sirikal ma tangi no opong' to pod ichak imiyi mar wuoth. Omenda kaka idhi nindo to samoro omiyi omenda ma idhi nindo e ot mar siling 50,000 to in idhi ng'ado kata ma 10,000 moro. Dong' ichak ikano 40 moro umo. Koro apani magi te kanyo to samoro konyo jopiny nikech koro nitiere omenda minyalo ket tenge minyalo timgo gimachielo nikech sani nitiere nok mar omenda. Koro kanyo to wanyalo wacho ni nitiere kare. To gimachielo mwanyalo penjore ewi mano ni to be en e yo kende minyalo ndus godo kata inyalo nego no duok chien kwan omenda mitiyogo e sirikal. Koso nyalo bedo ni samoro nitiere hinyruok ma samoro ng'at machielo dhi yudo kamoro. Kaka iwacho ni weche mag magawa, joma moko ma samoro ne geno kuom pesa ma kama. Nikech pesa to nyaka bed ka tiyo koluorore. Koro gin agina penjo manitiere to gima duong' ni japiny to dwa neno ni ah, sirikal ok ti gi pesa rietha. Inya tim kode gimachielo manya kapo ni en kata gero ndara, en ndara minyalo ne ni japiny nyalo tiyogo. Pogore gi samoro minyalo kunge tikawe titere e osara donjo ofuk ng'ato samoro ok odhi tiyo direct manya dhi konyo piny mang'eny. Koro weche mag kungo tapani kata kungo tapani kanyo to wanyalo goye tik. To mak mana ni obede ni ok en mana sani ka gichako. Nikech kata ka ne gichako ka gin ne gin gi Uhuru Kenyatta noneno weche ma kamae ka ne ntiere. Ginyalo chake ni koro igoye mbaka dweche 2 3 higa achiel kosekadho to en bende samoro nyawo duogo donjone kata olo moro duogo donjone to ji odok mana kuma ne gintiere cha. Erokamano. Ing'e ni thothne budget ma otiyogo sani en budget manolos gi bunge mokalo gi sirikal mokalo cha. Kata ka wageno ni bunge koyaw to supplementary budget en achiel kuom gik ma ichano pedho e bunge mar piny Kenya. Mopogore kod mano Fred, ing'e ni nokelo nyaka governors kokalo kuom riwruok miluongo ni COG manyo giporo godo weche kanyakla mar temo nyayo tudruok e kind sirikande gi county governments mekwa. En gima nitiere, en gima ji ariyo gi ok nyal tiyo mopogore. Nyo luong gi bura mare kanyachiel. Iwacho ang'o? Victor, kapod ok aduoko mano to we abi e penjo maduong' ma japiny penjo sama wawuoye sani. Maparo ni e gima pek. Japiny penjore ni to e retreat mane en godo ni to gi gik ma giwachogi, ere kaka konya? Kata ere kama okonya? Kata konya gang'o? Japiny ma sama wawuoye ni, samoro koro ridho odumbe moro mane ochiek kata doyo alotne moro kowinjo nyakalondo mar Ramogi kama entiere, kata en e ndiche moro komuono ode moro olango ode, kata kama entiere ka en e gari kata en e matatu, openjore ni to pek mar ngima, nikech sama ne jogi dhi e retreat ni, kata mane jatend piny dhi e retreat, kancha ne ng'iyo thoth oboke gi ute mag fwambo, ncha wacho ni gidhi bedo piny mondo mi ng'i kaka inyalo duok pek mar ngima piny. Ma mano e gima ne jofwambo mang'eny kata ute mag fwambo ncha ne omiyo pek ahinya. Mak mana ni kane wang'iyo, to lipot mane wuok kata mana kuom gini, to en ang'o mane owach kuom pek mar ngima, kaka piny, pek mar ngima dhi dok piny. Bende nitiere e press e release kata conference kata gik mane owacho, ne ok waneno ka okelo kata owacho kenge kaka pek mar ngima dhi dok piny, kaka nengo mo masani ni malo, kata nengo mafuta masani ni malo dhi dok piny gi yo mane? Wang'eyo ni nyithindo dhi yawo skul e thuolo ma ok ng'eny ne wige 3 mabiro sani. Mae pod ok wawinjo ni to okenge mage moketi ma samoro jonyuol nyalo yudo godo yueyo kata nyalo yudo godo yot. Koro omiyo magi kapod ok wang'iyo weche mag sa, rito sa to ber. Mak mana ni rito sa ni onego bed ni kelo pesa e ofuku japiny. Rito sa ber nikech magi kaka organizations kata kaka en owuon oloso ode kata opedho ode mondo mi ochan chenro mage kaka jogi tiyo. Mak mana ni gima ne jopiny rito kacha mondo mi ne wawinji nikech king'iyo sirikande ni ncha ne odonjo sama ne ngima pek. To bende gima yande wawacho ka e kinde duto ni sirikal moro amora modonjo sama ncha yiero nitiere, agenda number 1 ne en ng'iyo kaka pek mar piny nengo mar ngima nyalo duogo piny. Koro anyalo wacho ni gini oko retreat ni kata geno mane jopiny ni godo nonego bed ni giwinjo ni gik ma kama nengo mogo kata kaka ncha giwacho cha gibiro gi plan machalo kamae kopogore gi weche ma samoro en ker owacho kata jatend piny owacho kuom chiwo weche machalo kaka mbolea gi kodhi gi gik machalo kamago kaka jopiny nyalo yudo yot. Mano e gima kuong japiny kuong winjore nikech koda orito sa kata otimo gik mamoko gi te to japiny nindo kech. Mano japiny penji ni to chalre to romre e konya gang'o. Koro kapod ok wawinjo kata mana kaka ne giwuoyo gi governors gi mamoko, wawuoyo e weche mag ng'iyo kaka ne samoro loopholes kata otuchi manyalo beti ni nitiere inyalo duok piny. Mak mana ni gima nang'iyo kacha kawinjo kaka giwuoyo e thuolo mane nitiere to nyaka sama gitieke kamoro lewgi odwa bedo mapek ahinya ma ok ginyal luongo mibadhi ni mibadhi. Ne ing'eyo ni gima hinyo pacho ka ahinya ne ncha nitie lipot mancha ne owuok mana juma achiel kende mancha ne ogol gi commission mar EACC mochano kaka mibadhi nitiere e departments mopogore opogore gi bad migepe duto pacho kae ma jopiny oneno kuonde ma hinyruok nitiere kochakore koda migawo mar obila ibiro e migawo mar thieth kendo en gima rach ni gino ochako donjo nyaka migawo mar arita pacho kae. Koro aparo ni seche bedo ni lipodni nowuok e sama ne gidhi e retreat machalo kama, ma en achiel gima nonego bed ni ker kaachiel koda cabinet mare tend piny wuokie ayanga kowuoyo. Ker Uhuru Kenyatta, ker machon kata jatend piny machon, yande kata odoko ni ne ok okete tim to bet nochiwe siem. To ang'eyo ni kinde duto ka jakuo ok siem kata ong'e mana ni jakuo ka ok siem to yora yoro dhi kendo nyori anyora kendo obiro abiro kawo. Koro gima hinyo Kenya kuom sechegi kata kiweyo austerity measures mamoko miwuoyegi gin dero motuchi ma ng'ato donjo to wuodho gi koni, ng'ato donjo wuodho gi koni, ng'ato donjo wuodho gi koni. Koro kose wuodhi koni to japiny bedo gi gima onge godo. Kabiro e penjo ni mondo awene jowetewa bende ochak oduog gichal gima nikech wacho ni koro kik wamer ahinya wachal gik mawabiro. Mondo jodongo ochal gima tumo mana gik mayom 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 gi. Onge wach. Kibiro e weche wach miwacho mar governor kaka noluongo governors gi. Victor, gima kendo narito mondo mi awinj ka governors gi wacho e nyim ker. En omenda ma onego bed ni dhi e counties ma pok odhi nyaka sani. Sama wawuoye ni nitiere jotend counties kata jok matiyo e counties ma pok onwang'o osara nyaka sani. Nyithindgi dhi onego bed ni dhi skul. Omenda madhi e counties en omenda matin minwang'o ka ochulo mana recurrent expenditures. Ochulo mana osara lakini gik manyalo dhi e development onge. Ma king'iyo sani onego bed ni governors chiwo weche mag bursaries kaka nyithindo dhi skul. Koro gima japiny dwa ng'eyo kata penjo ma jaduong' ma japiny kuongo penjore godo to gimitimono konya gang'o. Koro miyo ne ok waneno ka governors gi owuok be onge kata achiel mane owuoye ka kwaye kata nyiso ker ni nikech jatend migawo mar omenda bende ne ni kacha mochung' ne aguch piny owacho ka wacho ni omenda idwaro mondo mi kata gikwayo mondo omenda odhi e counties mondo mi odhi okony nikech kata girom to onge omenda modhi e counties nikech omenda ni ema dhi konyo programs monego bed ni county governments timo e ground makonyo jopiny. Koro miyo mano ne gima ne ok giwuoye e bura machalo kamano. Jakom mar Council of Governors, jakom mar Committee mar Council of Governors, Fernandez Baraza, mochung' weche mag finance, yande bende ogo poro kane owacho ni kochakore dwe mar 10, 11, 12 pok giyudo bath pesa ma sirikal jachiwoga e kwota mogik mar higa mokalo, pok giyudo nyaka kawuono. Kendo aparo ni nyocha gijiwo duondgi e aput margi mane gichoko Delta House ka mar temo jiwo sirikal ni To jakom mar IBEC bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. But VOJ kawuono kiyiena to adok ne adwa dok ne jatend piny William Ruto gi sirikande to gi Council of Governors. Buru mama bura manye gin godo Nyeri. Mount Kenya Safari Club. Apani Fred, gima nyaka wawachi en ni kane jogi oromo ng'eny gigi nyowachi. To en mana ni nokowach gi e galamoro manye ji nitie. But jatend piny nyo oketo buche matindo tindo gi ji. Kuma nyiko ni kila Sector. sector bedo gi 90 day plan, to gi 90 day plan gini gibiro achieve gi nade. Apa ni gima koro onego gitim en ni nyaka gigole oko ne jopiny ni to ka koro en migawo mar pur, 90 day plan gi en ang'o? Ka en weche mbolea, to mbolea ni biro chako chopo ne jopiny chakre tarik adi? To en mbolea tan maromo nade? Ka en weche mag pur, kata ni koro idwa mi jopur tingni, to tingni gi iyudo gi kanye, tiyudo gi e pesa adi? Mano e gima koro onego watim ang'o? Wariti, nikech buche to nyo otim ma ji gi nyo wache. An gi achiel ariyo osiepena manye nitiere buchegi, to kanyalo loso kodgi to ne gikona ni gigi nyo tim ang'o, nyo wach en mani koro report no. Mana kaka ne awacho ni burani nyaka wayude ni to ang'o gang'o manowachie ma bende jopiny koro nyalo ng'eyo ni details gin ang'o ang'a giri manyotimore kanye giloso gi governors. Wach pesa ma Fred wacho ni nyowuoke ma jatend piny nyomiyo gi singo mano okoni adiera makende en ni kata wan bende watimo ang'o, wahinyore. Wathimba thimba. Gimomiyo gihinyore ok ni ne giyudo kacha ka ni nono kaka jalup nosebedo ka lieko cha. Kacha ne ni ane gi gimoro en mana ni budget ne giyudo koselosi, to budget kane giyudo koselosi to nitiere gik mane pesa onego tim, nikech budget mar sirikal koselosi to mane en choko mar osuru bende ok osebedo kaber, nikech king'iyo higni 2 3 mosekalo, yuto mag ji nyo odok piny nikech weche mag Covid. Pinje ma bende samoro jamiyowaga hola mayom mimiyowa idironwa adira pesa kwadwaro cha bende nyo timo ang'o, nyo ong'wonyo lwetgi. Kendo koro chopo wach Ukraine gi Russia manyo ogore ma bende omiyo gik mang'eny, weche mag mo, weche mag cham mawuok kuondego mang'eny mabiro kuondegi nyo odok piny. Koro iyudo ka KRA nyo omi target manyo konegi ni un bende chokie uru, yie uchwale lwetu mondo uchokie kar munyalo, mondo kosebiro to giko dwe mar achiel ka e wanyalo bet piny to wang'iyo ni to koro counties gi wamiyogi adi, to wabende wadong' gadi, nikech mano kende kaka ditimore. Nikech adiera makende en ni KRA kata osebedo ni choko pesa, to pesa ma gichoko ni ok chop kuma nonego bed ni idwaro chope, nikech yuto mag ji mapiny. Kata king'iyo mana sekta wa mar fwambo gi keyo ni ji adi ma higa mokalo cha kanye rumo nyo ogol e tich. Mang'eny. Mano nyiso ni pei ma yande giyudo chande odok piny. Odok piny. Gik ma nya ginyiewo e duka ma koro sirikal yudo godo VAT and all that timo ang'o, odok piny. So ok osebedo maber. Nyiepo odok piny. Nyiepo odok piny. So mano mbaka manye gigoyo to nyo okonegi aching ni adiera ok en un kende, kata wan bende watimo ang'o. Wach kiloso gi jogo matiyo e sirikal bro koni ni higa mokalo ema gikwonge neno ka msachgi lew. Jo sirikal msachgi ok lewga, to sani msara nyonyo e lew. Koro nitiere gik mang'eny ma nyo yie no bende kaka no odonje telo, nitie gik mang'eny ma gitemo timo mondo gitemie kata gichorie lwetgi matin, to pod ok obedo mayot nikech pesa no pod onge ang'o, onge. Koro koyudore to gitimo. So nye giloso to gima dwa yie gi Fred ni japiny bende penjo ni ang'o mabro konyo kata bro reso ngimane kanyo en gima koro nyaka gitim. Apanu Hussein Mohamed bang'e bro golonwa to koni bura manyo obedo, nikech kaka nolando bura cha bende wadwa noland ni bura nyo orumo, to bura owacho kama kama kama, mondo wang'e ni koro strategic plans manye gin godo cha bro chalo nadi, mondo wan kaka jofwambo to gi jopiny bende waket gi tesre, mondo ka giwacho ni bang' ndalo 30 ma bro timore, to bang' ndalo 30 to wapenjogi ni dak osetimore kama. Erokamano. Erokamano ahinya. Dakika achiel kende. Ayie gi gima omiyo Jay nochako kaluonga ni gavana, nikech onge ni obol gimoro kucho. Aparo ni jofwambo maneni kacha bende kamoro chalo gima oletwa down. Ka ok mana jofwambo to bende gi communication department mar sirikal. Nikech japiny ne ok ji te ok nyal dhi Nyeri kacha kata kama ne gintie mondo mi gidhi gipenj gi ni to ang'o ma koro uwacho e Uwacho, wiwa. eh. En responsibility mar jogi mondo mi obi. Omomiyo ka sama gikete e yanga nikech kata wan jofwambo te be ok wanyal dhi kuno. Nitie mana jok mane obedo accredited. Manyedhi. Koro kwabedo gi ng'eyo no eka koro wanyalo piedhe mondo mi otim ang'o jopiny ong'e gigi. To nyaka chop kel gigi e lela ma jogi nyalo ng'eyo onge kaka jopiny nyalo bedo bende gi ng'eyo mar gik machalo kamagi. Erokamano. Aparo ni aparo ni ting' nitiere kuom Mugonyi. David David Mugonyi, Emmanuel Talam, gi tim no te Hussein Mohamed. mar temo chungo weche ma onego bed donjo ne kuom japiny nikech nitiere moko mar very technical ma joma olony gi jong'ad rieko ema nyalo kolonwa. Moko be nyaka go kogno nikech ok gimoro amora ma sirikal owachonwa ni nitie momiyo seche moko ka idhi e meeting machalo kamano tichiko iti ipenjori ni to en ang'o ma ok wachnwa. Nitiere miwachoni to bende tok miwachoni Oling'. Moko wachne wach. Moko wachne wach. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' mopogore kod mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto bende kaka singo mare kinde ma campaign nochako lieko ni wang'ni jotend migepe ge duto te biro bedo kod thuolo mar dhi e bunge mar duoko penjo. Kata kamano chenro gi chike matayo twak e bunge mar piny Kenya Standing Orders kare namba 253 lieko ni welo kata strangers ok onego bed ni bedo e plenary. Dhi bedo nade? Wach ma nyaka sani opogo nyaka jong'ad rieko e weche mag chike ma bende nene mopogore. Wawinjo anena kaka jatend piny Kenya yande oloso e wach mar yie ne jotend migepe ochiw twak e bunge mar piny Kenya ka igo gi kogno. Hata mawaziri wangu nataka standing orders ya bunge ibadilishwe, na uzuri speakers wote wawili wamekubaliana na mimi, ibadilishwe ndio, ndio mawaziri wangu waweze kwenda bunge wajibu maswali wa, wakuwe, wa, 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 bunge ihakikishe ya kwamba wanawajibika katika nafasi zao za uwaziri ili tuwe na serikali ambayo inawajibika kwa manufaa ya Wakenya. Mana kamano jatend piny Kenya kaloso Dr. William Ruto e twak mare gi jofwambo gi keyo kane ochiwo moko kuom siro ma sirikande dwa notim ne oganda. Achiel kuomgi en keto jotend migepe ni nyalo duoko penjo. En gima katiba marwa ma 2010 Fred ne chal ka gima nokwepo chike mag bunge kata matayo twak e bunge standing orders bende ok oyie mar timo kamano. Aparo ni gima ne ok yie ka pod ok waweyo standing order en nyaka wang'i ni katiba ma wan godo mar 2010 ne oloko structure mar government nikech ing'eyo ni chon ne wan koda parliamentary system to mae ne obiro kelonwa gima iluongo ni presidential system. Koro presidential system ni opogo tij executive gi tij gi tij National Assembly kata tij parliament kaeto ochako opogo bende gi tij judiciary. Mae momiyo ineno ni jotend migepe ok yier kowuok e bunge. Sama wan koda gi parliamentary system to tiende ni jotend migepe ni yiero kowuok e bunge. To mae tiende ni pure executive system ni ne miyo executive bedo gi pogruok gi National Assembly kata gi parliament. Matiende ni ka parliament dwaro yudo kata dwaro goyo kogno to jotend committees kata chairman mag committees mag bunge mag departmental committees ka gin ema gidhi gipenjo waziri kata gidhi gipenjo minister kata gindiko barua ka gidwaro clarification. Kosemigi koka gibiro giwacho ne wabunge. Mak mana ni king'iyo from 2013 nyaka sani yiero ariyo mwasebedo godo. Kamoro nitiere kata wabunge gi nyicha neno ni nitiere ng'ikruok kata duoko magiyudo koa kuom jotend committees gi. Ok giyud duoko mowinjore nikech iyudo ka samoro gichalo joma gidwa ni giwuo e low ministries gi to gionge gi thochgi kata gionge ler nikech iyudo ka mbunge ema oyier mondo mi obed chairman mar committee machalo kamae e od bura. To en owuon ok oti e ministry kata e migawo machalo kamae. Koro iyudo ka samoro kata thuolo kende ma mondo mi ginwang' godo duoko mag penjogi, mipenjogi kawo thuolo malach. To bende ka koro idwa penje penjo, odwa bedo interrogated kata wabunge mamoko gidwa penje to penjo gi dhoge moko iwinjo kosiko ni we adogi kata chak miya jumbe ariyo adogi kata kaduog gi penjo. Koro paro mantiere ka e ma jatend piny ni godo en ni mondo mi duoko madwarore e penjo mantiere e od bura chiw mapiyo piyo. Nikech ing'e ni kipenjo waziri kobiro kanyo tipenje ni to ang'o momiyo ndara ma kama kama ochung' pod ok oger, to obiro nyisi ni gedo mar ndara ma kama samoro wasetimo tendering gi gik ma kama otim kuome omoko e rot gi kama kama. To ok obi nyisi ni we adogi achak adhi apenj waziri mondo eka aduogi, nikech onego bed ni en gi penjo no kanyo kanyo. Gimachielo ma bende kamoro ne okelo paro ma kama ni mondo mi kik wabunge kik mawaziri gi ne go siasa, nikech ing'eyo ni paro mane ochako wuok kendo ni bedo ni waziri gi kata jotend migepe gi oyier gi koa ok gia e parliament, gin jok mane ineno ni onge gi experience, kasto gionge gi touch kata gionge ei jopiny, ok ging'e gima timore ei jopiny. Koro mae ma notemo lieko paroni. Kata king'iyo BBI bende ne nigi paro machalo kamae. To bedo ni jatend piny masani neno ni mondo mi otimre kama, ochalo ng'at madwaro ni mondo mi penjo ma ipenjo piny owacho mare answers yudi e seche gogogo, mok ni gin gik mabedo delayed. Mak mana ni mae bende nitiere gokenge ma nyaka lu kaluwore bedo ni katiba ne omiyowa pure presidential system. Koro en gik ma nyaka nitiere pend chike ma nyaka loki eka bed ni mawaziri gi kata jotend migepe gi nyalo yudo thuolo mar biro duoko penjo e bunge. But gi pacha to en gima ber. Erokamano. Ken Muga, ang'e ni jomoko nyalo lieko king'iyo paw siasa kod angoch siasa. Jomoko wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya dwa rawe wach mar BBI, nikech achiel kuom gik mane BBI nolieko en wach mar standing order number 253 ni. Mar welo biro kotemne lokruok ni welo koro imiyo gi thuolo mar biro duoko penjo e lo sirikal. Raila owuon noloso nyoro. Kendo kiniwinjo kane otemo loso gi jo Mombasa, owacho ni dong koro uneno ni kane wawacho kane wawacho to nineno ni koro wan wakelo BBI mondo mi wadonj godo e sirikal e tok par. To gima ne olose ka koro adok mane wachne no, nowacho ni kata obedo ni paro ma kamano nitie kendo kata gin ne gintiere kode kinde mokalo, sani sirikal mar Ruto ok nyal biro donja donja to loko chike mag od bura, to mano bedo mayot ni koro ginya chaka chaka piedho jo od bura, I mean jotend migepe e od bura kamano. Ok en gima ichiwo achiwa tiwacho ni loka loka chike mag od bura. Nikech apani kiseneno ka gisebedo ka gitiyo motelo ni, en ni gitemo tiyo gi od bura mar mondo mi chike moko kadhi e yo ma samoro iwacho ni gin chike moko onego bed ni kadho akadha e yor od bura kamano. So Raila ne penjo ni be en yo makare mar mondo mi dhi adhiya to lok chike e od bura ni koro chopo chopo e nyim od bura tipenjo gi apenja penjo. Koro en gima pod nitiere ywaruok e weche kodok korka weche mag chike ni to en gima onego bed ni koro iloke e katiba kucho direct, koso en gima idhi adhiya tiwinyo gi e od bura kacha tiweye gi kanyo to koro chakre kanyo jo od bura dhi e nyime. Gimachielo manitie ka en ni ka bende nitiere adieri ei dwaro mar telo mar William Ruto mar mondo mi jotend migepe make piedhi kendo non gi kendo ketgi tesre gi od bura. Ne senator ma kaunti ma Narok Ledama Olekina oloso be kowacho ni king'iyo chenro manitiere ma sirikand Ruto nitiere godo onge adieri e iye. Gimomiyo jotelo moluongi moket piny mondo mi winjruok obedi gin jo Kenya Kwanza mokwongo. Nikech speaker mar od bura mamalo en ja Kenya Kwanza, speaker mar od bura mar Senate en ja Kenya Kwanza. Matiende ni Ruto oluongo jotelo mag ute bura gibedo piny giwinjore to magi gin jo Kenya Kwanza gi tek imedo gi en. Matiende niya kweth makwedo sirikal onge ei kanyakla ni. Koro nyiso ni sirikal dwa nonore en owuon. Nikech tend bunge oting'o speaker, leader of majority gi leader of minority gi whips mag kweth mopogore opogore. Mane tend bunge koro. Koro Ledama Olekina wacho ni ang'o momiyo kweth makwedo sirikal ne onge ei winjruok moro moketi ma ji obedo piny owinjore ni. Ni koro wadwa time kama. Iyudo ka koro joma manitiere e kanyakla mar winjruok ni koro wachak keto jotend migepe tesre gin mana kweth jo Kenya Kwanza. Matiende ni sirikal owuon dwa nonore en owuon. Ledama Olekina wacho ni gino ok one ka en gima nyalo biro nyuolo olemo. Nikech kapo ni nidwa ni mondo mi ket jotend migepe tesre to od bura kanyakla moriwo koda ka jogo makwedo sirikal, moriwo koda ka jogo manie ei sirikal biro gi wich achiel ni koro wan kaka od bura wadwa ni mondo mi waket sirikal ni tesre. Sirikal tesre en ni koro wanon ni jatend migawo otiyo nang'o, omenda motiyo manoket tenge osetimgo kama, ma pok otimo kama, ma osetimo kama, ma pok otimo kama. Paro to en paro maber, nowinjore bed ni jogi keto tesre mondo mi giduok penjo. Tinyalo paro ni king'iyo kaka Fred nosewacho, ka gichopo e nyim komiti, ng'enyne iyudo ka samoro giduogo giyawo komiti gi teko. Inyalo paro kinde mane oluong Matiang'i Matiang'i. mondo olose wach mar Miguna. Nokawo bura cha moloko mare. Mosomo mosomo ne joka kabisa. Ting'eni macha kapo ni ne en e nyim galamoro cha. Samoro ne nyalo bedo ne matek nikech koro dhok mariek ng'eny. Erokamano. Wich maliw be koro ng'eny kacha. To en e nyim jo Kenya to en galamoro ma ng'ato bro chome gi wach motemo wachono ma duoke mochako dok mana e line. Koro mano be en wach machielo mantiere kanyo. Koro gima duong' ka en ni to be nitiere adieri ei wachni. To gimachielo ma bende samoro wach moling' ma samoro pod ok olosi ahinya en ni samoro William Ruto owuon mana ka nasetemo lieko motelo manyo yo ma inyalo konye godo tich nikech samoro nang'isi ni jogi iyudo ka samoro nitie ng'ama noyiero ka samoro Aden Duale macha ng'ama osiepne mane gigo campaign ma giringo kama ka gi kacha Kithure Kindiki mano ng'ama osiepne mane gigo campaign ma giringo ka gi kacha samoro kiny dhi chomo Kithure Kindiki ni ah kacha ne gimoro otimore marach mibadhi moro nobedo kata gima kama nobedo adwa goli e apisno nyalo bedo ne matek Erokamano. ting'e ni kokawe mong'ienge e nyim joka ka to samoro koro kata ka koro joka owacho ni ah ka ne tich otiyone marach wadwa ni mondo koro goli goli e apis Biro bedo koso wacho ni Kod the public koro opinion. bedo ne mayot thegore gi osiepege kapo notimo gimoro ma samoro nyalo biro hinyo kata ne siasa ne manyime Erokamano. Jay Bonyi, ing'e ni jomoko nyalo penjo ni to en ang'o ndalo machon kane pok wabedo gi katiba manyien ni ne en gima ne wang'iyo neno. Be ne okelo ber moro amora ne ja Kenya? Sani ma koro wadwa wadok e kama ne waaye nikech kit chal mar katiba gi kit telo marwa, governance structure marwa, chal ka gima ok oyie ne gini betie. To wacho ni nyaka bedie. Ing'eni VOJ gini kaneno to parona ndalo moko ne nitie akia ni en koro ma sani speaker ma kaunti ma Migori mano siuga mana ni Mr. Speaker sir what about Migori mane mane penjo manopenjo apani apani keto ni jotend migawo dhi e mbele od bura mondo penjgi penjo konyo William Ruto gik moko ariyo mokwongo en ma Ken wacho ni en ni kapo ni nitiere ng'ano ma ok ti nikech jogi to yiero osiepegi to jogi bende oyiero kaluwore gi gik mane ng'ato ng'ato nokelo e campaign jomoko nokelo mwandu jomoko nokelo paro koro gin gino ma kisungu luongo ni ne reward koro ing'e ni samoro kimiyo ng'ato gimoro mar reward to nitie kaka ok oti maber gole bedo matek koro court of public opinion miwacho ni galamoro ni miyo japiny neno ni ah Keni to ok ti Keni nomiya miya lemo to ok tim maber koro jopiny chako ng'ur gi chien to biro to koni ni aa wuora koro kamochope ni to biro bedo matek Gin ema kata giwacho. jopiny biro konye mano mar ariyo kane gidonjo e sirikal to mae e gima nokwongo ne giwacho kane iwinjo ka William Ruto kane chiwo gimiluongo ni victory speech mare nowacho ni obiro loso gi jood bura mondo olokie standing orders mondo oyiene jotend migepe otim ang'o odhi e od bura mondo oduok penjo maling'ling' mar gini en kama e nikech kane waloso gi jogego gima giwacho en ni sirikand Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny mabeyo to nok gigoye oporo jopiny ne kia emomiyo koro kata ithung'o jopiny ni jogi nok otiyo to onge kuma diwachie ni jogi notiyo nikech jogo mane oyier kaka jotend migepe ne gin jogo mane iluongo ni technocrats otimo tich maber to kia kaka odhi owache nikech manage sirikal en siasa ok en bet e ofis ni koro itiyo nyaka ilosie gi jopiny nyaka ibedie wang' jopiny mondo ging'e gigo mitimo koro gima William Ruto temo timo kae en ni gimoro amora ma gidwa timo to kata chieng' moro wago mbaka kae gi nyawadwa ma Citizen TV Francis Gashuri to koni waziri duto manoyiergi gima kigone simu kikongratulate to koni ni sani koro an thuolo luonga interview mondo atim ang'o mondo awachnie gik maber mwatimo sirikand Uhuru Kenyatta nwabedo ga gi shida ni kidwaro waziri mondo obi kata e interview mondo opimnie gigo ma sirikal timo ne tek to ne tek nikech ne gikia ni ka in e ofisno to in jasiasa mokwongo to tij siasa en ni nyaka ang' iwuondie ji nyaka ang' iwachne ji mondo ging'e gigo miwacho emomiyo iyudo ka koro jok manokel ni CAS ka ne onego tim mano ni CS gi ema koro ne dhi oko to go siasa to gibende moko notimo ang'o notamogi. So William Ruto ong'eyo maber ni kodwa tich maber to en ni jotend migepe ne gi nyaka omigi thuolo gibed e od bura ka mondo openjgi penjo mondo gidwoki. Gibedie ni media interviews ka e gitimo magina gina gisika sika e ute fwambo gi. Nyiwinjo kokone governors nabro oro jogi iru to ka gibiro to ging'e ni un e jotend county. Ang'o miyo udwa orogi mondo ka gidhi kucho to gigo siasa. To gigo siasa mar gik ma sirikal mar William Ruto timo ang'o? Timo. So strategy mare yot malich. Japiny ong'e ni jatend migawo kia e jatend piny tidhi e jatend migawo. To ka jatend migawo nyalo biro kata kaka koro bondowa kaka koro weekend wan gi welo to gineno gi to giwacho ni si hii barabara mulisema gini kaka oriadoga wach cha hii barabara si mulisema kilomita ngapi waziri si utashughulikia to waziri chung to kulo japiny ong'e ni mano ng'ama tiyo mano e strategy mare so duoge od bura ber but gima nyaka gitim en ni standing orders gi kata ka giloko nikech ng'eny to ging'eny e od bura ma piny gi ma senate gi National Assembly block to gibiro loko gi Nikech gin gi namba. Gin gi namba. Obedie consultative ma kata ka koro joma matin gi ok bi yie, lakini omigie thuolo mar bedo gi pachgi mowinji monywand pachgi no ma kata koro standing orders gi oloki nikech lok to nyaka ang' ne lokgi. Nawinjo ka Kimani Ichung'wa wacho ni kochokre dwe mar 3 jogi biro bedo ni dhi e od bura. Manyiso ni gisebedo gi plan ma giseloko gigi girito mana keto ne jogi ni wan waneno kama. Erokamano. Obedie gino ma pach jomoko gibedo timo ang'o nywande to winjruok nitie ma ka gibedo tipenjo gi apenja nikech opposition wane mwasebedie higni mang'eny ni wan ga gi tim moro marach ni konyorwa to we walk out. Ok wabedie kanyo mondo wapenjie penjo en ga ni ka kodhi matek to gipasore gionge oko. Hanson ndiko ni jogi nowuok oko. Gibeda abeda kanyo to gipenji penjo nikech inyalo bedo ni nitie ndarani moro, nyalo bedo ni nitie skundi moro, nyalo bedo ni nitiere kata jogi moko midwa nodonje e lweny odonje polis to kel Adan Duale to kel Kindiki tipenjo gi ni to koro Bondo constituency tumiyo polisi adi mondo wang'e ni jo Bondo constituency ka nyithindo adi mibiro kaw mabiro donje polis kata mabiro donje lweny kata mabiro donje NYS. Ber moloyo. Mana kaka ne aneno ka committee mar education nyocha dayo dho jorito mag Teacher Service Commission kane gigombo ng'eyo ni formula mane mitiyogo e pogo kwan jopuonj kaka manyien midhi ndikgi kaka ndikgi kuonde mopogore opogore. Mane wach manitiere. Erokamano. Imiya paro jalup jatend piny Kenya kane en e gwenge mamoko mag Central noluongo waziri mar somo ni kijana ni onge tich ka miye tich. Umesoma mpaka wapi? Mano sirikal tiyo. Sirikal matiyo. To mane ma jopiny dwaro? Kata koro ng'ato ok ang' nomi tich kata ang' nowuonde lakini jopiny ng'e owadgi Kencha donge manyo omi tich. Donge nyo wacho nomiye tich. Ber ne japiny matek kendo gineno ni tiyo. Kamano. Mano ni gimede gi gima koro wigi ne dwa wil godo matin mana ka wang'iyo pend chik mar katiba mane oketo ne ok owuoyo kuom hybrid system. Ma koro ineno gima otemo kelo ni en hybrid system. Nyaka wabed gi public participation. Nikech public participation mano en kaka William Ruto nene. Japiny nene nade. Koro kiko kaka japiny nene, gi kaka William Ruto nene, to gi kaka wajumbe nene, to otime gima kare. To bende gima mone sumo paro, nikech ka gik kama kamae to onyalo sumo paro kata mana kuom jo Azimio, nikech interest en mar piny, en mar Kenya mangima mondo odongre. Koro nitiere seche moko ma onyalo kata mana muonyo sunga mare to dhi gi e tok paro gi e tok pasia kocha kuma jo Nairobi nitiere kocha owuoyo go gai ma Azimio wacho ni gima kama biro en paro maber to bende giwuoyo awuoya mondo gima kamae koro onyalo kata wacho ni ndalo cha to nago siasa nogocho ni nyaka waring riwo achiel kama koro chopo to koro watim gini mondo gini kik chal ka gima inene ka gima en gir William Ruto kata gir UDA nikech ing'eyo ni ogai mar Azimio kwa ponono ka pi mang'ich oolie gini kaka ni ineno chako oolie cha mana kaka ineno oolo bende pi mang'ich wach GMO cha en gi jok maluwe omiyo mano gima ok inyal gine. Koro public participation E gini en gima ber to onego odhi bende gi jopiny nikech piny owacho onego bende ni dhi gi jopiny. Erokamano. Wabiro kawo yueyo matin nyaka Ramogi Ajwang'. In kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa, iparo nang'o kuom paro ma jatend piny Kenya William Ruto yande olieko e twak mare gi jo Kenya kokalo kuom ute mag fwambo ni mondo mi tim lokruok ne chike matayo chenro mag yalo e bunge mar piny Kenya mondo oyiene jotend migepe biro e bunge mar piny Kenya kendo migi penjo matek dwari kaluwore kod kaka gitayo migepe maggi. Wabiro kawo yueyo madundo kete mana ka ma en chenro mari mar kaka wanene mokwongo tik tik e higa manyien mar 2023. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Onego ichak kungo chon ni chudo mokwongo kata down payment, omenda mibiro tiyogo e dar kod omenda moro amora mibiro tiyogo kisedar kendo koro idak e udi. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nang'eyo maber ahinya kaka in ikendo Thapki e yo ma miriambo to koro sani in idwa ketho ngima mar Sankar marach donge? Bihan, an bende akwaye mondo iketa mondo abed jaodi mar adier. Nikech mano e gima an chunya dwaro. An akia nang'o momiyo awinjo marach nikech wechegi te, nikech ok adwa neno ka Bihan kale lit gi te. Koro chak ng'iyo gi wachno Thapki. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'-gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro miyi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Mgajwang' ma en tielo machielo kendo ma kaka wanene ma bende thothne wabiro somo ote buora mag jokanyanam ma bende oro kaluwore koda twak mane wan go okinyi ma kawuono e tielo mokwongo mar kaka wanene. Ote thoth ka Fred Ojiembo daktari ka nitiere Migori wacho kanyo ni Owino Likowa ne kok mane what about Migori. Erokamano Jay Bonyo kuom paronwa manene no. Aeto machielo ka bende wacho ni maka juma ji biro dhi e kot ka sirikal owuon nyosewacho ni wach mar migepe mag sirikal kik donj ne jowetegi e kot to gin sirikal achiel. Ma to wache ang'o? Ni dong' ma dhi tuno kinde pesa. Okinde olewa. Ting'e ni gima William Ruto temo timo en ni nitiere gima iluongo gi kisungu ni collective responsibility. Ka watiye twech achiel, onge gima ni koro ni wathegore to wadhi kamoro mondo watim ang'o othegwa. Ok watiye kanyakla mondo wane ni to gini nitege nade. Nikech kata kineno pesa mang'eny ma sirikal chiwe doho, en cases mowuok ni Fred nonego tim gini to ok otimo, koro Ken otamo ang'owa odhi e doho mondo ochun Fred gang'owa gi timo. So owacho maber ni okinde to ok bi yudo pesa, lakini jokinde mayalo ne sirikal nitiere ofis Attorney General. Mang'e ni Justin Bedan Muturi nigi tim mare, kata obed ni gikawo mago. Lakini gino to ber nikech ka utiye twech achiel, to onge tiende mondo udhi ularu e doho. Beduru piny mondo wechegi ulosi, nikech sama uloso gino, eka tich bedo mayot. Kodhi e doho to en higni gi higni kapok gino timo ang'o otimo. Kumachielo bende ang'e ni ing'e ni okinde gi procurement officers ema ne wacho ni nyaka nobed gi sirikande tieng' ariyo gi. Ema ne wacho ni gin mane joma noloso pesa ahinya. Ahinya kabisa. Ma en rem kuom jang'ad rieko ne sirikal koso nang'o? Chief Legal Advisor, Attorney General. Nikech ng'iyo loch mokalo chien cha, ne wan gi buche mang'eny, state departments, state corporations, ne gin gi buche mang'eny mane tuomo gi kanyakla. Ing'e ni gima ne timore ni kane wachako kech ma katiba manyien, tuomruok gi gweruok nyaka ne bedi nikech ji ne puonjore ng'eyo ni to wawuotho nang'o, wadhach nang'o. Koro apani tuomruok cha nikech koro ma ne en gima nyien, sirikende yie donjo manyien, ji pod ok ong'eyo ni to watiyo nang'o. Koro ng'ani temo timo kama to opo ma kotimo makosa, okier. Ng'ani temo ng'ise ni mano ok makosa, wacho ni mano makosa, wadhi e doho. To apani dhi e doho no be osekonyo nikech omiyo wasebedo gi chike moko be machak biro ma kata fuono tiend chikego bedo mayot. Koro bedo mayot ni kata koro sani idwa thegoru un giwegi, un uwegi to unyalo dok chien wacho ni kinyalo paro kane migawo ma kama gi ma kama yware, doho nong'isogi kama kama kama. Koro apani chien kacha yore mag dhi e dogo be osekonyo wang'eyo ni to wanyalo luwo yo mane kata kwada thegore wan wawegi to en yo mane miluwo. Otherwise dikoro debed ni dogo onge, dikoro ji okia kuma chomo. Nikech doho no eming'e ni koro inyalo ng'ade tie chik, inyalo thege weche. Koro kata ka joma biro nyime nyalo biro tiyo gi mago koro githegore gin giwegi. To gimachielo ma samoro ng'ato nyalo penjore ni William Ruto kane temo chiwo paro ma kama, nochiwo paro ma kama kong'iyo telo mare miluongo ni executive, telo kuku mar telo mare miluongo ni executive, kod od bura, koso ne telo mare gin migepe gin giwegi kendgi, koso ma oriwo nyaka koda ka duol bede migepe mamoko mag sirikal gik ma kamago. Nikech IEBC nyalo dhi kapo ni samoro othung'gi, gidhi kata mana e doho ma samoro Attorney General ochung' ka to gin be gichung' koni giyalo. Ing'e ni mago to pod thuolo nitiere nikech ywaruok pod nyalo bedo. Koro ok apar ni samoro nitie koda ka bede migepe moko mag sirikal moriwo koda ka duol duol gi. Gichung' kar kendgi. Koro pod ginyalo yware gi sirikal kapo ni nitiere rem moro mantiere kamoro. Erokamano. Gi kama ikete no mos. Doho bende ber nikech doho konyo lak ok lwar. Nikech ka doho onge to tiende ni ng'ato dhi podho e lak wadgi. Koro ok wawinjo alternative kaka owache ni. Nitiere mechanisms mage mantiere nikech ji ok dhiga adhiya ni ji nie ji dhi. Samoro nitiere gik moko ma Jay, for example, ka wan wang' achiel to otiye gang'enge ma kata ka temo nyise ni tim kamae to ok onyal timo. Koro ema miyo owacho ni oh, tim gino sign wadhi romo e doho. Neno kuom ranyisi gima nyocha timore gi wach mar KU, Kenyatta University. Yes, yes. Mancha sirikand Uhuru dwa kawe gi thuon to VC onyono ka ochung' kar tiende ni nitiere procedure ma ok oluw. Nyaka luw. To waneno ka the same ker William Ruto ni ema noduoke e telo. Koro nitiere samoro ma ok ywaruok te marach. Nitiere kit ywaruoge ma samoro bedo mabeyo. Mak mana ni kata ka magi otimore, to gima agombo ni tuomruok mancha nitiere kind sirikand Uhuru gi doho en gima onego dhi mbele kata mana e sirikandni nikech Mondo waneno- ogol paro cha. Yes. Nikech nitie paro moro ma ji osebedo go e Yes, sirkal yes, mar paro. William Ruto ni. Ni gin osiep doho. Yes. To kineno parliament sirkande ni omako. Koro wan kaka jok mantiere e civil society mwang'iyo, ing'iyo ni alternative ma japiny ni godo en ang'o? Nikech parliament already nitiere. Nitiere kamoro liekruok ni paro ni samoro bende doho ni bende chalo gima biro lidho ka samoro go wang'e e ng'ango ne ni. Koro ponono ponono gidhi gipodho e ng'ango ni to kama japiny nyalo ringe onge. Kinde duto nyaka kigero ot Victor to nitiere gimomiyo iweyo gama kata iweyo dirisha moro. Tiende ni ka iyudo kothung'i ma kori ochwakore Yien to nyambe samoro inyalo pusori gi yien nyambe. Ka onge kama japiny nyalo pusore godo to tiende ni pinje sirkal nyalo thung'o jopiny ma kata kaka jopiny ywe onge. Sirikal chalo dala ng'ato ma luokni gi timbegi ne nyaka obed gi rot moro. Ma jaduong' kodonjo koiko duonde kowuok e budho gi jodongo wetene. Ma ka dipo ni ng'ato gajore e dalane ka to onyalo donjo go. Ok odonj gi rangach mong'e ni macha wuon Onyango koro donjo e dala. Ing'e ni wuon dala obiro. But gima bende Fred wacho malong'o en ni nyaka owach negi ni koro kapo ni nitiere gwenyruok to udhi kanye. Kisungu wacho ni alternative dispute resolution. Obede ni en aput mani kanye to jomage ma jo kamiti no. Ma ka ng'e ang'eya ni e migapa ni ka an gi problem kata an gi weche ma migawo mamoro ni ok awinjrago ta ripote takoni jowete kuma Victor nitiere cha an kodgi gachiel ariyo adek masetemo wacho negi to ok giwinja. Koro luonge uru, miye uru samath mondo obed koda e piny mondo wawinjre mondo gino tim. Nikech doho bende samoro gik moko budhe. Weche budhe mang'eny. Nyawinjo kanyo kotemo lieko ni ing'e ni migawo ka migawo gi departments gi wan gi legal officers gi company secretaries. Gi ko legal officers go ber ka tudore mar tieko weche gi kigin ma ok gi menye doho nikech doho sani wan gi dhungruok mag buche. Ng'eny. Ma kata magi bende nyalo kawo thuolo malach ahinya. Mak mana ni bende jong'ad rieko e yore mag chike mag sirikal bende koro nyaka tim tijgi maber. Gimomiyo awacho kamano king'iyo kata mana counties mekwa mamoko nowito pesa mang'eny nikech koso luwo chik. County ma Kisumu, county ma Homa Bay. Ahinya to wach mar chief officers moko mane terms maggi nobedo terminated. To ne gidhi e labour court ma jogi nowacho ni jogi ne ong'ad orak margi kapok orumo tok chik. Gichamo mana osara. Gichamo mana osara to gionge tich. Iwinjo? To ting'ni te dhi ne japiny. Mano biro bedo maber nikech sama nitiere jok matiyo nikech adiera makende ing'e ni wan kaka jok mandiko weche ohala wawacho ga ni sirikal e kambi maduong'. It is the largest enterprise in a country. Tigeni nikech koro en e kambi maduong' no, kambi ni nyaka los kode pesa. So nitiere ji manitiere ata sirikal mong'e ni ma te chik. Lakini okoni dhiuru adhiya mbele onge gima rach nikech ang' okoni kusetimo mudhi mbele marach no to ka ji odhi e doho kacha to nitie kaka obro lose gire moro. Timore mang'eny. En bende ne tich. Owinjore gi Kamiti wakili chieme. Nikech wakili kaonge bura moro amora modonjne kambi kama in e wakili mano gene tich be koro onge. To bende Victor mana dakika achiel kende. Gimoro nitie ma samoro bende understanding tek momiyo ineno mibadhi nitiere. King'iyo bad migawo moro amora kata obed mana parastatal ibiro nwang'o ka nigi legal manager. Yes. Kaeto kende ofis mar jang'ad rieko mar piny owacho Attorney General bende nitie. Tibiro yudo ka sama gin gi wach modhi e doho, tiyudo ka attorney general ok yal kes ni, legal manager ma bende imiyo omenda mathoth, director mangima bende onge kes ni, idhi many wakili oko. Koro penji ni to kare ang'o momiyo jogi nitie? Koro aparo ni kamoro bende onego bed ni chik moko giket mang'iyo ni to nitiere okenge mage mako gikie eka koro pend kata bad migawo nyalo dhi manyo wakili oko. Nikech thothne giwacho niya, ing'e ni gikawo gimiluongo ni commonwealth practice ma bende migawo ka migawo bedo gi panel mag okinde. IEBC nigi legal officer ma gichamo osara gi nying-gi. But gin gi panel mag okinde gi mamoko bende ma chik oyienegi mondo gitim kamano. Koro kolok chikego ma ketogi aketa kamano eka wanyalo bedo to gi sani to bedo matek ahinya. Osendiki ni koro in ma en okil. Koro in ma nyaka ichung' e bao. Koro kilwar ilwar mana kendi. Emomiyo bende nawacho seche ka ni wach ma William Ruto wacho ni odwaro efficiency ni mondo tich obed mayot. Mani kama ok onego indike barua inyalo go simu to gik moko timore. Biro bedo matek nikech processes mag sirikal gi. Nitiere moko ma en aena kisungu maber wacho ni by dint of this letter. To ito ni go simu. Koro ing'e ni biro penji ni ere barua nikech inyalo paro ndalo moko kata ka koro Nurdin Haji apani nodwa temo golo kes moro e doho. To nopenje ni to tang'nwa barua mane indiko ne office attorney general ni gini udwa timo ang'o, to barua no ne onge, ne giwacho ni they caucus, ne giromo ma giwinjore. To koro ni ka barua no onge to onge kuma nitiere ma sirikal manigi record mawacho ni nuwinjoru. So barupegi nyaka pod ndika andika. So bro kawo mana mondo olok chik mondo gik mang'eny magiwachogi otim ang'owa mondo obedie tim. Erokamano. Jatend piny Kenya yande olieko ni dwe mar auchiel karach ahinya, migepe mag sirikal gi chenro mag sirikal biro bedo e yor lony manyien manyasani ma digital nyakwar Mogajwang'. Ote thoth ka Happy New Year Ramogi TV umora kabisa. Collins kaachiel kod Okoth wachona kanyo ka un Siaya County ni utemo fuono weche mamulo ngima oganda. An bende nawuok nono e wach mar retreat. Kata kamano reorganization mar government it is something ma is welcome. Senior Bonyo ichichowa gidok ne tend piny owacho. Jopiny ne. Statement nyaka ket ne jopiny ayanga. Kura orumo. Ma ote mar an jakano Kobura nyinge to kondika ahinya. Erokamano ahinya. Maka Juma Nyakwar Peris gi Fred gi Senior J Bonyo un wacho weche mangima mak mana ni tabu manitiere kuom japiny en ni japiny osiko mana ni ngima dok piny karang'o. Nyisgi ni jatend piny Kenya nyaka los siro mar duoko ngima chien piny. Ok dobi nyadichiel kende. Otherwise nyis jopiny ni pes jodongo ochako donjo kawuono. Kawuono. Kawuono tarik 9. Koro achudhe ka. Achudhe ka. Ma Achudhe ka obed mabor. Homa Bay un gachudhe. Ang' nagone chali simu. Giliwo jodongo koting'o Giliwo jodongo. buru mar mauta. Ema chal ka gima dhi kawo pesa cha. Erokamano. Maka Juma dhi bedo mondisore nimar Opiyo Wandayi and the team nyakoro ywa nat mondo mi gibed wenge jopiny. Otherwise oporo magigo e liete ok kony. Wadwaro gi e plenary mar bunge kacha. Okay. Wach magiba kabisa maluongo ni Abel Odhiambo kawuok Gango Mugao e dala mar Alego kacha. Asante sana. Ote thoth kaendi marwakowa e team mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Mor ahinya kod Mgajwang'. Mopogore kod mano, jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga yande okwayo governors mag Azimio la Umoja ni mondo mi oti kanyakla kod sirikal mar Kenya Kwanza. Mae kaka noloso e wach maket kod mano. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Kwa sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA. Kwa hiyo mkiona Abdul Samad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa wakiona yeye kule anasema huyu jamaa anakuja kwetu, karibu sasa yeye anakuwa mmoja wetu. Hapana, hajakuwa mmoja yao. Jatend ODM kendo jatend Azimio la Umoja Nyakwar Ramogi Ajwang' migosi Raila Amolo Odinga wacho kanyo ni ka ineno ng'ato ka wacho ni odhi tiyo kod sirikal mamalo ka oja party mar ODM kata e bwo mabul mar Azimio la Umoja, ng'e ni omiye thuolo, amepewa kibali, omiye thuolo gi teko mar party, gi teko mar katiba kaka owachono. Magi sirikande ariyo ma nyaka ti kanyakla kata obed ni tijegi opogore. Jeibonyo magi mosebedo ka en ni waketo ga wiwa mang'eny e siasa molo gimoro amora, nikech kata mana picha ma jotelo goyogi tiyudo ka kweth mopogore opogore jotemo ng'iye mopogore opogore. Apani Raila Amolo Odinga okonyo mokalo ahinya ahinya governors makaluo gi gima nyo owachono, to ageno ni jopiny owinjo, nikech VOJ sirikande ariyo gi nyaka ti kanyakla, nikech pesa ma kaunti tiyo godo wakanye ae sirikal mamalo. Kaunti bende koloso chenro mage mag dongruok ogeto mondo sirikal mamalo mondo otim ang'o, omiye sir eka gigi dichopo maber. Kata mana osara mag governors, kata mag osara mag governors gi MCAs to japiny nyo oketo kuma koro ni sa asaya ma kata kone Gladys Wanga kanye koro giloso gi William Ruto Nyeri Mount Kenya Safari Club kuma nye gintie, to ni o koro ne pod japiny ohero gimoro ni pod wan gi lit, pod wan gi kuyo, gini pod litnwa, to en to koro osekasoro odhi kucha. Sani koro gavana osemi osechamo muma, koro nyaka bed ni otiyo ne japiny, to obiro mana tiyo ni maber kowinjore gi sirikal mamalo. Nikech king'iyo kata kapod aduogo e Homa Bay, William Ruto kane okwongo olimo Homa Bay nokoni gibiro loso weche mag affordable housing. To nitie dhano manokuro kabisa mokoni to ok odhi olos thurgi, wan Homa Bay ka ng'ama okoni wadwa udi mipango. Nitie mjumbe moro manowuoyo kamano. To gimomiyo ne owacho kamano en nikech nineno ni pod chon ni si county kata jogo moyiere ODM kata Azimio ok onego modh kata pi kamoro achiel gi sirikal mar Kenya Kwanza. Gima Raila Odinga owachono ber mokalo, nikech koro miyo governors wagi thuolo. Nikech inyalo neno kata chieng' moro ka Nyang' Nyong'o Geri odhi sign deal mar apani ne en mar solar, madhi bedo apani solar maduong'ie moloyo piny Kenya ka e State House, to dhano to ni koro wuon Lupita bende koro cha osewewa, wuon Lupita bayo gi joka. Japiny nyaka ng'e ni sirikal mamalo gi sirikal mar county nyaka ti kanyakla. To jatend sirikal mapiny en governor, jatend sirikal mamalo en William Ruto. Jogi nyaka go mbaka, jogi nyaka gore simu, nikech sama gavana Orengo oneno ka Siaya wakacha nitiere gimoro moneno ka national government nyalo konye, to okawo simu to gone William Ruto to kone ni bwana anto Siaya ka adware kony 1 2 3. Te ka William Ruto kone ni sawa, abro oro waziri mara Murkomen ka en weche mag ndara, nikech ndara nitiere moko manitie national government, nitiere moko mantie county. Ka en weche somo to koni skunde ma Siaya gi wadwa hera 1 2 3, tikone ni sawa, abro oro Mochogu ugo godo mbaka mondo utim ang'o, eka tich ditire. To kwabedo ni wan jogo mani koro ni gimoro amora ne kwaneno kata MP ni nomosore gi Ruto, omosore kata gi waziri moro mar Kenya Kwanza, to ni otimo kamano to chunywa pod lit, ochiega adhola, sijui otimo osechopo sama koro nyaka wang'i mbele. Ne wawacho ni sirikal mar county katiyo ni maber to ber, sirikal mamalo ni William Ruto nosekawe, kata bed mana ni jowa mang'eny ok bi winjre gi yo manomiye godo, to en ema en e kom ji nodhi e doho madoko ni ooyo ng'ani ema noyier. Nyaka koro wati kode, wabunge wabe giwe bedo jogo. Kendo ng'ato wacho kanyo ni gima gihero ni liete, giwe timno kodhi maber ni koro jotend migepe biro biro e od bura tipenjo gi penjo penjo mang'eny manyande gipenje liete gi gipenj kuro, to gibende gibeda abeda thuolo, kata ji ni kuyo gibeda abeda thuolo ma ka idwaro kata ni en gimoro mineno ni constituency ni inyadhi lose gi ng'ato mondo okawnie polise mang'eny, mondo okawnie kata NYS, mondo ka koro in kata gi university, to university sani wang'e ni nigi shida mar pesa, to nitiere development partner moro mabiro madwaro university moro, to waziri ong'eyo ang'eya ni Bondo constituency Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology nyaka waluonge gi nyinge te. Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Nyimbo med science gi technology no, in bold. To nitiere kony kata donors madwa partner kode. To waziri mar education ong'e ni Gideon Ochanda nyo okelo request ni ka nitie gimoro madhi e universities to mine Bondo. Mano nitie. To Tom Mboya wang'eyo ang'eya ni MP ma Homa Bay town Opondo Kaluma university mani kanyono nitiere kony moro amora manyalo biro e universities timiyogi mane kaka dwager pinywa ok tok matek ma gimoro amora ma ka ng'ato dwa temo timo makelonwa ber to ochiego adhola chunywa pod lit pok wachango aa wachanguru erokamano Ken, en wach mang'eyo ni kaka JB owacho chal ka gima governors ogony thuolo makalu ahinya. James Orengo tarik achiel chieng' nyasi mar World AIDS Day en nowacho ni kaka ng'ama olony e weche mag chik kendo jasiasa matene mongogo e paw siasa nowacho ni en be oikore tiyo gi sirikal. Jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili bende yande owacho ka otuomo kaka katiba wacho ni jogi nyaka ti kanyakla wan ipodnwa atamalo 15 kende jogi dongo atamalo 85 nyaka wati kodgi kanyakla mano e rieko kende mar ang'o miyo jowa pod olorore e paro moro ni ok nyalre moloyo japiny man gi teko kaka jago kura Apa ni Raila ne temo mana paro ne jopiny nikech ing'e ni suku moko osebedo ka nitie. Nyicha nitie maling'ling moko ni samoro gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir nyicha ne samoro temo donjo kocha. Gavana ma Kisii Simba Arati, gavana ma Kakamega Fernandes Barasa e kind mamoko. Koro limbe mane Raila otimo Mombasa cha, apa ni notiyo gi thuolo no mar mondo mi koro oket adieri mar wach. Nikech ka nyicha ne girado Naivasha e romo margi mar jotelo mag Azimio, to magi achiel kuom weche mane gilose. Mak mane nok gilero oko ni wawuoye ma gi ma gi ma matut ahinya. To kiwinjo kaka nyicha ne John Mbadi ma jakom ODM, Edwin Sifuna ma en jagoro maduong' kaachiel kod George Alado ma en senator MP ma Makadara. jaod bura ma MP ma Makadara. Giloso ka giwacho niya, winjruok marwa ka nyicha ne wabedo go Naivasha en niya, wan e waseyierwa kaka jopiny gi jopiny kaka jotelo. To koro wan ei sirikal. Kata obedo kobedo ni wan ei sirikal mar Kenya Kwanza cha, wan sirikal koro. Ko sirikal nyaka ti kanyakla kech ji te chulo osuru. Koro apani Raila ne temo mana temo nyiso jopiny ni kuneno ka gavana ma kama kama oromo gi samoro jatend piny William Ruto kama kama, kik uchak goye ngero moro ma samoro ni echo owe Raila koro cho odhi ka Ruto. To gima duong' ma bende pod siem ma bende pod gichiwo ma kata en owuon to nok owacho moriere, to siem mang'eny pod ne gimiyo jogi en ni ok udhi tiyo gi Kenya Kwanza kata UDA. Utiyo gi sirikal. Nikech nitie mendni moko ma samoro nyalo bedo mag siasa. To gima gitemo bende siemo jotendgigo en ni kik kech nitiere ojanja mag siasa ma iwacho ni samoro kweth mar Kenya Kwanza nitiere godo. William Ruto en jasiasa motegno. Koro kata koponi utiyo kanyakla kodgi, kik ubed e mendni moro ma samoro upo ma kuchopo e kamoro ma koro siasa oywau mubedo jokocha. Atamalo 85 ni en nyaka lare. Nikech ng'e ni Kenya duong', gik monego tim be ng'eny, sirikal be ywak ni onge pesa. Matin ma gin go ni, en be nyaka pod lare mana gi ji te. Kech ok odonjo ok owuog awuoga mayot, nikech ka ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro barabara, ng'ani dwaro barabara, ng'ani dwaro barabara. To cho e kind adek gi onego bed ni ng'ato achiel ema yude. Joketa tinde Jo nigi barabara adek gi onego bed ni ng'ato achiel ema yude. Koro koro nyaka Joketa nigi dholuo moro ma giwacho ni jatoko ok ng'ong'ne. Jatoko ok ng'ong'ne. Ok ni Onyalo loso gi lew kijiko. Koro kata obedo ni ichulo osuru to nitiere gima inyalo ng'isi ni riti. Ichulo osuru riti. Koro kapok ong'isi ni riti nyaka ibed ng'at moro e kinde ma in ok dhi ng'isi ni riti, ng'at machielo ema dhi ng'isi ni riti, kech in ing'e kaka ilombo gicha mondo obi koru. Ma koro kata ka koro nyicha neno ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ondiko chieng' mancha ne girado gi jatend piny kanyakla margi mar riwruok mar governors cha. Kendo mondiko moketo picha mowacho ni koro mane an ne wantiere romo mar ka jokanyo mag riwruok mar governors waromo e romo mane otelne gi jatend piny William Ruto wawuoye weche mar kaka inyalo dhi nyime gi chwalo dongruok mag county. Koro ing'e ni osegony gi thuolo e nyim jo Kenya. Matiende ni en gima onego ne giseng'e ni gitimoga to samoro wuok oko ne tek Eh, nikech nikech kiwuok- idhi wire e siasa. Kiwuok e Facebook ka. Regi. Koro ineno koro Raila nomiyo mana joka chir ni a gi jopiny bende chir ni an owuon agonyo jogi thuolo onge onge ng'ama geng'one mondo mi kik ti gi sirikal nikech kacha ema mwandu wuokie. Apenjo niya, ng'ama nobiro ka gi paro ni jakom otamo joge ni kik ti gi sirikal. Ok mano to koro paro mar En ga siasa. paro ma ji oketo ga nikech weche mag siasa. Nikech En aena siasa. pok nobet ga. En aena siasa. Nikech sama jogi manyo kombe gi Fred, ging'eyo tije ma onego bed ni gitimo. Jogi nyo ni e bunge thothgi manoyier kaka governors mekwa. Ne ging'eyo ni chik wacho nang'o kuom tijwa, chik wacho nang'o kuom tij sirikal mamalo. Kata kapok wacho. Ineno seche ma iwacho ga ni nitiere gimoro matimore matwerore e od bura. Tiyudo ka samoro kweth moro luongo joge. Ting'e ni kapok oluongi samoro ne gin gi paro mopogore. Ka gichopo kacha ginyiso ni koro un kudhi kacha to ombulu igoyo ni gini walwaro. Koro kata nok idware kata idware. Tidhi kacha ni koro duond buchu. Responsibility. Koro kata ok idware. Tiyudo ka joge sama koro kapok gidonjo iye kacha mondo gigo ombulu, ging'ere giherore ni omera un udhi lware. Bwana wan ng'eno nyiswa ni nyaka koro wakadhe. Koro en aena ni koro siasa. Nitiere jangolo moro nowero wer moro mane olak kabisa. Ne jomoko nokawe ni kagima ne ochalo ng'ama bolo wach ne jogo kura. Nikech jotelogi samoro ginyalo twere e paw siasa ka to gitie tuch achiel. Niluonge ni wajinga nyinyi. Atimo mos kapo dipo ni wachno chwanyo jomoko. Mano ne To mano en mana wer. Iluongo ni kaka sungura, kaka empire. Rabbit. Victor, penjo maduong' man ka e, ka ok anuoyo gima jowadwa osewacho. Aparo ni jopiny bende, jopiny ber riek. Josiasa gin joma wajanja. Kendo onge jasiasa ma jaratiro kata achiel. Bora ni ng'ato osebedo jasiasa, kata obed mana wuonu monyuoli. To chakre chieng' molando ni en jasiasa, chieng'no ok obi neni ka wuode. Obiro chako neni kombulu. Ong'e ni dalana ka an gombulu abich. Ma kadwaro MCA, to oseng'e ni dalana ka, to kowuok kanyo, to oseke ni anyuondwa ka. Wan kama. An gi ji kama. Koro gimomiyo ineno chich jopiny osebet godo en ni ncha nawacho juma mokadho ni ka ng'ato miel to wamiel kodgi, lakini imiel kodgi king'iyo wang'e tir. Luoro ma samoro osedhi obet ni samoro kimiyo ng'ato yuori miel godo tineno kodwa miel ma kumineno kodwa baye lwete. Omiel mokrit wang'. Ineno ka samoro miel ma samoro chiji nikech ineno ka lwete dwa budhe yo onding'e sana. Mineno ni ma be en miel amiela. Koro kaka timore kocha e kaka timore bende e siasa. Penjo mwapenjore ni to line mantiere kind tiyo wang' achiel ni gi kizungu penjo ni there is a thin line between working together. That margin gi kizungu. Koro samoro kae ema jomoko dhi ma ti wang' achiel mipoka gitiyo ma gidhi kocha. Nikech jasiasa moro amora ok tim gimoro nikech ohero jopiny. Jasiasa timo gimoro kata otiyo gi jopiny mondo otiyo gi chandruok kata gima jopiny onge godo no mondo oyud gima odwaro. Asechiwo ga ranyisi ka pile ni ka pi anyalo ng'ado pi mabiro Royal Media kae. Kae to awuog abi aluong jok matiyo Royal Media kata wach ni aneno ka pi bende chandou, adhi ketonu pi. Mondo koro umodho amodha pi. Ka anyalo ng'ado pigno, to ber mondo ati gi mano. Koro josiasa kinde duto tiyo gi interest. Giwacho gi dho ngere ni a politician is not after your interest, but he uses your problem to solve his interest. Yes, his interest. Koro emomiyo ineno kinde duto luoro bedo, to luoro ma jopiny nigo kata ma bende jakom nyalo bedo go ng'ato ang'ata en ni chakore ga kamano. Omenda oloyo ji. Simon mineno ni nondhogo nyaka Yesu. Koro samoro ji luor ka Simon nondhogo Yesu, ang'o ma dimon Simon ndhogo jakom kata ndhogo jopiny? Koro nikech wan dhano, emomiyo ineno luoro gi samoro bedo. To bende William king'iyo en ga ng'ama simonde ni oko. Iwacho ni lwete ni oko. Koro lwete mosebedo oko ni king'iyo kata thuol onge ofukune. Ok en muso lwete. Nomiyo ineno jok manotemo miel kode, nomiel modong' koni. Koro gima nyaka wapenjre niya, nitiere gik maler e katiba Ma katiba ni sama nokelo weche mag devolution ne temo golo weche mane ng'ato nyaka dhi lam ker mtukufu rais kawuono achoko joka Bonda biro godo jogi gite gilami kendo giwacho ni in e wuon gi eka miyi gimoro matin idog godo gini bende sama omiyigo to olal gi e yo mok ochopo ne jopiny koro itiyo gi jopiny mondo jasiasa oyud gima dwaro mae momiyo katiba ne okelo functions mobedo devolved ma gin gima duong' madwarore ka mokwongo en ni pesa odhi e counties 35% cha pesa no kodhi kuno to thoth governors ok bi go chong-gi ne sirikal mamalo ka 35% cha Fred, pod en 15%. En en 15 to king'iyo sirikand William kane timo campaign nowacho ni odhi tere moloyo kata mana 35% midwaro sani koro mano ok wuoye Azimio nowacho ni gin bende gidhi tere 35 gidhi loko katiba mondo giter Mondo chiegni kete mana- gure kanyo. Nikech mondo kata tere sani malach. thuolo, inyalo kete 35, Yes. inyalo mede to kiny. kata mana 15% ni bende iwinjo ka en of the last audited yes, budget ibiro nwang'o ka samoro budget ma sani gitiyo godo chiegni kata mana ma 2020 ok en up to date koro miyo iyudo ka sirikal gin ga wajanja en ni kidwa ni mondo mi ng'ani olami titame resources kaeto obiro idirone gima nyaka ing'e ni jogi gin josiasa awacho chien mokalo ni chieng' mane William ochamo muma ni i obola bola piny ni i to gima nokwongo paro mogik en 2027 kendo asewacho ga kae ni wabiro ng'eyo kit William bang' yiero ma 2027 ok sani koro miyo luoro mineno nitiere gi gima nyaka jopiny ng'e kata governors nitie nyaka wabunge gi nitiere ni jopiny mitiyo negi en jopiny achiel waduto wan jo citizen mar Kenya mana ja citizen mar Homa Bay kata mar japiny ma Bondo Siaya County ni en bende japiny ma ja Kenya koro kowinjo maber to bende jo Homa Bay sama owinjo maber kata jo Kisumu owinjo maber en ja Kenya owinjo maber en gi ratiro mare Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Nitie gik moko ariyo mawinjo kanyo kuom jowetewagi. Ing'e ni luoro nyo nitiere sirikal mokalo ni justice system marwa nitiyogo e dwaro e chwalo dwaro mar siasa. Koro nitie governors mamoko ma samoro bende oluor niya nitiere gik moko mane lawogi chien kocha kane gin e kombe mamoko ma samoro ka ok gibedo machiegni kod jogi tinyalo chier gigi mano bende pod nitiere. Jomoko bende nyalo go kwan ni 2027 ngimana e paw siasa ka dhi bedo nade nikech japiny to ok ong'eyo ni ma en tiji kaka governor to ma en tij national government en kandarach mar national government obiro penji nikech en gi oneni kaka gima ng'ama yot mondo ochop ne sirikal mamalo molo kaka en dochop ne sirikal mamalo koro jogi ni akik yore mano e gima wiya wil godo Victor nitiere tiyo wang' achiel ni oseti kode bende marach mana kaka iwinji wachono e sirikal mokalo ncha ne waneno ka jok mane ni mabor gi sirikal ni mako chieng' tich abich ka in gavana to komaki chieng' tich abich tiwuok chieng'no to bende iyudo ka seche moko state kata piny owacho o sponsor impeachment motion miyudo ka ng'ani obedo impeached sani to kiny deputy ne osebedo sworn in ting'e ni deputy ne kosebedo sworn in onge thuolo mar dhi e court wachno orumo kamano e achiel kuom cases mamoko ne waneno koro igolo oko gi koro emomiyo ineno awacho pile ni japiny kinde duto nyaka bed ng'ama chich chich ber gimoro amora ma in godo bende chich no ema miyo sama governors gi miel kocha to gimiel ka ging'e ni jopiny nenogi koro miyo mano en gima ber Ing'e ni gima Fred wacho no ber. An kane campaign orumo ma koro yier ji ofis to napenjo kendo nawacho ni kane ineno ga gavana e gweng'u didek e juma to koro ok ibi nene. Kane in ng'ano ma ka gavana dwa ng'e ni to gweng' chalo nang'o to ogoni simu ok obi goni. Nikech koro sani osechopo chamo muma odonjo ofis. In ne in ngas. To sama osedonjo ofis ma in e in ngasno, nitiere tije mag ofis ma nyaka otim. Mamiyo simu manogoni to penje nyakwar Perez to kawuono uchiewo nade? Gweng' chalo nang'o? Miya laini mag liete ang'e ni adi mabiro to adi maorie. Mago ok dotim sani. Nikech tije ng'eny motimo. Koro gima dibedie maber ka governors gi bende timo. Nikech ka gidhi girado gi jo sirikal to japiny bende nyaka ng'e ng'e. Apani dibedie moloyo kendo nawacho ni ofis governor nyaka bedie gi department mar tudruok kata communications motegno mamiyo ji plan mar governor. Mwang'e ane ni governor ni to jumani to onge. Kanyocha December ka governor ma Kisumo nyok ne deputy mare Owili ema ne dhi kamoro amora. To ne chopo kama koro Dhano chako penjo ni to gavana ni kanye? Dak wanene mowilie madhi timo gimoro amora. To en ofis mar tudruok ne makoni ooyo. E dwe ma kama kama gavana onge, gavana nie rusa. Juma mwachako ni gavana dhi bedo gi rombe machalo kama Nikech eka japiny bedo gi ng'eyo, to japiny bende bedo gi yot koneno ni gima gavana timo ni ber. To obro timo ang'owa? Obro puoyo to obro siro. Wabedie jogo ma huyanga. Aneno ga ka sirikal ka ofis jatend piny Kenya igolo gimiluongo ni diary. Mawacho ni jatend piny ang' nodhi ka to kiny otimo kama to rado gi jomoko ma kama miyo japiny bedo gi yot mar ng'eyo gima jatende timo. To ka koro jatelo lal to onge wach moro amora. Onge wach moro amora. To ang' ni nene ni nonene State House. Nonene ka en gi waziri ma kama. Japiny chalo bedo ni kara manyocha olal ni kara jogi ema ne seme. So onego bedie yo moro ma en huyanga ma japiny ong'e kuma jotendgi nitie gi gik ma gitimo mondo eka jopiny timo ang'owa sirogi maber to bedo gi yot mar ng'eyo kaka chenro mar sirikal. Erokamano. Sama medo ringo matek mokalo nyakwar Mugajwang' iwacho ni achiel kimedo achiel bedo ariyo ok 11 kaka Jay Bonyo ne temo gilo wach mar lal mag governors mamoko kod fuok manitiere e weche mag koso tudruok kiweyo fuok gimiluongo ni speculation kata chich gi paro mamoko ma miriambo bende nyuolore mathoth mokalo nyakwar Mugajwang'. Mopogore kod mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto igeno ni ibro yuoro e nyasi mar goyo erokamano ma obag kod jatend migawo mochung' ne weche mag ICT kod digital economy ma Wuod Rarieda ma bende ochan tim tarik 14 dweni higani. Jatend piny Kenya bende ichano ni ibro dhi e chuo wang'e e chenro mopogore opogore bende mag dongruok mar pi kanyakla kod bende mar wang' apaya. Magi duto nyakwar Mugajwang' ochan tim giko odira ni wendo biro ma doko limbe mare mar ariyo mar mobiro Nyanza nochako gi Homa Bay County e nyasi mar alam ma bende weche nobedo mang'eny ahinya. Obiro Siaya ma bende en simba siasa mar migosi Raila Amolo Odinga ma bende gavana mare en ja ODM osegol gi thuolo. Ne opango gigi moluwore manade niya. Fred. Aparo Victor nikech wang'iyo ni chenro mar kaka wanene kinde duto nitie gik mwasewacho ka mang'eny to waneno ka piny owacho timogi kendo waneno ka governors bende timogi. Paro manyalo temo chiwo maduong' nikech wang'iyo ni ncha ne waa e yiero mane nigi division. Jotelo jogo mancha ne oyier kendo aparo ni asebedo mamor ahinya gi jatend migawo Owalo nikech kineno kaka Owalo timo siasa ge pod ok obedo gi siasa mar ayany, pod ok obedo gi siasa ma obole weche koni gi koni. En ng'at modich gi tije mane ker omiye. Koro aparo ni jopiny ka ker biro en wendo, jopiny manyalo wuok oko nyalo wuok oko. Ok awach ne ng'ato mondo odhi, ok awach ne ng'ato mondo kik dhi. But aparo ni gima ber nikech William Ruto en e ker ma koro nitiere pacho ka en jatend piny. Waonge gi jatend piny moro. Kobiro to nikech gima important ma jopiny dwaro en dongruok. Kobiro launch weche mag program, weche mag pige, weche mag gero ute, jopiny obi mondo mi ochiw oyuor karombgi kaka ginyalo nikech sani koro yiero nosekalo. Wayiero mwadong' godo en 2027. Koro gik manyalo kelo dongruok nikech kata obi oloso ndara, onge chieng' ma ndarano gachi biro tamore nikech Owalo ema ne okelo jatend piny kane ibiro loso ndarano. Koro aparo ni en gima ber mondo mi jopiny owuog oko. Mak mana ka nitiere ng'at moneno ka samoro en to chunye pek godo, bende en ratiro mare mondo mi kik odhi. But en gima ber ni jatend piny kata odoko nyicha ne ok onwang'o ombulu mathoth e gwenge ma Kaluo, to obiro gima ji dwaro en dongruok. Koro mondo mi ji owuog oko piny. To bende jogo ma advise jatend piny kaka Owalo gi jok mamoko bende nyalo nyise mondo mi otem ogwel wabunge bende nikech wabunge seche moko wacho ni an ok ogwela. King'iyo gima ne mbunge ma achiel kuom wabunge ma Mombasa ne wacho nyoro iluongo ni Mwinyi, Omar Mwinyi ka ok akoso. Nowacho ni e buche miluongo wae mag kergi, nowacho e nyim jakom, wadhi adhiya to kuno wan bende kata thuolo ok miwa mondo mi wawuo. Ineno ka wan igwewa mana gi tenge, nitiere jok madwa nosud but ker moloyo jomamoko. Mondo mi ka jopiny obiro kata wabunge mawa bende obiro to jogo matayo diary kata jogo matayo program omi bende jopiny kata joma oyier gi jopiny moa Kaluo thuolo ma ok omiyo amiya jok ma samoro osebedo ka diro mana wach, kaeto ichopo samoro gidhi gidiro wach ma jog bende kare jogi nobiro mana yanyo jakom kata ne gibiro mana diro wach. Gin giuma uma dhoggi, weche mag maendeleo gi ema giwuoye maber nikech magi e gima jopiny dwaro. Mana kaka asewacho ni japiny ma Siaya en ja Kenya kendo ochulo osuru. En ratiro mare mondo mi ker odhi kono mondo okel weche mag dongruok. Na sio tafadhali. Onge tafadhali nikech ochulo osuru. Koro mondo mi wabed gi gima kik bi kuod wiwa gi wendo. Mana kaka yande warwako Ker Uhuru Kenyatta ndalo mane en president. E kaka bende warwak William obiro biro kaeto bang'e ochako duogo Nairobi to ngima dhi mana mbele. Erokamano ahinya. Kapok amiyo Ken Muga thuolo, ang'e ni ma en gikiewo ndara mi iwacho wachne ni mawuok Akado Kamito. Akado ni e tong' mar Seme gi Rarieda. To chiwo dhi nyaka Siger nyaka Gobei kama Jay Bonyo aye. Ndarano nyinge maber VOJ en Akado, Kalandin, ka Elija. Ka Elija. An nyakwar Elija. En ndara magoli kowuok kuro to goli dho dalawa kacha e kichomo Bondo. Wan gi wendo kendo nya dala nyoro aneno ka gweng' odich. Chapni ng'eny. Kech gangu kanyo nitiere kiewo mar Sakwa Gasembo. Ma bende samoro wawacho ga ni jogangu go ben mana jowa. Moko dak e iwa wabende wadak e igi Kowak gi Asembo. Nya aneno kiloso ndeche. Iloso mipayo mabedo graded yom. Telo ber ka nie gweng'. Akuodhonu yom. To gima daher wacho en ni biro mar William Ruto Siaya County en gima ber. Nikech kobiro kanyo jatelo kobiro e gweng' to kanye mubede gi nafas mar go kode mbaka. To kanye kubo bende onene gigo ma un godo ma sirikal ma mare nyalo miyou, gigo ma ginyalo tiye gi county mondo gimiu, gigo ma ginyalo tiyo gi ofis mbunge mondo gimiu. Nikech mana kaka niwacho sirikal nigi pesa. Sirikal bade lach. Nitie gik mang'eny ma sirikal dhi timo. Ageno ni kochopo chieng' ngeso to program no Otiende Amolo bro yudo nafas mar chiwo dwach jo Rarieda ne sirikal mamalo. Kaka koro nyoseyawo TTI moro ma Mahaya chande to dwaro moro to bro koni anto ka to CDF na ayie golo pesa ma kama mondo wachak wamed TTI moro lwak ka. Sirikandi koyie to meda oriwa mondo watim ang'o mondo wager TTI. Mana ang'e ni gima yot manyalo timore. Ageno ni Gideon Ochanda nikech gangu nitie mana e boda bende bro bedo gi nafas mar wacho ni wan Bondo ka shida mar pi ni wasebedo go. Wan gi sibo ka to sibo ok tim kaka dwarore. Ka sirikal ma mari ni nyalo medowa pesa moro mondo wa expand godo coverage mar pi ma Bondo ka ang'e ni nyalo timore. Kendo ageno ni seneta ma marwa Oburu Oginga boro yudo nafas mar loso mondo wachie pach jo Siaya kaluwore gi weche mag dongruok. To kendo ageno ni woman rep Dr. Christine Ombaka ma bende ne japuonj na e mbalariany bende bro bedo gi nafas mar loso. To maduong'ie moloyo gavana ma mara James Aggrey Bob bro bedo gi nafas mondo owachie ni to Siaya ka an kaka president ma Siaya magi e maendeleo masechano. To masechano gi adwaro ni koro sirikandi mamalo ni bende otime 1 2 3 mondo wa partner mondo wachop ber ne jopiny ma Siaya. Erokamano. Kotimore kamano to bro bedo maber. Mar ariyo aneno ka ioro SMS mar mondo ogwel ji. Apani ka jatend piny dhi kamoro to mano en nyasi ma jopiny nigi nafas mar dhi neno jotendgi. Dhano mondo dhi mondo girwak jatend piny. Girwak jatend piny ma ka entie to gibed kode mamor, girwake mondo gichike nochak oduog kendo. Wende iwuondo wang'e, joluo nogo ngero kamano. Mondo ochak oduog kendo nikech sama obiro no VOJ jatend piny wega maendeleo. Mana adiera make. Kata bed mana nok udware. Nikech kata kaka koro iwacho ni idhi wayawo ndara makado Kalandin ka Elija no. En ndara manoseyaw, en ndara ma tije nosechakore, en ndara ma kata kane chieng' manochamo muma gavana ma mara James Aggrey Orengo nowacho nobro temo matek mondo lamno ochopie ka Elija nikech gi sani to en Kalandin. Koro section mana modong' en ma Kalandin kibiro makalo Lwak to kalo Siger to donjo tok Gobei sikul kanyo waluongo ga ni junction Magango to donjo ka Elija. Mane modong'. Konyalo biro Mago kanyo lam dhi bedie maber mokwongo. Koro wan maendeleo mwadwaro wan to warwake. Erokamano. Ken Muga, thothne ka jatelo dhi kamoro mokwongo obedo gi jotelo mowuok e gweng' kama onego bed ni odhiye no State House. Giporo weche kanyakla, weche igo pas mondo kik joma dwa njawo budho njaw budho. Ma ageno ibiro bedo e kor jumani. Ing'eni kaduoki mana chien dakika second matin. Niwinjo ka jatend piny kane oloso kane oromo gi jotend migepe mage, nong'isogi nada ni mondo ibed jatend migawo ma ok ng'i mana i ode, ok ng'i mana kaunti ne. Wuothe mondo idhi oko, mana kaka an bende awuotho mondo adhi oko. Kuonde ma samoro ne ok wayude ombulu. Chopi mondo mineni kaka jatelo mar Kenya. Ok in jatend migawo moyier mondo obed mana ja Central, mondo ibed kata mana ja Eastern kende. To wuothie, aneno ka en bende okawo ranyisi. Nikech ing'e ni kuon ka nok oyude ombulu ma inyalo wachi. Tapani koro ong'e ni entiere kod ting'. To samoro rach mar siasa ma jamoro japiny mane ok gone ombulu, mane ok ogone ombulu ne neno. Samoro ma e kinde ma koro inyalo kete tenge, inyalo ne berne moro ma samoro ni e iye. Joluo nogo ngero nogwang' yom gi ka iye. Samoro rach moro mar siasa maneno oko cha opogore gi gima en owuon e iye nitie. Era moro samoro madwaro mondo mi otime dongruok moko kaluo kaka jatend piny neno ni koro keto kaluo nyime en gima ber ma kapo ni thuolo ma kamano nitiere. To kokalo kuom jotelo ma bende oyier gi jopiny, igoye mana jek to mondo dongruok ma kamagi obedi. Lalruok ang'e ni nyaka to obedi. To gima duong' mwarito neno ni to dibed ni samoro kweth ma samoro obalo kod sirikal, kweth mag Azimio nyalo rem ma samoro ok ochopo e romo ma kamano kata oyo. To maduong' en ni ka japiny ochopo to oyudo thuolo mar mondo mi gin bende gichwal agenda margi ne jatend piny. Nikech en ng'ama free minya kata ndiko gimoro kalatas moro mipo ma kichopo kacha mimiye mokawo modhigo mosomo. Koro kapo ni jopiny oyudo thuolo mar mondo mi gichope gipedh gima gidwaro korka dongruok kiwe siasa tenge, tapani mano e gima japiny dwaro. To wan kaka wan jofwambo, gima bernwa en ni japiny lokruok obedo e ngimane. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' wiki kwil ni ka ok iwinje Ramogi FM, ka ok inene Ramogi TV, ng'e ni ok otimore. Wanaket wengewa mar miyi wach moro amora matuch motende kod limbe ma ochan tim kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto e sub county mar Rarieda e county mano ma Siaya giko odira mabiro ni. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang' mane makelo e giko mar chenro mar kaka wanene. To ok wanyal tieko ma ok wachiwo thuolo ne ng'ato ka ng'ato wacho wachne mogik ma ogogo oriti. Fred, wach mari mogik. Higa oloko kendo wageno ni Nyasaye biro telonwa. Weche mag siasa ne osekalo. En seche mag dongruok, en seche ma nyithindo dhi sikul. Waparo ni mondo mi ji duto oket maino margi kata geno margi e tiyo matek, nikech tich matek ema riembo libamba. Mana kaka yande wuonwa kona. To watieke kawacho ni ka jawasigu onge e ot, to jawasigu ma oko kata ma e libamba ok nyal timi gimoro. Okay, ngero ma bet ominore ka tond tuoro. Ken. Jotelo naneno ka temo lero ndalo 100 mag kawo ofis. Gisetimo ang'o gang'o gang'o. Thuolo manitie nok, wachomo higni higa achiel ero koro gidhi ka rom dwe mar aboro to gilwaro higa achiel. Koro thuolo no nok, thuolo momiyi mar telo nyaka iti kode maber nikech atonga ochalo atonga mar akwaya. Itiyo kode king'iyo dhoge. Biro chopo tielo 12, japiny biro penjo ni to ang'o notimore. Koro ndalo 100 cha ne wawinjo report, warit report mar ndalo 200. Okay. Erokamano ahinya. Senior J Bonyo. Erokamano VOJ. Mokwongo en erokamano mathoth ne jo neno magwa, jo winjo magwa mar bedo kodwa e chenro ma kawuono. En mana kwayogi ni gimed bedo kodwa e chenro ni kaka wadhi mbele. Chenro magwa duto mag Ramogi TV, Ramogi FM to gi mag kambi mag Royal Media Services gimed bedo kodwa. Gin ema gisirowa. Mar ariyo en ni king'iyo oko kucha tineno ka weche mag COVID-19 osechako duogo. Kineno China, lweny nitie. Pinje mang'eny sani osego marufuku jogo mawuok China kibiro nyaka itim te. Wamede uru ritruok. Nye rach ka sama ineno ka gik manoketi mane ritruok godo mag COVID sani tinde onge. Gik manoketi mag logo, awinjo ni moko jokata ema ne tinde ni godo. Wang'ire uru, wamedre ritowa nikech tuoni koduogo kendo nyorwa e pinywa ka to ok wabodhi maber. Mogik ne en jonyuol, nyithindo pod nie rusa. Wabedie jogo ma tayo nyithindwa gi maber. Mondo kochopo kuma gidok e sikul, to gidok nyithindo ma pod paro gigo ma ipuonjogi. Erokamano. Erokamano nya ne Fred Ogweno, Ken Muga kanyakla kod Jay Bonyo kaachiel kod janeno kendo jawinjo ma oketo ite kendo bedo tenge ka yudo thuolo mar neno chenro ni achiel kachiel. Wagoni erokamano maduong' mokalo. Pod waikoni mathoth. Mabiro Cleophas Oluoch nyawadwa bedo kanyo kod welo ma bende biro poro wach kanyakla e weche mag rakruok kod tuo mar COVID kata kute mag COVID-19 kanyakla kod chenro mar chiwo chanjo. Ng'eyo kaka Jay Bonyo osewacho e piny China, midhiero osebedo ka nitiere kendo tuoni pod ni kodwa nyakwar Mgajwang'. Yore mag ritruok kanyakla kod mag yudo chanjo gin puonj ma nyaka wajiw kinde ka kinde. Ka ok kamano, riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi sita kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Be ing'eyo ni brachytherapy en achiel kuom yore thieth mabeyo mag geng'o kansa mar nyodo mar joma chuo kata prostate cancer? Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dial star 860 star 419 hash to get Oyo Daktari. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, Ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Ti ni jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ema koro ochopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. An akia nang'o momiyo awinjo marach nikech wechegi te, nikech ok adwa neno ka Bihan kale lit gi te. Koro chak ng'iyo gi wachno thapki. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Nyakwara Jwang' machiegni ma koro en chenro mar mbaka oromo wasetieko kanyo chenro kidieny mane wantiere go mago mag ru piny kod mano bende mar kaka wanene mano biro ni okinyi ma kawuono kamoro amora ma intie rwakni machiegni e chenro ma koro bende chako sani nyaka ang' orom kanyo saa 4:30 kaeto wadonjo kanyo saa 4:30 nyaka saa 5 kama watwake gik moko ma opogore opogore. Nyakwara Jwang' okinyi ma kawuono en morwa ni mar wadaloso e gigo machiegni kodwa e higa mar 2020 mano dwe mar 3 kar tarik 15 midhusi mar korona nomolo e pacho kae nolande kar saa 5 mar onyango kar saa 6 ni mano jal mokwongo e pacho kae noyud kod midhusi no mar korona. Bang' mano gik mathoth osebedo katimore, chike mopogore opogore nosekel kod migawo no mar thieth kaachiel koda bang' mano higa achiel bang'e gik manyien nobiro mano ting'o nyaka chanjo chanjo ma bende nitiere kacha ka ichiwo ne jogo mane wuok e pinje maoko kane biro e piny Kenya. Chanjo ma kamano ochwal nyaka e counties ma opogore opogore. Nyakwar Ramogi Jwang' chanjo ni bende osebedo kacha ka ikawe. Ne wan gi yore mopogore opogore mag kedo kod midhusi ni mar korona mar rango ni ok iyude kata kiyude ok inyal lande igole kuomi kendo itere kuom ng'ama chielo kokalo e gigo mane wacho ni nyalo bedo ni gige pi manya bedo ni wuok e dendi mago noting'o kacha wechego mag luya aonda ponono ka iwuok to law bende owuok okere kuom machielo to yudo kata ka ng'ato oyweyo to muya mowuok kacha bende nyalo bedo ni olil ni bede thuolo mamalo ahinya mar yudo midhusi ni mar korona. Ji mathoth bende nowito ngimagi kama moko bende ne oyude mamoko bende noyudo chang. Iwacho ni kata ka nisetieko kacha dendgi nobedo kod nyosruok mopogore opogore. Bang' kane midhusi mar korona nosebiro gwenge mopogore opogore bende ne olor mano ne nitiere lockdown. Noduogo rang kendo ne ni gigi duto oganda nyaka dhi nyime. Piny Kenya noduogo yawo kendo moko noduogo wacho kanyo ni chiro ji nyaka dhiye, ohala ji nyaka tim. To koro kuonde ma itimogie irwako buog rombe. Jogo mane dhi tongona e clubs mopogore opogore, jogo mane dhi otende, kidonjo nitie gimoro manoket bathe kanyo mane nyaka niloge. Pi ne nitiere mbele sikul, nyithi sikul bende ne tiyo mana gi sabun gi pi ma chwer mana mos ka gintiere kar kacha. Wantiere kod mor odiochieng' ma kawuono nimar okenge mosegogi duto osekonyo oganda e yore mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wantiere ka kod twak gi jogo mantie e sekta mar thieth kaachiel koda jogo bende machwalo kony e sekta mar thieth ma pacho ka. E kaunti ma Kisumu kanyo ema adhi bede gi welo odiochieng' ma kawuono. Adhi bedo kanyo kod apisa mawuok kanyo. Owacho ni e bad migawo no manya bedo ni ochung' gi chwalo kony mopogore opogore, mano mar USAID for the Child. Mano ka gintiere kar kacha gi chenro mopogore opogore ma gintiere godo. Mano Joseph Ochieng'. Joseph Ochieng' ni kodwa achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu. Kaka machielo bende wadhi bedo kanyo kod Elijah Oyola. Elijah Oyola bende wuok e kaunti ma Kisumu, oa e migawo no mar thieth. Adani amigi thuolo odiochieng' ma kawuono, okinyi ma kawuono chenro mar Mbaka Oromo, mondo mi achak gi Joseph Ochieng'. Erokamano ahinya kuom thuolo matwak kod Ramogi TV. Inyalo mana konowa ni nyaka sani Joseph Ochieng' to ng'a? Mana kwachako kanyo kata wadhira Oyola. Ok, erokamano ahinya Cleophas. Ya mana kaka isewacho ni an iluonga ni Joseph Ochieng'. Atiyo gi migawo ma iluongo ni Make Me Smile Kenya. Koro Make Me Smile Kenya wan e riwruok mar migepe ma iluongo ni USAID for the Child. Koro USAID for the Child en otelne gi university to wayudo kony koa e ginene USAID Kenya and East Africa. Koro USAID for the Child ka wan gi chenro ma opogore opogore. Wan gi chenro mang'iyo weche machalo weche nyithi kiye, kendo wan gi chenro mabende ng'iyo weche mag geng'o tuoche kuom rowere. And then mar adek wan gi chenro ma koro waluongo ni ARPA. Koro ARPA ni en ochung' ni American Rescue Plan Act, ma en chenro mane ma osir gi piny owacho mar Amerika kane opuodhe gi jatelo ya miluongo ni Biden mondo okony weche mag siro tuo mar COVID ni. Nikech inyalo paro ni kane COVID ni owuok, ne nitiere ginene shida mang'eny. Achiel gi ne en yudo chanjo, niyudo ni pinje molony go ne nigi gin gi ginene mang'eny. Chanjo mane nyaka nyithindo yudo, but iyudo ni pinje machalo Afrika to ne nitiere pek kabisa. Koro chenro ni en opuodhe gi sirkal mar Amerika ka okalo USAID, to koro USAID ni obiro through Moi University, ae kobiro kaka wan bende wan implementing wan iluongo ni Make Me Smile Kenya. Koro wang'iyo weche mag siro kata jiwo the community odhi e immunization or vaccination mar COVID. Aeto ya mar ariyo watiyo gi migawo mar thieth mondo wasir weche mag yudo chanjo gi e community to gi e facilities bende. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Joseph. Koro kamachielo bende nitiere apisa machielo mochung' ne weche mag thieth ma bende wadwa twak go achiel kachiel. Mano ka wantiere kanyo, wantiere kod Elijah Oyola. Elijah Oyola, ka intiere kanyo e migawo mar thieth, gigo ma isebedo kanyo ka utimo, iwacho ni chenro mag chwalo chanjo osebedo e kidieny machalo nade, kidienje mage ka untiere e kaunti ma Kisumu. Po nono gigo ma osebedo kacha ka uneno munyalo bero e kindegi ma oganda bende kwan gi nyalo bedo ni odok piny koso idho, mano bende ang' inyalo konowa ne kwan gi ni chalo nade jogo makawo chanjo mar corona. Elijah. Erokamano kendo amoso jonenowa e okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo ni oyawre uru kendo arwakou e twak ma kawuono. Kaka osewach nyinga an Elijah Oyola. Gi dho ngere idenda ni County Health Promotion Officer, matiende ni achung' ne weche mag puonj mag jopiny kaluwore gi ngima to kod ler margi, mondo wane ni jopiny ogeng'o weche mag tuoche, jopiny okawo hatua kopo ni giseyudo tuoche gikawo hatua mondo gidhi giyud thieth e yo makare. Koro mano e gima achung'ne ahinya ahinya mondo jopiny oyud puonj kendo gikaw hatua e seche madwarore. Koro ei kaunti ka, kaluwore gi weche mag corona, wase chung' ka wawuoyo gi jopiny mondo gitim gik ma awinjo kiselero kacha mang'eny ka, yore duto mane sirkal oketo mag geng'o COVID mondo kik landre. To maduong' en weche mag chanjo mabiro lero kawuono. mo oseketowa e hatua ma kawuono ni. To kadwa chako to daher mar wacho mana ni mondo oganda joluo ong'e ni Covid kata corona pod nitiere. Mano e gima duong' ma adwa ni mondo ji ong'e nikech waseneno ka ji dwa bedo gi nyawo kaparo ni wach virusi mag corona gi giserumo. Ok girumo, osemana dok piny nikech hatua mane wakawo kendo hatua mane sirkal okawo mar kelo weche mag chanjo. Emomiyo odok piny matin. Lakini pod entiere maka wabedo manyap to wanyalo mana dok kuonde mane wantiere cha. Koro akia ni abi awach bang'e koso anyalo miyo jopiny statistics Aya, koro kar kwan kanyo onyiswa ni Covid pod nitiere. Kar kwan kanyo Anyalo bende wacho ni nyaka kar ne kwan Covid chakre. Kar kwan wadhi yudo thuolo mar duoge Elijah, kendo kapod wantiere kar ka kiwacho ni oganda bedo ni odok piny kata ooyo, mana kapok awuok kuomi nitiere gigo ma opogore opogore nikech ang' wapenjo kama chielo wach ma Joseph Ochieng bende oleronwa odiochieng' ma kawuono kaka sir wuok kuonde mopogore opogore. Koro ka an iri Elijah, weche Elijah, weche gi mag chwalo chanjo e kaunti ma Kisumu gi counties mamoko, ere kaka osebed ka itime? Chanjo ni gima anyalo paro bang' higa achiel kane corona osemolo e pacho ka, mano kar tarik 3 mano dwe mar 3 higa mar 2021, chanjo no mar AstraZeneca nomolo e pacho ka. Kendo koro kane osemolo kane ichak ti kode are higa mar 2021 nyaka sani wasechopo higa 2023, higni 2 ero dhi ka gima wadhi tieko ka. Bende nitiere thuolo moro amora ni oganda wa osekawo gi e yo moro mani kare, koso oganda osebedo gi nyawo moro e kawo chanjo ma kama? To nang'o manyalo kelo nyawo go? Erokamano. Wasetemo kaka county kendo joma osekawo chanjo e Kisumu county ka wan gi ji malaro 338,000. Mano e jok moseyudo chanjo e yo makare, ma en mana 51.8% kende. To sirkal ne dwaro ni mondo wachop 100%, matiende ni nwadwaro ni wachanj ji maromo 660,000, lakini ok wachopo nyaka sani, wan 51% kende. Ma osebedo nikech nyawo matin ma jowa osebedo go mar dhi kawo chanjo. Wan kaka jo sirkal mar county kata sirkende mamoko kotud bende gi kokonyo gi sirkal maduong' to gi migepe machalo ma wan go Make Me Smile ka, USAID for the Child. Wasetemo matek nikech kane wachako to osiptende mane chiwo chanjo gi ne ginok, ne gin mana osiptende ma waluongo ni level 4 kadhi mbele, sub county hospitals, county hospitals to ema ne nitie chanjo kende. Lakini nwatemo matek ma wa make sure ni osiptende wa duto te mag sirkal watere chanjo, kendo chanjo koro nobedo machiegni ne jopiny, kendo jopiny nochako kawe. Nwachako wa make sure ni osiptende madongo mag private gi bende watere chanjo. Kata e Kisumu kae kidhi Aga Khan, kidhi Avenue, iyudo ni nwatere chanjo. Kendo kata bed ni bechgi ni malo ka githiedho ji, to chanjo mar Covid to gichiwo nono kata nyaka sani. Nwachako watudore gi migepe moko ma wa make sure ni chanjo koro owuok e osiptal kendo ochopo machiegni gi ji. Nwadhi e skunde, nwadhi e chirni, nwadhi kamoro amora manyalo bedo ni chiegni gi jopiny machalo chiefs camp, matiende ni nwatimo outreaches. Magi duto nwatimo kendo nwageno ni jopiny, nikech ne giywak ni dhi osiptal, samoro osiptal bor, samoro bende fare kata midhi go osiptal bende otamore, samoro bende tich ma intiere inyalo mana miyi thuolo kata mana lunch time kende, koro mondo ichop e osiptal bedo matek. Koro mae momiyo nwakelo outreaches mondo gigi obed machiegni gi jopiny. To duto ka wasetemo, temo wacho ni kane gik Desemba to pod wachopo mana 51.8% kende, pok wachopo 100% kaka nwadwaro. Koro Mae ema pod mako dhowa, emomiyo pod wabiro kata e studio mondo wajiw ne jopiny ni watemuru matek mondo atamalo midwaro ni wachop 100 ni mondo wachopi, nikech vaccines gi pod wan kodgi e osiptal kendo chanjo ni kendo pod en nono. Koro en mana ni japiny bende nyaka kaw hatua. Wan wanyalo wacho kaka jo sirkal, lakini ka ng'ato ok okawo hatua kaka en owuon gi joode, mokawo hatua mo make sure ni oda ka an gi jaoda gi nyithindo ma kama, ji adi ma pok oyudo chanjo, kata ji adi mane osechako to pok otieko, nyaka gin ema gibi kaw hatua ma gidhi kama chanjo nitie ma giyudi. Ka gikawo hatua to bedonwa matek mondo wachopi atamalo 100 kaka oketni. Aduoko ne jopiny mosetemo kendo jopiny ma kata go sime kapenjo ni to owinjo bed nayudo booster karang'o, owinjo bed nayudo second dose karang'o, ka ok ging'eyo to wanya yude kanye. Wasebedo ka watudore gi jopiny kendo wakonyogi e yo makare, waduoko negi erokamano. E tudruok maru mapodi e tudruok maru gi jopiny. Elijah, mana ka ng'adi matin mos, adani lera ne kapok adhi ir Joseph Ochieng, tudruok maru gi jopiny gi utimo gi e yo machalo nade, titimo gi kanye mondo mi gibed kod ng'eyo makama kata kopogore gi go simu ma gisiko gigo ka gipenjo penjo makamago, utimo gi kanye kata manya bedo mago mano ni mobilization? Elijah. Erokamano. Wan kaka Kisumu County wan gi migawo ma waluongo ni Community Health Services, thieth to gi ler me gweng'. Mae osemiyowa structure maber ma watiyogo ahinya. Wan gi gik ma waluongo ni Community Health Unit. Community Health Unit gi waketo gi e sublocation ka sublocation ma wan go. To moko dhi kata sublocation achiel inyalo yudo ka population ng'eny, tinyalo yudo ni wan kata mana gi units 3. Koro magi e unit gi ema wan gi jowa ma watiyogo ma waluongo ni Community Health Volunteers, ma gi dho luo to wang'egi kaka nyamrerwa. Wasetiegogi kendo wase pogogi udi ka udi mowinjo bed ni gichope. Nyamrerwa ka nyamrerwa owinjo bed ni gibedo gi udi madhi 100 kata 120. Koro udi gi wasepuonjogi kendo wasemiyogi gik ma gitiyogo, kendo winjo bed ni gilimo udigi ma ka gidhi to giwuoyo gi joudigi kendo gimiyogi wach mowinjo bed ni ging'eyo. Mano achiel kuom yo mwatiyogo mar mobilization. Yo mar ariyo mar mobilization mwatiyogo en tiyo gi tung' mopogore opogore machalo public address system, machalo goporo moro matin ma waluongo ni megaphone. Ma bende wasetiyogo e gwenge ka watudo gigi e gari ndalo ma wan gi outreach to gari ringo to wan gi jowa mag jo health malendo, ging'iso ji kuonde ma chanjo gi nitiere to kendo gichung' giwinjo wach ma jopiny nigo, penjo ma jopiny nigo, kendo giduoko penjo gi ma gitimo magi. Make gi kanyo bende osekonyowa kabisa. Mar adek en weche mag media machalo kaka sani koro wan Ramogi TV kaeni. Wasetiyo bende gi radio stations bende ka wadhi kendo watwag gi jopiny kendo wang'isogi kuonde ma chanjo nitie gi chanjo mwan go kendo gigo sime achiel kachiel kendo waduokogi. Mano bende watimo kamano. To e osiptendewa bende wan gi gimoro ma wawacho ni puonj kapok ochak thieth, waluongo ni health education. Koro osiptal ka osiptal gokinyi kapok gichako thieth to giketo jotuo piny to imiyogi twak mopogore opogore ahinya ahinya e mar COVID ni. Ma kata ka bed ni ng'ato nobiro e thieth e kata mana mar malaria kata mar hich muor moro, to nyaka parne ni chanjo bende nitie manyalo geng'o ne tuo, koro ka oyie to bende okawo chanjo. To mar adek ma bende osetiyonwa, mar ang'wen mosetiyonwa maber kabisa en call center mane wachako kaka wan jo Kisumu, mane ema tudo gi wach mar go sime cha. Wan gi gima waluongo ni toll free i namba ma Kisumu County ema chulo ma jopiny goyo maonge chudo moro amora. Namba no en mane? Namba ni Sorry? Namba no en mane? Mano mar toll free ma koro onego bed ni utiyogo e county. Namba ni mar Kisumu toll free en 0800 7 2 0 5 7 5. Nwoye kendo. 0800 720 575. Namba ni tiyo 24 hours kendo aduoko erokamano ne sirkalwa mar Kisumu County nikech ne gindiko ji ma tiye toll free center ni kendo otiyo 24 hours. Kata igoch gotieno ibiro yudo ng'ama duoki. Kopo ni jogo momako sime ok nyal duoko penjoni to gin gi tudruok gi jowa molony mopogore opogore kendo gibiro refer ir ng'ano manyalo miyi kony. Koro namba ni ok en mar COVID kende, to ka ng'ato nigi shida moro amora e county ka e weche mag thieth, kata odwaro mana ambulance, jatuo okwamo kamoro, kata odwaro penjo moro amora, to mae e namba mwatiyogo. Koro magi e yore mwasebedo kwatiyogo mondo watudre gi jopiny. Erokamano. Erokamano Elijah Oyola. Ilere yo makare ahinya kitang'onwa kanyo ni yore mage mutiyogo kaka county ma Kisumu mondo mi uber chenro mag thieth. Adadhira Joseph Ochieng. Joseph Ochieng, lernwa ne nyaka sani un kaka jogo mosebedo ka chwalo kony ka untiere kacha USAID for the Child, ka untiere kacha riwruogno mar ARPA, ka ARPA nitiere kar kanyo kendo usebedo kuyudo sir kawuok e sirkal ma oko ahinya e pinyno mar Amerka nyaka sani. Chiedh nade mage mukale, mage ma useyudo e yuto mopogore opogore mano kaka wacho ni successes mage manyalo bedo ni untiere godo, kanye ma userienye mokalo e kindego duto ka uchwalo kony makamagi ne sirkal mar county kata gi migepe moko ma bende utiyo godo, to tiju ma utimo hie hie en mane? Ok, erokamano ahinya Cleophas. Daher mana medo ni ok mana kaka Elijah osewacho ni wan wasirore gi migawo mar thieth. Koro ginene e jiwo community mondo odhi e chanjo, nitiere strategies kata chenro ma bende watemo siro. To achiel kuomgi en tiyo gi ginene social media, e weche mbui gi. To ma watiyogo ni jomatindo nikech waseng'eyo ni jomatindo ohero tiyo gi ginene social media gima chalo WhatsApp, gik machalo TikTok gi. Koro magi be watiyo gi joma waluongo ni youth champions mondo oti gi social media ni mondo gitem jiwo jomatindo mondo odhi e chanjo. Nikech kane wach COVID ni obiro, jomatindo yane paro ni samoro en mar jomadongo, jomoti, but waseneno ni kata mana jomatindo bende tuo ni affect kabisa. Koro watiyo gi this youth oti gi weche mbui or ginene social media mondo gijiw jomatindo odhi e chanjo. And then wan gi youth ginene ma bende oseyudo chanjo e champions go, gin bende watiyo kodgi mondo gitem address weche moko madiekore ya rumors moko ni ya kiyudo chanjo tibiro yudo ya weche achalo kama. Gin bende gijiwo youth odhi e chanjo. Then ya mar ariyo bende watiyo gi jomoko ya mantiere e community, jotend community, kata nitiere jomoko ma community omiyo luor, joma chalo chief, joma chalo jotend kanisa, joma chalo women leader, youth leaders. Gin bende watiyo kodgi e community, watiego gi kotudore gi Ministry of Health mondo gin bende gichiw right information e vaccination ka, and then gin bende gijiw oganda odhi oyud chanjo. Then yo mar adek mana kaka Oyola owacho en ni watiyo gi mass media. Bas ka emoting'o gik machalo ginene television, emoting'o gik machalo radio, mondo bende warich ji mang'eny odhi oyud chanjo. Then mana kaka bende owacho amedo mana siro ni bende watiyo gi moluongo ni campaigns. Samoro wan gi jomoko drama, wan gi road shows, wan gi jo theatre. Joma gi bende watiyogo mondo odhi e community mondo giti gi yore ma attract ji, yore ma ywa ji obie owinj a message no, and then after that mondo giwach wach chanjo mondo ji oyud chanjo. Then ginene moro ma bende watimo ma bende waseneno mana ka jiwo Elijah wach outreaches gi. Ing'e nitiere jomoko mawacho ni samoro en bas en obor gi ginene hospital, en obor gi facility. Koro gima watemo timo en ni bas otudre gi the Minister of Health and then watero ginene services gi to the community mondo gigo obed mana kamoro ma is near with them. Ng'ato ok nyal wacho ni oh an mabor. And then jomoko be wacho ni samoro odich e kar tich. Koro bende wan gi chenro ma bende watudre mana gi Minister of Health kata wanyalo dhi e kuonde tich, wanyalo dhi e skunde mondo at least ji oyud chanjo. Koro and then lastly bende en ni wan ginene nitiere organizations moko ma bende ng'eny ma bende support wach COVID ni. Koro wantiere bende gi tudruok, wajiwo bende mana tudruok mana e lo ginene Ministry of Health gi migepe bende other organizations bende wane kaka wanyalo tiyo kaachiel mondo wayud gi duoko makare. Koro gima anyalo wacho ni osetiyo maber ahinya karwa ka achiel en ni wasebedo gi tudruok ya maber gi Ministry of Health, gi County Department of Health. Mano en gima waneno ka osetiyo maber kendo osemiyo at least wa achieve e target ma wasechope no. Then mar ariyo bende anyalo wacho ni wasetiyo gi ngao joma chalo chief National Government Administration Officers. Gin bende wasetiyo kodgi nikech ing'e ni gin bende gin gi teko mar bende the community and then gi mobilize community. So gin bende anyalo wacho ni wasebedo gi tudruok makare kodgi and then gin bende gise ya mobilize nwa ji mang'eny. Then ya mar adek en mana tiyo gi these community structures ma Elijah owacho. Watiyo gi those community ginene units mondo at least wa make sure ni weche chanjo gi ochopo ya nyaka e ot, e household, mondo ji ong'e ni chanjo ber to onge madhara mondo kila ng'ato odhi e chanjo. Erokamano. Erokamano ahinya Joseph Ochieng'. Mano ka intiere achiel kod Elijah Oyola kuntie county ma Kisumu, studio moro ma Kisumu. Weche thoth kendo joneno wa bende nigi paro mopogore opogore. Wakwayi mondo ichak oro idhi nyime oro ote ma bende imiyowa pachi ni nyaka sani kama intiere kacha bende isewuok oko mar dhi kawo chanjo mari mana mondo mi ibed kod arita moro makare. Kindegi bende ma midhusi mar korona nyalo bedo ni oduogo e pacho kae koso oyo. Pod entiere koso ne osedhi chuth. Kanya kama bende koro wada penjo Elijah Oyola, ponono ka nyaka sani oganda moko neno ranyisi machalo mag korona to ok gikaw teko kata ok gikaw ting' mar dhi e pim. En gino moro ma inyalo wacho ni oganda oseweyo rango chal margi koso oyo. Mano kotenore kod midhusi no mar korona ma bende koro ponono oganda moko nyalo wacho ni oseduogo pacho ka. Korona oduogo koso ne ok odhiga koso pod entiere kodwa? Erokamano. Daher nyiso jopiny ni korona ni pok orumo, korona pod wan go. Kaluwore gi statistics ma waneno, korona pod nitiere. En mana nikech ji mang'eny ok dhi e pimo, koro jomoko nigi virusi gi lakini ok wanyal fwenyo. Koro nikech jomoko oseyudo chanjo, rateke mag dendgi ni kare, samoro ginyalo yude to lal kamano. Lakini kuom jok mabiro e pim, to pod waneno ka percentage atamalo mar jogo mabedo positive pod ni malo kabisa. Kanyalo kawo kaka dwe mar 11 mokalo ni, nwatimo test 226. To kuom test 226 gi, ji 80 nowuok positive. King'iyo mano tiyudo ka atamalo no en mana 35.3, en malo kabisa. Koro matiende ni ka inyalo testo jok mawuok positive en 35.3%, en malo, mano nyiso ni korona pod nitiere. Ka wadhi e Desemba, Ka wadhi e Desemba bende pod waneno mana positivity rate no ka ni malo. To ka akawo kata mana Januari chakre tarik 2 kanyicha wachako tich nyaka tarik 6 ka. Be wasetimo test moko madhi 40 to ji 4 osewuok positive kuom ndalo 4 go kende. Kendo magi jok manigi COVID. Koro waneno ka pod entiere, ok en gimorumo. Emomiyo wawacho ni kik wabed gi samuoyo. Jogo mabiro e pim sani gin jok ma winjo ka dendgi lit. Ng'enygi gin jok mawinjo ka dendgi lit kata jogo madwa dhi oko mar Kenya mochuno ni nyaka gibed gi results duoko mar pim mar COVID. To ng'ato ang'ata mawuok awuoka ni dhi pim ma onge gimowinjo kata ok odhi e wuoth moro to nok. Koro wajiwo ni weche mag pim gi pod wan kodgi. Ng'ano madwaro pim pod biro abira e osiptendewa to pod wapimo mondo eka wafweny ka ng'ato ni kode mapiyo. Ka wafwenyo mapiyo kendo wa manage kendo rumo, eka en achiel kuom yore ma watiyogo mar geng'o mar landruok. To ka wan kode to ok wang'eyo to bedo matek mondo mi wageng' landruok mare. Nikech jomoko nyalo bedo ni ratek dendgi ng'eny, gin giseyudo chanjo, samoro bende gin youth ma rateko mag dendgi ni maber, lakini ka gidok ma gimiyo jowa ma jodongo kata gichak gitudore gi jowa manigi tuoche mamoko ma rateke mag dendgi ni piny, tiyudo ka jogi biro yudo COVID kendo gin to margi nyalo bedo marach. Koro gini pod nitiere jothurwa. Aya, sawa. Ka iwinjo ka in gi dalili moro amora, dhi adhiya e pim kaka jomoko biro gi. To kata kionge dalili moro amora, chanjo be pok iyudo, inya biro abira mondo pimi. Ber ka mondo king'eyo. Mondo ing'e Kifwenyo chal gimoro mari. chon, bedo maber mar geng'o landruok mare. Erokamano ahinya, Elijah Oyola. Wadadhi ir Joseph, kama intiere kar kanyo. Oganda nyalo timo ang'o mondo mi giyud chanjo machalo kama e yo moro mapiyo ma ok girit nyaka dendgi onyosre kata gik ma kamago mondo mi odonjne dendgi, mondo mi rateke mag dendgi bende kodok piny, mondo mi giyud kata tuo machalo kamano mar corona? Inyalo tim ang'o e kinde ma wantiere ni e higa manyien, un kaka unene kaka jo USAID for the child, en USAID koso USID kama intiere kar kacha ma ang' iyude? Jomoko luonge e yo mopogore opogore. Higa manyien ma koro chakre sani, utiyo kode e yo machalo nade mondo mi uchop ne oganda mathoth mondo mi okaw chanjo ma kama? Ok, erokamano ahinya, Cleophas. Ya gima der wacho mana ni ya mokwongo ji kik bed gi nyawo ya kata mana olo. Ing'e ni ya samoro ji wacho ni ya COVID osebedo ya kodwa higni 2 or so or 3, koro ni sani waseng'iyo kode. Koro watemo mana jiwo ji ni mondo ji kik bed gi olo, nikech mana kaka Elijah owacho ni pod jatuo ni nitiere. To kata mana joma neno ginene television nyalo neno sani, kata mana ka piny machalo ginene China sani neno ka sani osiptende pong', ji chako bedo gi matuo kendo gichako kata mana bedo ya gi paro ni mondo gibed kata mana gi ginene loro piny kendo. Koro en mana jiwo ji ni jatuo ni pod nitiere to pod wanyalo dok kama ne waaye cha. So en mana jiwo ji ni mondo wa make sure ni mondo kik wadog kama ne waaye, moro man gi curfews, moro ma olor piny, kuonde moko olor ok inyal travel. To ma nyalo mana timore ka wakawo hatua mar dhi mondo wayud chanjo, mondo mano miyo kata mana ka ng'ato oyudo tuoni to mondo kik nyose, inyalo bedo ng'ama nyalo tiyo ginene e tijege ka tuoni ok onyosi. Koro wan wamedo mana jiwo ya community ya gima gi ya kisungu ni demand creation. Watemo mana jiwo ya community ka watudore gi other organizations kod Ministry of Health, jiwo ji ni mondo ji odhi e chanjo. And then ya mar ariyo bende watemo ni mondo wakele kata mana kama chiegni mondo ya kik bed kata mana ni nitiere excuse moro ni an abor gi ginene facility, abor gi osiptal. Kata mana kama intiere no, obed kanisa, obed chiro, obed school, kanyo bende wanyalo kele ginene services gi mondo obed machiegni kod ng'at moro amora. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Joseph Ochieng, mano director mano ka USAID for the child, mano ka gintiere kar kanyo achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Nitiere ote kachiel kod duoko mag jogo manenowa achiel kachiel sani ka wanyalo yudogi mondo mi wawinj ane ni jogo manenowa kata ka gin ote moko ariyo kata adek to gin mage. Kar kae wan gi Sam Jakom, Cleophas, Joyce kod Sharon, happy 2023. Wacho kanyo ni welcome back. Kowacho kanyo ni kuom pacha onego sirkal omed bero ute thieth nikech corona pok orumo, to bero ute thieth biro konyo nikech en long term solution. Aneno Ramogi TV ka ndhiyo waratanga pacho. Erokamano Nyasam Jakom. Kamachielo Odongo wuod Asembo Jangoma, aneno maler kawuok got Bondo kae. Ji omedo mana rito chike ka. Wacho ni ne kuonde ma pod korona ng'enye. Mano e kaka ondike kar kanyo. Kendo koro ka owuok e ote machalo kama, kapod wantiere kar ka, dane wayud wach mari mogik, Elijah Oyola kaachiel kod Joseph Ochieng, kotenore kod okenge duto ma ukawo kaka migawo kawuok e kaunti ma Kisumu, ka kwan ji osebedo kadok piny, utiyo gi yore machalo nade mondo mi ngima dhano bende omed ber e kindegi bende ma oganda nitiere dala, nyithi sikul bende nitiere kacha ka pod giloro girito yawo sikul kar tarik 23 gi wiye kadhi nyime. Wach mari mogik nyalo bedo mane gi ote mari bende ne jodak e kaunti ma Kisumu e kinde ma ukedo kod tuoni mar korona? Achak kodi Elijah Oyola. Erokamano ne jowinjowa kendo daher mar nyisogi ni kaka wasewacho ni korona pod nitiere. Kik wabed manyap. Chike manoket ka, ing'e ni adapar ne jopiny ni nok ogolgi. Nikech seche moko ji winjo mopogore kaka wach mar rwako abuog rombe. Nok ogole, nowach mana ni ok ochuno. Kiwuotho oko kama ji ok odhugore, ok ochuno ni irwak abuog rombe kata ka in e odi ok ochuno ni irwaki. Lakini ka idhi kama ji odhugore to nyaka irwak abuog rombe. Abuog rombe ni ayudo kokonyo kabisa kendo osegeng'o kata tuoche moko mag kor mabiro ka ji oyweyo yamo marach kata buru marach. Koro en gima nwasechako tiyogo, daher ni jopiny odhi kod tiyo kode mbele. Ka in dhi kama ji odhugore, rwake. Ka in kata e tich ma in e buru, rwake mondo okonyni korona kendo okonyni tuoche moko. Weche mag logo pod nitie kendo onge chieng' ma sirkal nowacho ni wawe logo. Nwaketo gige logo kuonde mopogore opogore, e chirni, e sikunde, nwaketo ni ka in gi ohala moro amora e dho kama itime ohala no nyaka ibed gi gir logo, pi gi sabun. Magi gik mowinjo bed ni pod wadhigo mbele. Waseneno kuonde moko ka gintiere tiyudo kata ka pi onge. Da akwa jogo manigi gigi ni waket pi ne jopiny, waket sabun ne jopiny mondo ji odhi mbele gi logo sa ka sa. Wach mar logo ni bende osekonyowa malich. Ogeng'onwa wach mar korona landore kendo ochako ogeng'onwa tuoche moko mag diep. Koro magi gik ma owinjo bed ni dhi mbele, kik wawe. To maduong' en chanjo. Maduong' en chanjo. Chanjo ni pod wawacho ni ji odhi mbele kendo yude. Wan gi jomoko madwa lalnwa kae. Jomoko noyudo chanjo, ji madhi mana chiegni 90. Ji 90 gi iyudo ni ne giyudo chanjo mokwongo to giduogo kata e chanjo mar ariyo. Jogi wakwayogi ni kiwinja to niyudo chanjo mokwongo pok idok e chanjo mar ariyo. Dhi iyud chanjo mar ariyo. To sani nyicha wawacho kaluwore gi nonro ma jo sayans nomiyowa ni chanjo ariyo ka ok oromo. Tinde wan gi booster. Booster mokwongo midhi bang' dweche 6 bang' yudo chanjo mar ariyo. Ki isetieko dweche 6 kane iseyudo chanjo mar ariyo, pod wakwayi ni mondo idhi iyud booster. To nyicha wachak wa introduce kendo booster mar ariyo. Ma bang' dweche 6 kiseyudo booster mokwongo, chak idhi. Korona ni kik waol gi wach chanjo nikech en gima nyien, en tuo ma ok wasedak go higni mang'eny. Koro nonro pod dhi mbele, omiyo lokruok nyalo bedo sa ka sa. Koro kapo ni lokruok obedo, kik jopiny par ni watugo gi pachgi. Erokamano ahinya Elijah. Elijah daktechewa ok nindi, otieno godiochieng' gitimo research. Ka gikelonwa wach moro manyien kaka lokruok osebedo e wach mag chanjogi, nyaka watim mana kaka ginyisowa. Erokamano. Nikech waseneno berne, omiyo wachopo sani piny nogonyore nikech chanjo manobiro. Erokamano ahinya. E yo mapiyo bende ang' wayud ane wach mogik kowuok kuom Joseph Ochieng. Joseph Ochieng, wach mari mogik, chenro mage ma koro bende untiere go ka udhi nyime lweny mar kedo kod tuoni mar korona? Mana mapiyo. Ok, erokamano ahinya Cleophas. An jamokwongo agono mana erokamano ni piny owacho mar Amerika ka okalo e USAID for the Child kokalo e Moi University kuom kony magisemiyo, at least omiyo watudre gi other organizations mondo wajiw wach mar corona ni. Koro wach ma pod amedo mana jiwo en mana ni atemo mana jiwo ji ni mondo kik waol, kik wabed gi nyawo, to wakaw opportunity nikech sani wan gi chanjo machiegni mondo wadhi e chanjo, kik wabed gi olo. Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ote thoth kendo oganda jo Kenya golo paro mopogore opogore e mbui magwa mag Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Jwang', twak ma kamae ok romi, paro ni mondo imed rwako abuog rombe, iluok lweti, ibedo e oganda ma kwan gi bende ni piny mondo mi kik iland tuono mar korona ponono ka iyude. Imedo mana twak kod Ramogi TV e Facebook page marwa, penjo po ntiere kar kacha, imiyowa pachi e yore mopogore opogore ma isebedo kacha ka iluwo mondo mi iked kod tuoni mar korona. Wago erokamano ahinya ne jogo duto mowuok e kaunti ma Kisumu, mano e migawono mar thieth, mano kirango kanyo Oyola Elijah, agoni erokamano ahinya. Kamachielo bende kowuok USAID for the Child, mano kotelne kanyo kod coordinator mano ka irange kanyo Joseph Ochieng. Wagoni erokamano ahinya odiochieng' ma kawuono kuom dhialowa ahinya kaka Ramogi TV e chenro mar Mbaka Oromo mondo mi wapuonj ogandawa e yore ma opogore opogore. Nyinga Cleophas Oluoch, mano e thuolo mane ayudo mar keloni chenro machalo kama mar mondo mi ibed kod ng'eyo ka ipuonjori. Oriti masani chenro mar Mbaka Oromo pod dhi nyime. Koro ne waloke maduogo sani, koro warang'ane chal mar fwambo gik ma jofwambo waluwo odiochieng' ma kawuono kokelwa kod Sharon Ong'awo. Joyce Oduor bende pod ntiere kar ka. Koro kik idhi mabor, wamadho mana pi matin ka waduogo twak pod dhi mbele. Oriti masani. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien.